Oyawore nyaka Ramogi Ajwang' en okinyi machielo ma jaber juma manyien ma en chieng' tarik 4 dwe mar 11 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' ageno ni chiew maber kendo bed kodwa nyaka e giko mar chenro mar Rupiny. Nyinga Joyce Oduor. Nyakor Ngojwang' pile ka pile ka piny ru to ru gi mage. Kendo okinyi ma kawuono oruni nade e gweng' ma bende intiere. Machiegni e chenro mar Rupiny, nyinga Sharon Ng'awo. Nyakor Ramogi Ajwang' oyawre kamoro amora ma intiere machiegni e chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Muchkeu Nyakach Sango machiegni. Sharon oyawre. Oyawre ahinya Cleophas. Joyce, ichiew nade? Achiew maber to in? Achiew maber. Sharon ichiew maber? Achiew maber. Nyasaye orita. Otayowa kendo wantiere ka. Odira mari. Obedo mabor kendo maber. Na noko matin mar town ma Nairobi. Adhi Kaluo. Wan gi osiepa moro manoko manwadongo go. Be ng'a itugo ga jwala, ga jwala. Tuk ajwala, tuk pondo. Ne warado ji mang'eny. Iwacho ni ngima ne wakowe nyinge Steve Paul Otieno. Wakete kar yweyo mare mogik Alego Uranga. Kata kamano bende nitiere kama nwakale. Opoda. Nani nikigo picha gi min piny. Bok picha kendo nwachopo. Mar gone mos. To fwenyo noneno Rupiny. Oneno Rupiny. Owacho ni ma en chenro machiewo go pile. Ka wantiere kar ka. Owacho ni sani koka ji medo chopo kacha to akia ni odhi duogo Nairobi full time karang'o nikech ji pod nitiere dala. Kamano. To nitimo maber mar chopo. Kata kamano ang'e ni mathoth timore. Gima lit en masira manoneno e Elgeyo Marakwet. Nyaka sani wacho ni ji 34 osetho kaluwore gi chenruok mar lowo. E wach malit ma bende wantiere godo nyaka Ramogi Ajwang' bang' ma ami weche manyien ibed gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiew. Joyce bobedo ka kele nonro mar gazet. Nyaka Ramogi Ajwang' gazet okinyi ma kawuono Daily Nation kaachiel kod The Standard weche ma gimiyo pek opogore. Daily Nation ondiko kae ni buried alive matiende ni oikgi kapod gingima. Mano katudore kod masira mar sienyruok mar lowo mano manotimore e kaunti ma Elgeyo Marakwet kendo koro oyang kane thuolo mano mar ndalo 4 mosekalo. Nyaka sani koro oyang kanyo ni ji madirom 30 osewito ngimagi ka koro 14 kuomgi gin jopuonjre masomo e skunde mopogore opogore. To liekore ni jogi ne gitieko mano odiochieng' e yo makare, gichamo chiemb odhiambo maber kendo gidhi e kitanda. Kata kamano odiochieng' machielo moko kuomgi nokochiew kaluwore ni masira ma kamano notimore e otieno kaluwore kod koth mapek mosebedo ka chwe e gwenge makono. Wach ma gazet mar The Standard omiyo pek ema aneno ka gazet mar Daily Nation bende omenyo. Kata kamano The Standard to koro omenye maduong'. Mano kotudore kod kaka jatend piny mano mar Tanzania Samia Suluhu nochamo muma odiochieng' manyoro. Aneno ka The Standard okete kae ni a bloody crown, osimbo manitiere kod remo. Kaluwore ni nitiere joma thoth ahinya manowito ngimagi e pinyno mano mar Tanzania ka koro ne gikwedo yiero manotim tarik 29 dwe mar 10 mano ma higani. Oket kae ni kopogore kod jatend piny Zambia mano Hakainde Hichilema, jotelo mamoko mano moriwo nyaka jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki manochopo e nyasi mano mar chamo muma. Nyalo bedo ni gin bende nitiere kaka nitiere remo e lwetgi kaluwore ni wang'eyo ni higa mokalo ne nitiere ng'anyo mago mag Gen Z mane rowere mathoth owito ngimagi. Aneno ka gazetni mano mar The Standard otimo mana pimo gigo motimore Tanzania kaachiel kod pinje mamoko. Mago duto abobedo ka lidho e gazet. Bang'e to Cleophas donjo kod twak mokwongo. E twak mokwongo bende ang' warango ahinya gigi mantiere e gazet kawuono ka kiwinjo ka nitiere jal mane oseretire mano mar Air Force ma koro dwa ni koome mondo mi ogole e apisi. Mano jatend doho ma pacho ka kata ogai mar doho ma pacho ka mondo mi ogole kiwacho ni en gi misconduct kata tiyo marach gi apisi mare. To kata ka mano tenge wadhi bedo ka warango yiero mane otimre e piny Tanzania ma bende nyoro jatend piny manyien jatend piny podi mano ma Tanzania Samia Suluhu Hassan nochamo muma e nyasi moro mane nitiere mane jopiny ok oyienegi mondo mi odonji mana joma ogwel kende. E piny Kenya kae jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki nochopo e nyasi ni mano mar chamo muma mano mar Samia Suluhu Hassan. Kato bang'e ang' warang ane higa achiel ni mar Kindiki e apisi ni en to obedo e yo machal nade. Kaeto bang'e welo madhi bedo godo ang' warang ane ni piny Luo to ochung' kama chal nade. Raila Odinga nowacho ang'o yie yie. Ma e gimoro madhi bedo kaka wapenjre. Jomoko wache ni nowacho ni 2027 e giko wati wasir sirkal nyaka 2027 mago jo ODM. Kaeto bang' mano gidhi kure. Sani nitiere ng'ur mabiro ma ka iwinjo duol machielo mabiro mopogore gi gima ne Raila Odinga owacho kongima kaka mosebed kacha kiwacho kod ogaye masani Oburu Oginga, nyamin gi Ruth Adhiambo kama gintiere gibedo kacha ka gin gi paro mopogore opogore. Jonon weche siasa be neno gi gi wang' mopogore. Po nono ka nitiere wach machielo mantiere bathe, ang'o manyalo bedo ka liekore ni nyalo bedo ka timore. Wadhi bedo kod welo ka saa 1 nyaka rom saa 3 mar okinyi ma kawuono. Mano ka warango chal mar piny Kenya. To kawuono chieng' tich ariyo wadhi bedo ka wadonjo tir nyaka chenro mar mbaka oromo. Kama dhi bedo kanyo ka Sharon kelonwa twak madhi bedo kawuono. Kapok kata yie twak ne Korongo Jwang' nyawadwa Joyce Duor biro bedo ka keloni chal mar fwambo weche mwaluwo duto te mibiro bedo kiyudo e weche mag manyien. Twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Ere kaka wanyalo ikore ne midhiero? Cleophas gi Joyce gima mako wang' ni kinde ka kinde duol makoro chal mar kor lwasi jachiwo siem machon. Dibed ni ng'ato nindo e migawo ma bende entiere koso dibed nang'o? Nikech sani nosewach kaka koth mapek biro bedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore. Samoro gocho auka ma bende nyalo bedo godo. Bende wabedo akicha. Iwacho ni iya in, iya out en mana macha macha. Nyaka sani gwenge magwa ma kaluo wang'e gwenge ma bende jabedo koda oula mathoth. Dibed ni ikruok machal nade ma bende osetim. Duto te nyaka warom kata mana kwa loso kotenore kod Elgeyo Marakwet ma nyaka sani ji mohewo 30 osewito ngimagi kaluwore koda sienyruok mar lowo. Gima ket kod ma nyalo timore kata mana e gwenge magwa ma kaluo. Gin hikruok mage ma bende onego bed ni wantiere godo. Kinyise ni move to the higher grounds, mano tiende nang'o? Nyalo bedo ni jopiny bende ma seche moko ichiwo negi siem ma kama to onge kuma ginyalo dhiye. Kaluwore ni nyalo bedo ni moko kuom gi neno ni kanye kuma gisedake kuom thuolo malach. To koro sirikal seche moko nyisogi ni giwuogi to ok nyisgi ni wuoguru udhi ka. Nyalo bedo ni mage moko kuom gigo ma koro kelo midhiero mwaneno gi sani. Sharon Joyce, giwacho ni higher ground ne. Kaka utwak gi jogo penjgi ni tiende en ang'o. Kona jok modak Kano. Bende Kano lach, Kano ochopo nyaka yo Dunga. Iluonge ni Kano Kisumu, Plains. Kano Plains. Olach. Kirango jok mantiere yo Ahero ka, kata ka ichomo yo Awasi. Mano pod Kano. Wang'aya, kama gintiere kanyo ka irangi ka ng'a ochomo tho. Gwenge ma Awasi kanyo kimako kendo Kisumu, Kolwa Central, Kolwa East, kama gintie kacha, jogi nitiere i Kano te. Kona ikono jogi mondo odhi e higher grounds, gidhi kanye? Gidhi e gode ma Nandi. Ne jogo mantiere To Kolwa gidhi e Central. lop ng'a? Gidhi e lop ng'a? Mane piny. Sirkal oketo lobno kanyo ni mar ng'a? Jogo mantie machiegni gi Ahero kae Katito, Rai ka nyalo bukre wuok ni gidhi malo Nyabondo, kata Nyakach malo, Upper Kuro. Idhi e lop ng'a? Sirkal oketo lope manya mako jogi nikech kata kopogore gi mano, alwora ma imbo mar piny Kenya bende, mana weekend mane wantie ni, nitie aora mane omuomo. Genge kendo odaro ji maromo 200. Bende ji 200 Sharon mano gweng' mangima. Gweng' mangima olokore chalo nam. Ikruok ni tiende nang'o? Kaeto bang'e midhiero mana kaka iwache. Iwacho ni magi gik moko mabiro apoya mok inyal kata pango. To bende adier nitie moko ma inyalo bedo kikonowa to ok waranga ni en gimoro adier madhi bedo katimre. Migawo mochung' ne weche mag koro chal mar kor lwasi wacho ni gitemo ahinya e thuolo mokalo ka. Gigolo lendo chon to gima gilando no sani chal ka gima timore. Chal kama nitie lony moro ma sani giyudo manyien. Nitie moro mane giwacho ni ka dhowath nam chumbi dhi bedo gi auka kod koth moro mapek. Juma mokalo ka ne wanene. En gino manotimore. Sani nwaneno kanyo mane osechiw milome ni koth dhi chako dhi bedo ka chwe alwora ma Nairobi ka kata gwenge mamoko. Gigi kama ne gintiere ka en masira to en midhiero ma obiro abira apoya. Kobiro apoya oyudi kiikori e yo machal. Jomoko nyalo yudi kata kinindo. Tiwacho ni gwenge ma kamagi bende wang'e gi kama gigi thoro timre. Chuodho ma imo anyuola kata kuonde mopogore opogore. Waneno macha manotimore e kaunti ma Nakuru kendo nokawo ngima mathoth ahinya. Nitie moro ma inyalo geng' maluwore kod dam manoger gi dhano en owuon, mano mar Solai Dam, mano pukore oko moywero gweng' mangima. Miere ma kama kama gintiere, waikore e yo machal nade? Gin udi migero mana achiel. Ka kite ka obiro to omuko kata ot ma intiere godo. Imanyo gi e yo machal nade? Sani nitiere lony manyien manobiro Sharon gi Joyce. Maneno ka migawo tiyo ne gi ba drones. Drones ne dhi kama ne dhano ok nyal chopo to konogi niya ka chal ka gima nitie dhano. Kirango kamera mari ineno maber ni kae to nitie jok moko mokwamo ka waor kony mondo mi ochopnegi. En gimoro mwarito winjo ni to inyalo ikruok ne e yo machal nade ahinya sani ma koth dhi bedo Kapod chwe e gwenge moko to pod ochwe. Nyanza kuonde moko ne pod ogoyo. Kaunti ma Siaya nayudo ka ogoyo pile pile godhiambo kuom ndalo mane chopo mane ntiere kanyo. Akia ni sani oselokre, kata kamano en mana ikruok makare ma wageno mondo mi jopiny obed godo. Koro adhi bedo gi welo nyakwar Mgajwang'. Nyiso mono paro kaluwore koda thor weche ma bende wantiere godo. Lai mago mag ote machuok 23600 mbui mago mag oganda kopogore gi wang' jowi. Yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube, Facebook, Citizen Digital. An owuon luwa e mbui maga, fan page mara e mbui mar Facebook, X kanyakla kod Instagram, yuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Nyakwara Mugia tudri koda kokalo e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Iyuda gi nying mar Cleophas Oluoch e kuonde tudruok duto mag Facebook fan page mara, X kod mano mar Instagram. Orakni machiegni nikech ma en Rupenya. Mokwongo hoithund weche manyien. Familia moja wameenda wote, plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi, JSS teacher. Majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. We have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. Let us unite for one cause, the cause we live for, fighting for a better Kenya. Dakika en 12 tok sa 12 mar okinyi, machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni ji ariyo mawuok e anyuola achiel owito ngimagi bang' kidi mar adhai ng'ielore kendo negogi kanyo kanyo, ka ji mamoko adek odong' kod hinyruok maricho e gweng' ma Kipkenda ei Keio North e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kaka Cynthia Onyango chiwo ler, ji mamoko 4 bende oyud ringregi e kinde chenro mar manyo jogo ma oula mar chuodho noywayo e gwenge ma Chesong'on ma bende yudore Elgeyo Marakwet. Ndalo mar adek bang' masira ma koch mar chuotho oula monjo gweng' ma Chesongoch ei kaunti ma Elgeyo Marakwet, oganda pod tero lemb geno mar temo yudo johera maggi kangima, lek ma kata kamano gie sani koro kelo luoro e chunygi kaluwore kod kinde malach mosekalo. E kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e tielo mar adek, ringre mamoko 4 oyudi ei Kerio Valley ei chuodho, kwan moting'o dichwo achiel kod ringre mar joma mine 3. Kwan ni nyaka gie sani kelo kwan mar ringre duto moseyudi kotenore kod masirano nyaka ji 30 ka ji mamoko 21 pod irango ndachgi. Familia moja wameenda wote, plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi, JSS teacher, wameenda, alikuwa ni breadwinner kwa family. Sasa wakapakiliwa wote. Tumepoteza watu karibu 50 plus, na wale majeruhi ni wa karibu 26. Naona watu inaelekea 100 yenye bado iko. So tumepata watu karibu 31, 20 bado iko kwa chini maji mtoni hii na pande ile ingine. Jodak kwayo jochiw sir ma chunygi ng'won mondo resgi e kinde ni ma masira omonjogi apoya kendo weyo miere kod ongunda ka puothe bende odong' thagalany. Usiku wanaishi na baridi. So hospitali hapa juu mna sijui kama mmeenda hapo. So, hospitali imechukuliwa x-ray, imechukuliwa generator na mahali pengine pande hii ingine imekatika. So hasara ya karibu bilioni, mabilioni ya pesa yenye inatakikana. Wamesombwa na maji, wanyama. Kwa hivyo viongozi wetu tunawaomba mtusaidie. Mtujengee manyumba, mtujengee shule, mtupe chakula. E gweng' machielo ma Kipkenda ei Keio North e kaunti achiel onogo ma Elgeyo Marakwet, rumbi mar lit kod kuyo kwako jodak bang' koth mapek madhi nyime kod chwe kelo masira bang' lowo sienyore kendo kelo lwar mar kidi mar adhai ma onego dayo kod nyathi moro matin kanyo kanyo. Kaluwore kod jodak, kidino ong'ielore kendo lwar e utegi mokelo masira ma oweyo ji mamoko 3 kod hinyruok bang' koth chwe otieno tulu kendo wegi e liare maonge rageng' moro amora. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii mawe moja kapitia hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Jodak mawuok kuonde maongohore kendo chiwo ranyisi mar sienyore kata mago ma oula nyalo monjo kwa mondo dar kendo chwalre kod chien kuonde mani kod arita makare. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet kokalo e midhiero mar koth koro chopo ji 32 kama moko 21 pod imanyo ndachgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jodak ma Kamere kod Karagita e boma ma Naivasha medo kwano lal kaluwore koda midhiero mokel kod pong' mar nam ma Naivasha ma koro ong'ok nyaka e udi. Pi ma ojier kowuok e nam oketho mwandu mathoth e udi ka jodak koro kwayo sirikal mondo oresgi. Elizabeth Ajode leronwa picha mar gweng' ma Nyadichiel kendo kuyo mokwako bang' oula muomo. Piny ochamo ji kendo ka boche oyawre ma koth ochwe. Jodak ma Naivasha kende ema ong'eyo pek mobiro godo. Pi mawuok e nam ma Naivasha omuomo kendo muonyo ute kod skunde maonge ng'uono. E alwora ma Kamere kod Karagita, oula omuomo ji. Anyuola temo reso gigo ma ginyalo, obed piende, gige tedo, kata mana lewni mang'ich. Kuonde mane ji odake gi kwe koro olokore kendo ji ringo gi luoro ka gimanyo kuonde resruok. Buge somo pi oluoko, uniforms okethore, buonjo mar nyithindo olokore kuyo ka koro klese ma yande gisomoe olokore kama reche magoyo abal. Ne ji mathoth e alworani, somb nyithindo nyalo biro rochore ok nikech jonyuol manyo omenda mag somo, to nikech gimanyo lowo motwo ma ginyalo luongo kaka dala. Jodak e alworago, mathoth gitiyo e puothe maua ma kuondego odong' maonge kuonde jot, bende giwacho ni udi nengogi oidho kendo dare manyalo konyogi nikech sani gidong' gi lwetegi nono. Mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe yenye tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Sasa sina mshahara. Ninahitaji ninakuwa ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba ninapata nyumba ya 20,000. Kwa Kenya ama tu yuko Kenya? Are we Kenyans? Hiyo tu ndio kitu yenye tunaweza taka. If we are Kenyans we need help. Report wacho ni familia makwan gi dirom 4,000 pi odaro. Chope, ute lamo kata mana tesende mag obila sani nie bwo pi. Jodak go ni kod luoro ewi tuoche manyalo tuch koda kech bende. Hao watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. This is a time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Jotend gweng'no kwayo mondo yang midhiero no kaka dera momako oganda. Giwacho ni sirikal mamalo kod mano mar kaunti osebuono ywakgi ka koro oula medo muomogi kendo geno margi bende medo nimo. Tunakuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Yeah. Nikiwa hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Si lazima watu wakufe, si lazima watu wakufe ndio watu wakuje hapa na madege. Jaribu kuwaambia waame, tuwasaidie kuhama, ilikuwa inagonga mwisho sababu walikuwa nasema tungojea watoto wamalize mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha, wale wako ready, wale wamepata manyumba. Ne alufu mar ji ma oula odaro, thuolo nok. Jodak ma Naivasha koro chuno ni nyaka ked kod pek mogore kuomgi. Chunygi to opong' gi lit kod jok mane giyiero mondo ochwal duondegi. Giwacho ni kuomgi, ndalo koth ok en gweth. To en kinde makelo midhiero kod pek ma ok ging'eyo kama resruok margi biro wuokie. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Penj maduong' mar KCSE nochakre ayanga odiochieng' manyoro e pacho ka. Kata obedo ni thoth gwenge obedo gi chakruok mayom, midhiero to okwako moko kuom gwenge ka ranyisi en Elgeyo Marakwet, kama jopuonjre 14 nyotho motelo ne penj kaluwore gi masira mar oula. Judith Omondi ni kod ler ewi chakruok mar penj. Turbin ma wakawo e alwora mar Elgeyo Marakwet e wards 3 ma midhiero mar sienyruok mar lowo mane okel kod koth mapek. Ma e chal moko kuom skunde ok yudre. Kata kamano e odiochieng' ma okwongo mar penj maduong' mar klas 12 KCSE, wayudo thuolo mar limo Kapkondot Secondary School, ma skul man kod jopuonjre 16 matimo penj mar KCSE, kendo kata gi midhiero manitie mar oula, ne gichopo mar timo penj. And most of the people who were affected were children, our school-going children. And as the PS has mentioned, the statistics from the ministry, it shows that the majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. Kanyaka sani migawo mar somo koni onge ripot makelo kuyo moro amora ma opogore gi ripot mar jopuonjre 14 manyo owito ngimagi motelo ne chakruok mar KCSE. Behind me here is a JS school that has been relocated because of the problem which was in one of the schools called St. Maura's. They are here. They're just finishing their JS exam. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. E counties mamoko kama jotelo mag migawo ni kama oriwo jatend migawo mar somo Migosi Ogamba, jata tije mar duol matayo penj David Nyang'ere olimo, gichiwo siem mager ne apisa mag penj machano dhi ataro kod chike mag penj ni biro kawnegi okang' mager. E kaunti ma Narok, japuonj achiel ma ochung' ne kar penj ne osechungi mar dhi nyime kod chung' ne penj mane ochakore juma ma okalo. They must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of, he's not working in accordance with the NEC regulations. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. Ka counties ma Kaluo to pod onge ripot magalagala, penj go dhi nyime e yo makare. Higani jopuonjre matimo penj mag klas 12 KCSE gin 990 kendo duoko biro wuok dwe mar achiel higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi manya kwar Mgajwang', jatend duond bura mar PLP Martha Karua oywago maneno gai mar ODM Raila Odinga kaka jal manochiwore ne bero ngima jopiny kokalo kuom kelo lokruoge manotenre kod dwaro gi ywak mar jopiny. Kanoloso e kinde manolimo Mama Ida Odinga e pargi ma Kang'o ka Jaramogi. Karua nosingo ni kaka jotelo manotiyo machiegni gi Odinga gibiro dhi nyime ne kedo ne oganda jopiny mar chopo dwaro mano mar Odinga mabende noweyo mabende nosir kod gavana machon ma Kitui Charity Ngilu mabende nokwayo kanyakla mar oganda jo-Kenya. I want to pray that all of us who have been left, we do not drop the guard. We continue to live what he wanted us to do, the foundation that he laid. of ensuring justice, fairness, and equity in our country. As a nation, let us not squander this moment. Let us unite for one cause, the cause he lived for, fighting for a better Kenya. Those of us who are leaders, let us unite, unity of purpose, to look for a better Kenya. They say the king is gone, but you say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Kopogore gi manyakwar Jwang' atiere weche matimore e kaunti ma Homa Bay. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay odok ne chenro manitiere mar bago nyasi mar ywago kendo paro Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga. Chieng' tich adek mano mar jumani e alap mar tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay. Gikwero ripode mawacho ni nyasino obagi gi tend Homa Bay. Ka ler mar wachno to nyocha ochiw gi tend ODM kokalo kuom jagoro maduong' Edwin Sifuna manyocha olando ni kuku mar duond burano ong'ado mar bago romo makamano e kaunti ma Homa Bay, Migori kod Kilifi. Nitie jowa manyocha ok oyudo thuolo modhi ywago jakom Bondo. Kaka chama waloso ywak makende mar paro jakom e stadium mar Raila Amolo Odinga ka. Chieng'no wadware ka nikech kae stadium ni ema nochak jakom. Omiyo wakwayo te jochama to gi ng'ato ang'ata ma jahera mar party mane ok ochopo Bondo because of bor mar piny. Tich adek bi Homa Bay ka stadium ka mondo wabedu together waku waparu jakom. Jakom no konywa gi stadium. Adier koso miriambo? Ni mondo konywa gi stadium wabwa ywage jakom. Pod wan gi kuyo kendo samoro kan moro wiwa wil ni jakom ngima to jakom otho. Gima akwayo jowa, wabiru Wednesday kaka wan, wabiru wate, to wabiru gi kwe, wamon jakom. Mondo kan moro ng'ato komon jakom dipo ka chunye otimore nade? Ofuong'ore. Ywago Raila ok chule ng'ato mondo obi e stadium ka nibiro ywago Raila. Kata nyo wadhi Bondo, nyo wadhi kendwa kwa ywago Raila. Joma biro Homa Bay chieng' tarik 5 biro biro kendgi nikech Raila en ng'ama nyicho oganda ohero. To kidhi ywago ng'ato ok chuli mondo idhi ywagi. Warwako ji te, wadhi biro kar rombwa, wabiro gi gigewa, gi ruedhi madongo dongo, gi mau, kwabiro ywago Raila Amolo Odinga. Kuom Jwang' kweth makwedo piny owacho oseyo jatend piny William Ruto magiwacho ni ojarogi ni gionge kod thochgi mar yombo e yiero mar higa mar 2027. Kotelnegi gi jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka. Kwethno olero ni gibiro tiyo twech achiel nyaka giko mar neno ni gikawo telo. Kwethno owacho ni giseketo ikruok makare mar neno ni giyudo sir makare e tunge Kenya duto. We are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. I have heard William Ruto bragging that with the demise of Raila Odinga, he has no opponent. I would like just to inform him that we are not his opponents. His opponents are the people of Kenya. We are just doing what the people of Kenya want. We have sufficient, clear instructions from the people of Kenya to agree on one single presidential candidate to face William Ruto and liberate our country, restore the dignity of the payslip, restore the Kenyan nation. And we are also giving a message to the country kwamba kwa kitendo hichi tunaonyesha wazi kwamba sisi timu ya United Opposition, we are truly united and we will continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term. Unity is not an option, it is really an imperative. It is the most lethal weapon in our arsenal as the only hope of the people of Kenya to change this failed regime with its failed policies. And for this, we are ready to sacrifice. Each one of us and all of us. Nyakorongo Jwang' ywak mago mag joket sirikal tesre bin makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Dakika aneno kosekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Akaw yweyo matin Nyakorongo Jwang' nyawadwa Joyce Oduor osekre gi keloni nonro mar gazet. Warade twak e chenro mar mbaka oromo saa 3 mar okinyi. Nyinga Sharon Ong'awo. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. Viusasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Komedi za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na Viusasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem moro amora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejwang' dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mogejwang' gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard weche mag imiyo pek okinyi ma kawuono opogore. Gazet ma Daily Nation omiyo pek weche mag midhiero kaachiel kod thoe ma oseneno e pacho kae kaluwore kod sienyruok mar lowo ma koro nyaka sani ji 32 osewito ngimagi kaluwore kod masira ma kamano. Gazet mar The Standard to menyo gigo matimore e pinyno mar Tanzania kama odiochieng' manyoro jatend piny Tanzania Samia Suluhu nochamo muma. Kata kamano gazet mar The Standard to kete kae ni a bloody crown. Ochamo muma kata obedo ni nitiere jopiny mathoth ahinya e piny Tanzania kono mano wito ngimagi kaluwore kod ng'anyo manobedo e pinyno kochakore chieng' tich adek juma mokalo e kinde mane giluto ombulu. Kata kamano Samia Suluhu noland kaka jaloch kendo odiochieng' manyoro nochamo muma yanga. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Cleophas Oluoch mar mondo mi wami siso manitiere gigo manitiere siso mar gigo manitiere gazet. Cleophas machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce. Gin gik mathoth ahinya mantiere kar ka mana kaka gisewacho. Waledha aledha ne nyakwara Mogejwang' wamigi siso mar somo. To ahinya mae ma okelo buok ahinya. Iwacho ni Elgeyo Marakwet, Kerio Valley kama ne gino otimore en lal mag anyuola mathoth ahinya. E piny Tanzania bende en gimoro ma pod warito. Achiel kuom osiepe mane pinyno nyoro ka nwawuoyogo naoro ne message en tich abich oduoka nyoro. Internet oseduoke. E oduoka nyoro ni ati imerudishwa. Wacho ni koro oseduoke kendo koro kama entiere en moro mana ma irito ni to gidhi bedo kode kacha ka giluwe yo machal nade. Owacho mana ni ati kumekuwa kubaya sana. Owacho ni mbaya sana. Hali ni mbaya, watu kukaa ndani bila kufanya kazi. Alafu wacho ni da kaluwore ni imetunyoosha. Jolweny ema nogolo oko kochakore chieng' tich adek to mago duto wabobedo ka walidhe gazet. Adwa ni wachak kod gazet ma Daily Nation mondo wang'i ane weche mopogore opogore nikech aneno ka gazet ma Daily Nation bende omiyo pek weche manotimore e pinyno mano mar Tanzania. Gin to gindike kae ni Samia sworn into office in private ceremony nikech wang'eyo ni kinde ka kinde ka jatend piny chamo muma to bedo ga nyasi ma jopiny bende yuoro. Kata kamano mar Samia Suluhu odiochieng' manyoro nwaneno ka ne en mana welo kaachiel kod joma tin kende ema nobiro. Jopiny mane kata nyalo go sigalagala ka gimor kod jatendgi manyien nokoneno. Kata kamano Cleophas, adwa ni wachak kod wach manitiere it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Weche manotimore e kaunti ma Elgeyo Marakwet buried alive. Nyaka sani wang'eyo ni ji 32 osewito ngimagi kaluwore kod masira ma kamano. Kendo yang kanyo ni nitiere jopuonjre 14 ma bende nie kind jogo mowito ngimagi. Kineno ka gazetni ondike kae ni ne jodak manitiere e gwenge mag gode mago mag Elgeyo Marakwet e kaunti ma Elgeyo Marakwet, iwacho ni gino ma osebedo ka timore e thuolo mar ndalo ang'wen mokalo gin gigo mwanyalo wacho ni waneno ga mana e sinema, to gin sinema mago mag horror movies ma gik malich timore ma kibedo piny king'iyo gi titieko ni maka timore ga mana e movie. Kata kamano ne gitimore ne jodak ma Elgeyo Marakwet. Iwacho ni one moment kata kuom kinde ne gin joma ne ngima, joma nomor, gichamo nyaka chiemb otieno kaeto gidhi nindo. Kama ne gidhi nindo kanyo, odiochieng' manyoro kanochiema moko kuomgi oyud ka owito ngimagi, moko kuomgi odong' kod hinyruok ma koni kod kocha, tok ka lowo kaachiel kod kite madongo dongo nolwar e udi maggi kendo udi moko nosienyore. Wach ma kamano Cleophas nitiere e it gazet mar 2 kaachiel kod mar 3. En wach malit ahinya. Ka kanyo nitiere dayo kod nyakware manonegi kata manotho owito ngimagi e masira machalo kamae bang' kane gichiemo. Wacho ni ne gintiere kacha ka gichamo dina margi otieno ma chieng' Jumapil, kendo nyaka sani yangore ni nitiere jopuonjre 14 ma bende osewito ngimagi kaluwore kod weche machalo kamae. Iwacho ni mokwongo en gimoro ma oganda bedo mana ka manyo. Iwacho ni imedo ameda kunyo ni po nono ni geno ni idhi yudo ringre jalno ma ihero, ng'ama ne in godo e ot kata lawe. Mamoro wacho kan ka ni noneno law mano mar nyare mane nitiere kar kanyo, to mano kende gima noneno en ringre nok one. Koro po ni nitie jok moko mathoth ma pod gini oiko kata jogi ma pod nitiere iye ka ma pod pok oyangi. Picha mantiere kar kanyo nitiere maka ma tang'o kite Kwanyalo mabende mana dhi it oridore. gazet mar 2 kaachiel kod mar 3, mano mar gazet mar Daily Nation. Ahinya ahinya to it gazet mar 3 kanyo moket pichni mopogore opogore mar kit kaka moko kuom udi bende kite madongo ne odonje. To mana kisewacho Cleophas, ji 21 sani bende pok oyudi, ka wang'eyo ni chenro mar menyo bende pod idhi nyime. Kamano, gin jogo matindo gi jogo madongo, to sirkal gi jogi duto bende osewuok kar kae achiel kachiel. Ka moko bende wach ma giwacho en ni sirkal oikore e yo machal nade. Iwacho ni mokwongo ma en gima oketo bede migepe mopogore opogore mag sirkal e nyong'ong' ka irango ni bende waikore malong'o ne rakruok gi midhiero. Mano ma kinde ma gitimore kata alwora mag gwenge mopogore opogore. Sano jatend migawo mochung' ne weche mag arita osebedo kanyo are chieng' Jumapil. Nyoro ne nitiere kuro kano pod igeno ni gidhi bedo ka gigo tach kanyo gi telo mano mar kaunti ma Uasin Gishu mar Elgeyo Marakwet kod jogo masirogi mantiere alwora margi. Joyce iye kae yangore ka ni nitiere jogo ma osewito kata geno. Kuom ranyisi nitiere miyo ma sigande ondik kar ka iluonge ni Miss Selina, Selina Crop. Kama nitiere kar ka owacho ni kae owito jogo maromo Owito 5 ji 5. e ode. To kendo kar kae oting'o wuon pargi, nyathine, kaachiel koda ka nyikwaye 3 ma bende nitiere kar kanyo mowito ngimagi. En to wacho ni notony mana e lak tho, mano kama ne nitiere. E kind ji mamoko ma pod nitiere kar kae, en geno ni gidhi yudo resruok mochwere. Aneno ka gazetni mano mar Daily Nation nyakwara Ramogi Ajwang' ochiwo sigana mag jogo mopogore opogore ma koro nowito johera maggi e masira ma kamano. Kata kamano, wageno ni sirikal biro bedo ka timo matek mar mondo mi jogo mapok oyudi chenro mano mar menyo otimore mapiyo piyo mar mondo mi jogo mapok oyudi oyudi. Kata kamano, mago bende gin moko kuom weche mwamedo luwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Cleophas Adwaro nadhi it gazet mar 4 mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo nitiere sigana ma oyang kanyo mano mar Lizzie Adundo Yogo. En achiel kuom joneno mawuok e pinje maoko mane oor e pinyno mar Tanzania mondo obed joneno e kinde ma Tanzania ne luto ombulu chieng' tarik 29 ma en chieng' tich adek juma mokalo. Lizzie wacho kae ni my brush with death in Tanzania, kaka ne otony kowuok e lak tho ka entiere e pinyno mar Tanzania kama nodhi bedo janeno. Kaluwore kod sigana, nobedo piny kendo goyo mbaka kod Tom Osanjo. Owacho kae ni nochopo e pinyno mano mar Tanzania chieng' tich ariyo mano motelo ne yiero chieng' tich adek juma mokalo. To gino manokwongo miye bwok maduong' ahinya en ni kanochopo e pinyno mar Tanzania nitiere jogo miluongo kanyo ni gin East African delegations. Mago joma wuok e pinje mago mag East Africa kata Africa ma ugwe man bende nowinjo bed ni bedo joneno e kinde yiero ma kamano. E kinde manochopo kanyo ong'ise ni jogo nosewuok Tanzania oduogo e pinyno mano ma obiro boma ma Nairobi kae. Gino mane okelo ne chich kendo koro nomiye bwok ni koro obobedo e yo machalo nang'o. Nikech kinde mathoth inyisogi ni kaka joneno to owinjo bed ni gibedo kumoro achiel. Kata kamano nobedo kod bwok ni e kar luto ombulu mokwongo kanodhi onge jolut ombulu manobiro kar saa achiel gi dakika saa achiel nyaka saa ariyo gi dakika 15 gokinyi. Kendo owacho kanyo ni gimoro mane omiyo en be obuok. Kendo owacho ni atimo ang'o ka? Saa achiel nyaka saa ariyo dakika 15 onge jok mosebiro ka mar luto ombulu. Kaeto bang'e ineno ka jolweny kalo kendo gintiere mana kanyo. To owacho ni en jogi ok gin jok ming'iyo neno pile ka pile. Koro gima ibukri ka otimo wacho ni en oyudo luoro mokwongo kaeto bang'e odok chien. To owacho niya we aikra ne gimoro amora manya bedo kae katimore. Kaeto bang'e nok ong'eyo ni ero kae kama jowetegi mamoko ka bende gintiere to tulo bende ichako wach ni nitiere gi ng'anyo matimore e konde mopogore opogore. Ne en gino malit ahinya kaluwore ni bang' dhi kata e tesenda kar luto ombulu mar ariyo e kama bende koro kanochopo kanyo to neno mana kwan mine matin ahinya maderom 15 moko kuomgi noseluto ombulu moko kuomgi podi noriedo e line mar mondo mi girit luto ombulu. Kanyo manyalo wacho ni nobedo kod chich to ka noseneno ka weche ok dhi maber kaluwore ni jolweny ema koro ne tayo chenro duto e kuonde mag luto ombulu nowuok kanyo odhi od osiepne. Od osiepne kanyo Cleophas ema notony kowuok e lak tho. Iwacho kanyo ni chieng' tich abich tarik 31 ne nitiere e baf koluokore. E kinde mane nitiere e baf kanyo ema nowinjo ka koko. Iwacho ni ne en mana muoch mano mag magina kaachiel kod tear gas ema nibayonegi. E kinde mane nitiere e baf kanyo ema nowinjo ka osiepne mane nitiere e ode kanyo nobiro ka go koko kapenje ni entiere sawa. To wacho ni entiere sawa kanodok e baf koko neno ka nitiere bugo mano mar lisasi. Matiende ni nyalo bedo ni nochiel gi magina ka entiere e ot kanyo. Gino mane okelo ne bwok kendo koro nodwa mana duogo e pacho kae. Kendo wacho kanyo ni ne en gino makare kata noyudo fuong'ruok e kinde manogochne kod jambetre mano mar piny Kenya manitiere e pinyno mar Tanzania Isaac Njega ma wuon par mare nogochone ka koro ng'ise ni omanyane kaka onyalo duoke Kenya ka ema gikone nokele Kenya ka. To kapod wantiere mana e wechego matimore Tanzania, it gazet mar 5 kanyo, Samia Suluhu nyochamo muma nyoro Cleophas. Private ceremony, jopiny ne onge kanyo, Cleophas. Nyaka jowetegi mantiere e pinje moluore. Jatend piny Kenya owuok nyoro dhi Qatar. Nonyalo yiero gik mathoth manonyalo timo. Mano jatend piny Kenya William Ruto. Nonyalo dhi Tanzania kata kamano ooro Nooro Kithure Kindiki. jalupne. Nimar en gi bura moro ma otere e pinyno mano mar Qatar mar mondo mi ochopi. Jowetege mantiere e pinyno mano mar Uganda bende ne ok ochopo. En gimoro mane obedo kata ka okelo picha machielo mopogore. Iwacho ni nyasi ma kamagi jopiny jochopo kendo koro sani odong' mana ne ji matin to chalo jok mantie mana e sirkal kendo jok manobet kacha e nyasi machalo kamano giting'o mana bendera mano gibet abeta mos gima jok mantie kanyo gi jok mantie e sirkal ema nitie e wiye kacha. Jotend piny emochopo kacha oting'o jatend pinyno mano ma Zambia Hakainde Hichilema kaachiel koda ka jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye kod Sheikh Hassan Mohamud mano ma Somalia. Magi jok manochopo e nyasi machalo kamae. Dipo ni nyaka sani gidhi bedo kacha ka girange e yo mane. Nyaka sani bende nitiere kwan ma osendiki mano mag jogo ma oyudo hinyruok kod jogo ma bende olalo ngimagi kaluwore kod apis no mano mar the UN Human Rights Office osewacho kanyo ni nitiere ji 10 to nitie moko bende ma ponono kwan ni depo ni dhi medore e kinde mabiro. Sani bende nitiere party machielo ma bende osebedo ka kwedo sirkal kata tend Samia Suluhu mano duond burano mano mar Chadema ma bende nokwedo yiero mar mama Samia Suluhu Hassan. Owacho kanyo ni ero jok ma owito ngimagi jok monegi e piny Tanzania okalo 700. Mano kama gintiere. Mano ka irango kacha ne en post election crackdown mano ka itimo kanyo kod sirkal kod jogo mantiere. To odiochieng' manyoro Bende ang'e ni kata kok ondike e gazet kae, nitie weche mag fwambo mopogore opogore ma bende inya bedo kacha ka iyudo kendo ineno gi ka giwuok gin e mbui in kodgi iluwo gi achiel kachiel. Gini tiende nang'o ka dipo ni iyudo ote machalo kama kawuok kuom obila mano ma piny Tanzania ka gin jogo mantiere e pinyno ma bende ne yudo ote machalo kamae. Iwacho kanyo ni ero polis ma Tanzania ne ooro bulk SMS ne ji mathoth ahinya. Iwacho ni jopiny ma Tanzania te to ondiki gi Kiswahili. Joyce, ang'e ni mae Sharon osome maber. Kata in be inya ma temo some. Osewacho ni epuka kusambaza picha au video zenye kuleta taharuki au kutweza utu wa mtu. Wacho kanyo kufanya hivyo ni kosa la jinai na ukibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Matiende ni gichiwo siem ne jopiny mondo kik ke pichni Kik ke mago mag pichni. gigo manotimore e piny Tanzania. Mano bang' koseduoknegi internet odiochieng' manyoro nikech koro gin gi pichni gi. Kidonjo e internet iyudo nyaka ng'ama ne zoom. Iwacho kwa wan wapondo mana e balcony tirango piny ineno ka piny kanyo ng'ato ywa ywa picha makelnigi machiegni. Gik mane timre mokwani jogo mosenindo kacha e Joma ndara, onegi. monegi motho mantie kanyo ikwano ni mago te kama gintiere. En gimoro ma kata Samia kokawo apis e private ceremony keno dhi bedo nade mano ka gintiere e telo manyien Tanzania dhi dong' kaka ne nitiere koso dhi neno lokruok. Aneno ka en bende odiochieng' manyoro nowacho kae ni gino manotimore e pinyno mano mar Tanzania ok nyis kido marwa kaka wan jo Tanzania. Owacho kanyo ni what happened does not reflect our character, tradition and aspirations as Tanzania. It is not Utanzania. Matiende kaluwore kod tulo kaachiel kod ng'anyo mane omuoch e pinyno mano mar Tanzania. Cleophas aneno nadhi gazet mar abiriyo weche mag somo ma osebedo katimore e pacho kae kopogore kod wechego mago mag piny. Nitiere ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany mosebedo ka timore e pacho kae. Ng'anyo ma kamano nochakore dwe mar 9 mano ma higani. Kata kamano ng'anyo ma kamano pod dhi mbele. Odiochieng' manyoro jatend migawo mar somo mano Julius Migos Ogamba e kinde mane nitiere e kaunti ma Kwale ka koro ne onono kaka penj mag KCSE ne chakore ayanga odiochieng' manyoro. Nowacho ni gisebedo ka giporo wach kod lecturers kinde ka kinde kendo wacho ni offer mane omigi mane the best offer ma koro inyalo migi. Giwacho kanyo ne giwinjre ni atamalo 50 mar omenda maderom bilion 7.9 ma lecturers dwaro inyalo migi e dwe mar 11 to atamalo 50 modong' ibobed ka imiyogi mano dwe mar 7 mano higa mokalo. Kata kamano wang'e ni lecturers to oramo ng'ang' ni gin gidwaro pesa no duto eka gidog e skul. Kopogore kod mano Cleophas, wang'e ni penj mar KCSE nochakore ayanga odiochieng' manyoro. Jopuonjre madirom 996 gi 78 timo penj gi sani. Cleophas. Mano kama gintiere to kanyo bende ikoni ni gin jok ma osebed kacha ka itiego kuom kinde malach to sani paro nitiere mano mar neno ni adier oduok piny kuo mar penj. Jok mantiere kar ka aneno kacha chik mokwongo mantiere iwacho ga ni jok marito penj. Jok marito penj onego bed ni timo ang'o? Mano kama gintiere kacha achiel kachiel. Joyce, invigilators okon ni ukano simbu. Nitiere safe musoye simu uduto. Onge dhi gi simu kama invigilate. Kata kidonjo kanyo e penj e center iketo simbi kacha to supervisor mari ema ni kanyo gi ofungu mar rito kanyo kama intiere. Ma achiel kuom gigo ma bende itiyo godo e nono. Oseliek ni mano ema itiyo godo e kuo mar penj. Sani koro migawo mano mar somo owacho ni koro gitiyo machiegni kod apis mar jomin buche ma pacho ka ODPP mondo mi orang ni ng'ato ang'ata ma oyudi ni konyo nyithindo kwalo penj onego bed ni ikawo ne okenge machal nade. Gin jopuonjre ma hawo milion 1 ero gin 996 kod 78. Nitiere nyithi sikul mopogore opogore mantiere ka gichiwo ranyisi kae sigana ni mondika kod Daily Nation. Giwacho kata ka ni e sikul mano mayudore South Rift Region nyithindo masomo kacha Letein Boys High School mano mayudore Kericho County mano bende iwacho ni koka gin koka ne giduogo kama thoth bende pok oyudo kata thuolo mar fwenyo ni piny ni ero kare osechopo. Jogi dhi bedo kacha jopuonjre mamoko maromo 429 mago 429 candidates ma bende noduok dala mano e kinde ma skul ne nitiere kod ng'ikni kata wechegi mag somo ma ka gi ka iwacho ni achiedh nade ma bende ne giyudo kaluwore kod ng'anyo manobedo e sikul ma kama. Unrest gi duto kama gisebede joma nie sekta mar somo kaluwore kod chenro gi duto giwacho ni okenge gi oketgi e yo makare kendo en ikruok ma gintiere godo. Ma kalo Lamu, nitiere matimore Kwale, nitie matimore South Rift kaka wasewinjo kanyo, nitie mamoko bende matimore e alwora mar Mount Kenya kama iwacho ni nitie nyaka jopuonjre mamoko matimo penj maggi ka gintiere e ute thieth. Mano sani kirango ka nitie mantiere Nanyuki Level 5 Hospital. Ka nyaka sani wamedo mana kwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj margi mag KCSE e skunde mopogore opogore ma pacho kae. Giket mana sinani, onge kuo mar penj. Gik manopuonjgi emibobed ka ikelo e penj ma gibobedo ka gitimo. Adwa ni wadhi mana mbele mapiyo piyo. It gazet mano mar 10 mar gazet mar Daily Nation, jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne osidho ayanga mano project mano mar omenda madirom bilion 100 mar Olkaria Fertilizer Project. Ka jatend piny Kenya William Ruto e kinde manoloso odiochieng' manyoro nowacho ni piny Kenya sani koro biro bedo ka duoko piny mano chenro mar golo e pinje maoko kikelo e pacho kae mbolea kata fertilizer, kendo wacho ni mano bende biro bedo ka miyo jopur ok nyiew mbolea kata fertilizer e nengo mani malo ahinya. Nowacho magi odiochieng' manyoro e kinde ma koro nosidho chenro makamano kata nosidho chenro mano mar gedo mano mar Olkaria Fertilizer Project ma nengo mare derom dola milion 800 kata bilion 100 mano omenda mano mar piny Kenya ka. Kendo iwacho ni kaluwore kod gedo makamano, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni obobedo ka ondiko e tich ji maderom 20,000 ka achiel kuom chenro ma inyalo konyo e duoko piny nok mag tije e pacho kae. Kopogore kod mano, Cleophas, bathe koni bende aneno wechego mago mag siasa. Duond bura mano mar ODM sani koro wacho ni temo mar mondo mi omeda keto mbi margi obed ane motegno e gwengego mago mag kadho wadh nam chumbi kata bang' tho mano mar ogai margi Raila Amolo Odinga. Cleophas. Mano kama gintie kanyo ka imedo rangni mantiere kadho wadh nam chumbi tirango kata irito e yo machal nade. ODM moves to fortify coast stronghold after its leader's death. Mano ka en achiel kuom counties mane miyo Raila Amolo Odinga sir madwarore kendo sir e yore mopogore opogore chenroge mag siasa kanyo gibedo ka girange e yo machal nade. Iwacho ni en singo mabende ne ochiw kanyo ni en mano mar rango ni kaka party gineno mar mondo mi gidong' kendo gibed gi focus madwarore e rido lwetgi. Wacho ni kama gibedo kata ka gimako coast motegno kadho wadh nam chumbi mar mondo mi girang ni yiero to biro e yo machal nade. Mano idhi ket e tem ka nitiere yiero madundo kata by election madhi bedo katimore kacha Magarini mano koromo dwe mantie tarik 27 mano kama gintiere kar kae. Kama chielo ing'e ni en moro ma irito ni to rombe mamoko mag ODM dhi bedo kata ka irange e yo machal nade. Mano kaluwore kod paro ma bende osechiw kae kod jal manono siasa Stephen Odiaga Odiaga mano mantiere kar kachiel kachiel. Kaeto sigana moro nitie piny ka kendo Joyce mano mar Joko Odinga ma bende koro wacho ni ging'uono ne gavana ma Nyeri mano Mutahi Kahiga kaluwore kod weche manowacho en ka nonyiero tho mano mar Odinga. En be noseloso kata motelo kaluwore kod jaloso e lo familia mano mar jalup jatend piny Kenya mokwongo ma pacho kae Jaramogi Oginga Odinga. Anyuola mare wuok oko kendo wacho ni ero ging'uono ne gavana no ma Nyeri kendo sani en thuolo mar dhi kamoro amora odhi opoda odhi kang'o ka Jaramogi mar mondo mi oywag kod anyuola. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang', mago duto inyalo somo it gazet mar 10 mar gazet mar Daily Nation. Cleophas, kapok watieko nonro mar gazet, aneno kanyo ka saa 1 osechopo. It gazet mar 13 mar gazet mar Daily Nation, duol mariwo wi oganda kanyachiel mano National Cohesion and Integration Commission nyaka sani koro kata NCIC mago senators sani koro wacho ni owinjo bed ni NCIC nonane weche ma otudore kod dhok mapusore ahinya to wechego manyalo kelo athuwa e pacho kae. Rise of hate speech alarms Senate. Ka bende koro nyaka sani senators osebedo ka chwalo ng'ur ewi weche mopogore opogore mano ma oriwo kanyo dhok manyalo siayo oganda, wechego miluongo kanyo kod dho ngere ni hate speech, inflammatory utterance, kaachiel kod wanyalo wacho ni keto picha marach mago mag oganda dhoudi mopogore opogore, gino ma giwacho ni nyalo keto piny Kenya bedo kama rach ahinya ahinya to e kinde ma koro wachomo e yiero mano mar higa mar 2027. Ka nyaka sani koro komiti mano mar Senate kono sani koro ng'iso NCIC mar mondo mi onon ane ahinya ahinya jogo manyalo bedo ni puso weche mag manyalo kelo kata manyalo siayo oganda mondo odhi e tule pacho kae. Cleophas, adwa ni watiek kod machinglo manitiere it gazet mano mar 17, mano mar gazeti mar Daily Nation, ka wadhi mana mapiyo piyo kapok waweyo thuolo ne twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Machinglo ma kamano adwa ni wang'i achiel kachiel mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'onwa gi wiye ni machinglo ma kamano to nyiso nang'o. Adwa ni wayude achiel kachiel e yamo mondi eka wachak lose, nikech aneno ka nitiere ng'ato moro kanyo, en gweno, ochalo thuon gweno lakini wiye to nitiere kod sura mano mar ng'ato, to bende nitiere gima chalo compass, entiere kod directions mopogore opogore. Sura ma bende waneno koni gi kocha, nitiere ji ariyo mochung' kumoro achiel, wanyalo pong'o gi wiwa ni mago gin jomage. Gi nyadendi kata miyo ma ochung' bathe koni bende wanyalo pong'o gi wiwa ni en ma. An aparo ni magi gin mana weche matimore ka ODM, kose nang'o Cleophas? Aya, janeno be koro omiwa paro. Picha machalo kamagi en mano mag josiasa ma pacho ka. Piny ka osebedo kwa wacho piny ka chalo jatend piny Kenya, machielo chalo seneta ma Nairobi, machielo chalo gavana ma Homa Bay, malo kacha seneta ma Siaya gi jatend piny. Gi jatend piny. Kama gintiere kama malo koro ema koro en thuon gweno. En emirite kanyo, direction mane ma ji dhi bedo ka kawo. Un e broad based UDA, ji dong' e ODM, 2027 ochal nade? Yamo kudho, yamo ka kudho ng'ani malo kani, odhi bedo ko osiemo kanyo kendo, nikech kanyo wang'eyo direction mano maliekore mago ma bende wacho. Ni Odinga nowacho ni oganda mag ODM onego bed ni luwe kama chal nade. Aya, wan be warito neno ni to ODM koro biro bedo e yo machalo nade, nikech joma gik mosebedo ka wachore to opogore opogore. Jomoko wacho ni ODM biro riwore gi UDA, to kata kamano warito neno gibiro bedo ka gibago romo magalamoro. Gisebedo ka gigwelo jotelo mopogore opogore moriwo jatend piny Kenya mondo obi oriwre kodgi mondo gimed tego duond bura mar ODM. Warito neno ni to bobedo e yo machalo nade. Cleophas Mita, nitiere wach momako wang'i gazet mar Daily Nation kapok wakete tenge, wang'i ane gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. Weche thoth ahinya e gazeti mar Daily Nation, to wach mane omako dhoga en ma imulo kacha ite mar 13, mano mar jo NCIC mano oriembi kawuok e komiti mano mar Senate nikech no gichiwo duoko madwarore e weche mag hate speech. Gima nitie kar kae, kata koseriembe kamano, onego dhi adhiya nyime kendo mondo mi ogole, kendo mondo mi orangi machielo. Iwacho ni en guok ma gweyo agweya to ok nyal kecho kama entiere. Ji wacho weche magalagala moting'o nyaka josiasa, to onge okang' moro malich moro mantiere. Mare mowuok ni we condemn, we condemn. Wadak e piny ma ji condemn. Aya, mano ema omako wang'a kanyo mantiere. Mamoko to gin weche mag tuke mang'e ni omigi pek ahinya bende nitie quarters ma bende gibedo kacha ka Nairobi United borango mbele ka ni kama oketgi e group stage margi ma koro gichope, gidhi bedo ka girakore kod timbe mamoko mano mawuok e piny Morocco, Congo kod mano bende ma piny Tanzania mane tukego mag CAF Confederation Cup mano ma Africa ka. Champions League ma Africa. Nyakwar Mugejo, gazet mar Daily Nation omenyo weche mopogore opogore ma inyalo somo matut. Gazet mar The Standard, kwanyalo mana ng'iyo wach mantiere e gazet mokwongo mar gazet mar The Standard, waseng'ise kanyo, nondike kanyo kata ondike kanyo ni a bloody crown. Kendo aneno ka gazet mano mar The Standard, kata obedo ni picha ma kamago giketo gi in black and white mar mondo mi jopiny kik ne ahinya, to gin pichni mwanyalo wacho ni gin ringre mag ji ma oluo oluo e wigi. Nyalo bedo ni gin mago moko kuom jopiny Tanzania mano wito ngimagi e kinde ma piny Tanzania nobedo e ng'anyo kochakore odiochieng' mano mar yiero margi nyaka koro ne jatend piny mano mar Tanzania Samia Suluhu ochamo muma. Ondiki kae ni a bloody crown, kendo aneno ka gazetni mano mar The Standard otemo pimo gigo mane otimore e pinyno mano mar Tanzania kaachiel kod gigo mosebedo katimore e pinje mopogore opogore, nikech gitemo menyo moko kuom jotelo manyalo bedo ni chilo mieno lwetgi kata nyalo bedo ni gin bende gik maket kod manotimore Tanzania osetimore e pinygi. Nikech kuom ranyisi giwacho ni kopogore kod jatend piny Zambia mano Hakainde Hichilema ma wanyalo wacho ni ne Obedo malo kata obedo jatend piny kowuok e jela, gino minyalo pim mana kod gino matimore ne Tundu Lissu sani. Moko kuom jotelo manochopo e bedo joneno e kinde mane Samia Suluhu chamo muma oriwo kanyo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki, ma nyaka sani koro wang'eyo ni higa mokalo ng'anyo mano mar Gen Z bende ne oyiengo sirikal mar William Ruto kendo nomiyo remo mathoth ahinya nochwer e pacho kae. Aparo ni mano e gima gazeti mar The Standard ne temo menyo. Cleophas, mana mapiyo piyo kwatieko. Nitie weche mathoth mantie ka kata kamano menyo yie kanyo nitiere ka ngisome wacho ni retired Air Force officer wants Judicial Service Commission mar mondo mi ogole e apis Martha Koome kotenore kod wechego mago mag misconduct. Nitiere kes machielo kacha mar lowo maromo eka 161 mayudore Mtwapa. Sani koro doho ochungo buche machalo kamago. Mano doho ma doho marango weche mag lowo kod mago mag aluora mano mayudore Malindi. Kaka machielo e ite mar adek Joyce bende kanyo Lake Naivasha nitiere floods makoro ogolo miere maromo 4,000 kuonde mopogore opogore ka koro nam aora nini mare omedore, level mar pi ma nitiere iye kacha bende omedore. Weche mag landslide bende nitiere kar ka kiwacho sigana mag ji mopogore opogore mawacho kanyo kaka gin gi tony mano ka gintiere kacha. Weche matimore Homa Bay bende omi pek e gazetni ka iwacho ni ero leaders oppose elder stand. Elders ne nigi paro mano ni ero kik gol headquarter mano mar iwacho ni headquarter mar Homa Bay mondo ogole Homa Bay town otere Arujo. Mano wach mantiere kar ka. Ka koro mano ka entiere Arujo ward kanyo odhi bedo kanyo ka irange e yo machal nade. Nitie mamoko bende matimore e counties mamoko moting'o Mombasa. Governor bende osingo mar loso chenro mag keyo pi e county ma Mombasa kod aluora margi. Mago mantiere kanyo ma oluomo aluoma mantie kama kanyo koro Mjwang' oyudo yudo thuolo mano mar some. To mar IEBC jopiny maromo Jomosendikre kaka jolut ombulu. Maromo mana 90,000 mane thuolo mar dwe achiel mano kama gintiere ka. To wang'e ni en chenro mosebedo kacha kadhi nyime pile ka pile. County ma Nairobi ema ni malo kod 16,000. Nitiere county ma Kiambu mantie kacha kod 9,000. Nitie county ma Machakos man kacha kod 4,000. Kama gintie kacha kaeto moko nitiere piny ku. Nitie mantiere piny ahinya manondiko ji 700, 300, 600. Kisumu gi nigi Homa Bay kama ne gintiere gi Siaya. Iwacho ni kwan gi gibiro e yore mopogore opogore. To en mana mar neno ni adier jopiny owuok oko. Aneno ka it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazetni mar The Standard bende gimenyo wechego mag somo. Jonyuol kidek yudo medruok e fees makoro gibiro bedo ka gichulo e kinde makoro jopuonjre mag gibiro bedo ka wuok e grade mar 9 ka gidhi e senior school. Kopogore kod mano, ondike kae ni a new chapter opens as KCSE gives way to KCBE, mano Kenya Certificate of Basic Education, ma ibo bed ka ichwalo ne jopuonjre ma sani koro biro bedo ka wuok e grade 9 gibo bedo ka gidhi e grade 10 mano higa manyien. Higa mar 2028 gin ema gibiro bedo tielo mokwongo mar timo penj mano mar Kenya Certificate of Basic Education Examination mibo bed ka ichiwo negi. It gazet mar 5 kanyo bende koro bende omedo menyo kotudore kod penj mar KCSE ka higa mokalo ne nitiere buche mago madirom 1200 mago mag kuo mag penj mane itemo tim e pacho kae. Cleophas, wachni mogik ka watieko nikech gazet mar The Standard bende omenyo weche mopogore opogore. Opposition bende owacho ni gibiro bedo ka gichungo ng'at achiel mabiro bedo ka laro kom tend piny Kenya e yiero mar 2027 mar mondo mi gigol jatend piny Kenya William Ruto e telo. Penjo en ni to en ng'a? Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo e gazet mar The Standard. Cleophas, mogik ka watieko. Aya, mogik. Nyakwar Ramogi Ajwang' oringo ane gazet mar The Standard ite mar 13 to dhi osom paro mondik kae kod sub editor mar The Standard Group miluongo ni Alexander Chagema. Owacho ni Ruto will bag Luo Nyanza votes if he picks Mama Ida as running mate. Nyasaye mondo mi oritwa. Erokamano. Erokamano ahinya Cleophas. Aduogo to akani mane machak godo gi wenda. Inyalo chako kode. Wang' apenji gi ane paro. Ni to gineno paro ni yo machal nade. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch kuom bedo kode e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano warito neno ni to 2027 obo bedo e yo machalo nade nikech obo bedo mapek. Opposition bende owacho ni gibo bedo ka gichungo ng'at achiel. Opposition nitiere kod lek mar golo jatend piny Kenya William Ruto e telo gi sani. Jomoko bende wacho ni kokawo Mama Aida Odinga to jo Nyanza te biro bedo ka sire lwedo. Warito neno kaka yiero mar higa mar 2027 biro bedo ka timore. Nyakwar Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e twak mokwongo e chenro mano mar Rupiny. Oriti masani warom kanga akelo ni chal mar fwambo kanga ochopo kanyo saa 3 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Sulemani tena? Kwani huyu Sulemani ana nini? Mbona ni yeye? Kwa kila somo. Tulieni wenzangu, mwanangu yuwajitahidi, nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha nawalisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Seche moko agombo nateri e dala imos babana. Bahati mbaya kaeli onge. Samoro abedo piny e dier ndara. Awuotho kenda ka janeko e ndara. Mondo iyud thuma mar era machon kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ero kamano. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa, shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday ni supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakoro moga jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar ka Wasea Gazette wadonjo kae twak mar chal mar piny Kenya ntiere kae kod welo mwadwa nono godo kaka piny Kenya ringo kawuono chieng' tich ariyo. Wacho weche thoth ahinya. Iwacho ni gin weche mawuok e kaunti ma Siaya welo medo donjo ka limbe medo timore mano Kang'o ka Jaramogi kaachiel koda ka Opoda mayudore e Bondo ka nyaka sani ntiere mamoko bende mabiro achiel kachiel mano ka wamedo mana luwo matimore e kor gwenge Nyakoro Ramogi Jwang'. Sani wantiere kar ka warangane midhiero mano motimore senyruok mar lowo alwora mano mar Elgeyo Marakwet kaeto bang'e jotend ODM mabende koro ochiwo wach margi kotenore kod rapar ma idhi timne Raila Amolo Odinga kiny e alap mar Raila Odinga Stadium mayudore Homa Bay. Gichiwo paro kanyo kaachiel koda ka jogo maketo sirkal tesre kowacho ni jatend piny Kenya William Ruto owe nyiero onge mar Raila Odinga kowacho ni onge ng'ama nyalo piem kode e ng'we laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Kaeto bang'e waranga ne yiero ma piny Tanzania kama Samia Suluhu Hassan nochamo muma kaka jatend piny Tanzania manyien kendo sani en tiyo modhi tiyo apis nyaka chop higa mar 2030. Tiende nang'o ne osiep ma piny Kenya dhi bedo go kod pinyno mano mar Tanzania. Jotelo moko nokochopo e nyasino mar chamo muma moting'o jatend piny Kenya William Ruto kod Museveni mago pinje moluoro pinyno mano mar Tanzania. Jotend pinje adek kende ema noyudo thuolo mar chopo e nyasi ma kamano bende giwacho ni oter ng'wech ahinya. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyo kod Mokeo Nyakach Sango, antiere kae kod welo madhi miyo thuolo ka mar mondo mi omos okinyi ma kawuono gikonwa ni ginto gineno ni piny ringo e yo machal nade. Antiere kae kod George Ayugi Mbuta oyawre kendo machiegni ma janon siasa warango kore kaka piny Kenya ringo. Chiew nade kawuono? Chiew maber, erokamano. Amoso nyikwa Ramogi duto noyawore uru duto. Yes. Erokamano ahinya. Nitie machielo e chenro ma pod wantiere kar ka achiel ka achiel mar mondo mi okoni kani to wabiro e yo machal nade. Janon siasa machielo man godo okinyi ma kawuono an ka kod Tom Nduku oyawre kendo machiegni. Oyawre mang'eny. Amose jokanyanam. Kamano. Machielo wantiere kae kod Mheshimiwa Eric Augo ma bende en MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay. E thuolo mokwongo e rupiny kawuono gokinyi oyawre kendo machiegni. Chiew nade? Oyawre kendo chiew maber. Erokamano. Nitie weche mathoth ahinya mantiere kar kae mwadarango. To mana kaka wacho mokwongo, omiye pek e ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation. To Cynthia Onyango bende olosonwa sigana machalo kamae. Wanya winjo kae to bang'e waduog ka warangane ikruok ma piny Kenya bende nitiere godo kotenore kod wechegi mag rakruok kod midhiero mabiro apoya kaka manotimre chieng' Jumapil gotieno. Ndalo mar adek bang' masira ma koch mar chuoth oula monjo gweng' ma Chesongoch ei kaunti ma Elgeyo Marakwet. Oganda pod tero lemb geno mar temo yudo johera maggi kangima, lek ma kata kamano gie sani koro kelo luoro e chunygi kaluwore kod kinde malach mosekalo. E kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e tielo mar adek, ringre mamoko ang'wen oyudi ei Kerio Valley ei chuodho, kwan moting'o dichwo achiel kod ringre mar joma mine adek. Kwan ni nyaka gie sani kelo kwan mar ringre duto moseyudi kotenore kod masirano nyaka ji 30 ka ji mamoko 21 pod irango ndachgi. Familia moja wameenda wote, plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi JSS teacher wameenda, alikuwa ni breadwinner kwa family. Sasa wakapakiliwa wote, tumepoteza watu karibu 50 plus, na wale majeruhi ni wa karibu 26. Naona watu inaelekea 100 yenye bado iko. So tumepata watu karibu 31, 20 bado iko kwa chini maji mtoni hii na pande ile ingine. Jodak kwayo jochiw sir ma chunygi ng'won mondo resgi e kindeni ma masira omonjogi apoya kendo weyo miere kod ongunda ka puothe bende odong' thagalany. Usiku wanaishi na baridi. So hospitali hapa juu mna sijui kama mmeenda hapo. So, hospitali imechukuliwa x-ray, imechukuliwa generator na mahali pengine pande hii ingine imekatika. So hasara ya karibu bilioni, mabilioni ya pesa yenye inatakikana. Wamesombwa na maji, wanyama. Kwa hivyo viongozi wetu tunawaomba mtusaidie. Mtujengee manyumba, mtujengee shule, mtupe chakula. E gweng' machielo ma Kipkenda ei Keyo North, e kaunti achiel onogo ma Elgeyo Marakwet, rumbi mar lit kod kuyo kwako jodak bang' koth mapek madhi nyime kod chwe kelo masira, bang' lowo sienyore kendo kelo lwar mar kidi mar adhai ma onego dayo kod nyathi moro matin kanyo kanyo. Kaluwore kod jodak, kidino ong'ielore kendo lwar e utegi mokelo masira ma oweyo ji mamoko adek kod hinyruok bang' koth chwe otieno tulu kendo wegi e liare maonge rageng' moro amora. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii mama moja akapitia hapa hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Jodak mawuok kuonde maongohore kendo chiwo ranyisi mar sienyore kata mago ma oula nyalo monjo kwa mondo dar kendo chwalre kod chien kuonde mani kod arita makare. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet kokalo e midhiero mar koth koro chopo ji 32 kama moko 21 pod imanyo ndachgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano ahinya Cynthia Onyango, mano kama ntiere kanyo achiel kachiel wadhi yudo thuolo mag rangane kaka oganda moko po ntiere kar kae. George Ayugi achako kodi achiel achiel kachiel winjo kanyo gimotimore Elgeyo Marakwet. Oganda maromo 32 osewito ngimagi. Bende piny Kenya wanyalo wacho ni nitiere ikruok makare mano mar rwako gi midhiero mabiro apoya gi? Erokamano. Mokwongo luwore ni en ikruok mane, mane nikech gima wang'eyo ni preparedness should not only from the national government but even the county government. Eh? And then the second thing en ni wan jopiny bende onego bed ni samoro wawinjo advice ma inyalo bedo kowachnwa gi maybe the ngao chief or the relevant authority. Iyudo ka, for example, king'iyo pinywa kocha ka koro wawe motimre Elgeyo Marakwet, ng'i kama igere ginene Soin Dam, iyudo ka samoro compensation osetim ne jok motimre nade, jok modak alwora mar kama igere dam nogono, to nikech dam odelay, iyudo ka nosechulgi, gichak giduogo kendo iyudo ka gikwayo, gipuro kanyo kendo gichak gidak kanyo, the same area. Koro samoro wan be kaka jopiny onego bed ni wa ginene wa that to the chik and preparedness mar sirikal. To ineno ka sirikal tenye nitie kacha cha kotelnegi gi CS mar Interior kaachiel gi CS mar Public Service ma special program nie bwoye, Honorable Ruku. And apani so far the national government osetimo ma wanyalo medo jiwogi kendo ginyalo timo matut molo kanyo, but so far kama gisechopo, gisetemo ma sirikal be nyalo. Ma en response ma waneno. Ikruok machal nade monego bed ni iketo kar obedi county kata obedi sirikal mamalo, bende iparo ni osetime marom moromo? Well, preparedness samoro wa wa ignore ga nyaka wayud chandruok. Chandruok kamano biro kiyudo ka samoro wachiewo, onego bed ni watimo ang'owa, wabedo gi preparedness. But generally iyudo ka e budget kata ma from the county government nitiere ga pesa ma is set aside for emergency cases, eh? And that is one of the requirement. Kata ma national government nitie pesa ma iketo aside for special program. Iwinjo koro onego bed ni wang'e kata kwadak wang'e ni chandruok nyalo yudowa sa asaya, kendo onego bed ni pesa ma obedo set aside mar timo special program itiyo kode mana e right ang'owa, e right project manobedo set aside for, nikech samoro iyudo ka sirikandwa ma county, iyudo ka samoro nikech calamity no kowuok kata problem, pesa nobudho e account kapok oti godo, then gi divert gitere tich moro, then calamity wuok bang' mano. King'iyo kata kaka manyo timre Kisumu County, king'iyo koth manyochwer Kanyagwal, Kabonyo Kanyagwal gini kocha mane wan gitiere gi pek kabisa, piny pi nopong'o piny. Idaro ji dhi dak e center kuonde man malo kata e schools, and kendo bang'e ka koth dok piny kama gidok kendo kamanyo dargi cha. Ma timore nikech king'iyo where I come from, Kisumu County, nitie miluongo ni Block 7. Block 7 ni entiere between Miwani to gi Chemelil, jomong'e Block 7. To the Block 7 ni en kama nodar jo Kano, Kabonyo Kanyagwal ka te. Nokelgi gi the late Tom Mboya mondo gitime nade? Gidak kacha nikech kocha pi man kocha cha ni ginene, ok ginyal dak maber nikech pi darogi every now and then. But gidhi dak kocha kendo kocha lop cha ikawo gipure to gichak gidok kendo kanye gidok kama nodargie cha. Koro samoro wan be kaka wan jopiny wabed ni wadaguru to the rules and nini mar piny mondo watem uru avoid ginene calamity like this. Erokamano ahinya. Tom Nduku, koro ka kori, gino ma inyalo wacho, masira ma kama bende oyudo jomoko gi buok, ji 32 mane ngima otieno ma otelo ne masira ni wuok, kendo gima jok mane chiemo, nitie jok moko e sigana mantie e gazet kae, nitie jok mane chamo dina margi, chiemb otieno, kato bang'e masira ni chopo to en mana jogo malal. Iwinjo kuom ja sirikal, ja sirikal ing'e neno na pesa. To gino gin to pesa no bo gitigo maber. To ing'e ni ki penjo mipenjo no, Cleophas, one en ni Kenya onego dog back mondo orang ni piny ne chal nade chon. Nikech gima duong' kanyo en ni soil structure onego bed ni bedo studied. Onego rang ni soil surface chal nade. Onego bed ni gima bila ni kabiro capacity mar lowo moko machal nade through vegetation. Vegetation I mean ni yien mopidh kanyo chal nade, be gin yien manya mako lowo kose gin cypress ma ka koth obiro mang'eny to bende gore piny. Rocks man kanyo onego bed studied mondo sama koth chwe to irango ni chieng' manyorieny cha ka koth ogoye onyalo muoch machal nade to onyalo muoch bo cause what kind of destruction. Magi e preparedness maparo ni jo county kod national government nyocha onego bed nosorango nikech ok ine ka ok wanyal blame human race. Ineno kata ka Masai seche moko ok wadhi nyaka Nairobi, ok wanyal blame human race. Gima wanyalo rango en to how do we manage vegetation, nikech mano e kama problem nitie. Problem onge kuonde miwachogi. Dhano will never be there. Ja-Turkana en ja-Turkana, ja-Elgeyo en ja-Elgeyo, Jaluo en Jaluo. Kama entie no mobiro dakie. Ma onge gima nyalo wuondi, en ani koro kidwa konye to ka pi biro mang'eny tikunyo dam. You understand? To gik alwora ne nitie joma wandiko machamo pesa. Gima rach gi sirikal en ni sirikal ni nitie returns miduoko every year. Watimo ma, watimo ma, watimo ma. To ka calamity obiro to disapprove gi. Sani nyocha wacho ni wapidho yien kama president ineno ka president IG ni wapidhuru yien mag kata kaber to wachopo na 15 million within this period of time. Ma DC ni kanyo, chief ni kanyo, mbuta mosiepna gin kanyo gin jo sirikal girwako bude to kia kanyo to kata yath motwi onge. This is where the problem is. Iwinjo. Omiyo gima duong' en ni joma nigi offices bende wandiko joma owinjore. Nikech sani wandiko jo environment. Ing'e sani gima jo environment timo. Gin kidwa ger industry to girango asoya ma gidhi yudo kuno. Yambi ni muchi ni kudho marach nyalo kelo tuo. Mano ema ging'eyo. Ke kanyo ma ginyalo yude asoya. They now forget what they should do. Supervision role mar ministries bende is poor. Nikech gima bende ni ok en kata ni blame jo security. Where is the line ministry? Gin gi budget. Magi gik monego bed ni gi study ga. Gi joma ondik nigi. They should be knowing every part of the country. Gi study no okay. Chieng' morieny ni. Geology wacho nang'o? What is the impact ma geology ogolo as an assessment within the Turkana area? Nikech wapime ni Cleophas. Ing'e ni gima rango jo Kenya ka jo Kenya ka pok study human race mar cultures mag ji. Turkana actually ka koth chwe to ji ringo nikech ji ok ong'eyo ni kidi no biro muoch machal nade. Kuom to joma osedhi Turkana ong'eyo very well nikech chieng' ma kucha is en chieng' man gi impact mapek malich. Ma sama omuoch ma kochwe maber wuon kidi muoch molo bomb. So gima duong' en ni do we have the right people in place? Do we have correct governance in place? To what kind of MCAs are we nominating? These are the first people on the line. What kind of MCAs are we electing? Nikech ing'eyo, county assembly countrywide masani no migi gimiluongo climate change. Most of them do not understand these functions. Gin giwen tij en pandara, gero school. Mago nitie line ministries which can do that. Moko be ginyalo timo as a social welfare program. So the truth of the matter is, manyaka wawuoye, and there should be a study, especially pinje man Rift Valley, ma seche moko yudo kiangazi, to gin go rocks mang'eny. Onego rang piny kaka maluo, ma lowo very loamy, to ok omiye sustainable vegetation. Emomiyo pi baro. Onego rang no okay, rivers mwan go, ginyalo contain capacity mar koth marom nade, to wanyalo baro human dam area mane. This is what should be studied. Omiyo mano can only be done if we have good county assemblies working. Gin the first people on the ground. Ka gibende ging'amo dhogi ni national government. Where will national government? Gano tiyo Nairobi kae. Nodhi konyo ji dala kucha. By the time they reach, people must have died. Kaka ineno ji otho. Kamano. Yes. Erokamano ahinya Tom Nduku. Eric, wantiere iri kar kae. Gini ka iyude kendo ote mokwongo kane inene kata e wang' jowi kata SMS alerts kane gintiere achiel kachiel omiyi paro machal nade kotenore kod kaka waikore ne rakruok kod geng'o midhiero matimore e kindwa ahinya e wang' jotelo makoro sani nitie. Erokamano Cleophas. Mokwongo yiena mondo awachi ni en gima ne otimore malit kabisa ka ji owito ngimagi e yo joma ne ngima kendo ne nigi chenro mag ngimagi mapile mane gichano ne gidhi godo mbele to unfortunately masira machalo kamano yudogi. Yiena mondo awach kendo ni geng'o masira machal gi motimore Elgeyo Marakwet ok en tich achiel ma inyalo wene kata migawo moro achiel. To an kaka nene ni en gima dwaro ni sirikal mamalo nyaka ng'iye to kod bende sirikal mar county be nyaka ng'iye. To bende adwa ayie gi owadwa mokwongo loso e wachni ni bende wan be kaka jopiny bende nyaka nikech creating awareness kata tang' mar jopiny be mano be en achiel kuom gigo ma bende nyalo konyo e seche ma masira machalo kama otimore. Nikech ka jopiny otimore nade ne ging'eyo ni gima chalo kamano nyalo timore to kasto sirikal mar county botimo gima owinjore gitim, sirikal mamalo botimo gima owinjore gitim, taparo ni wanyalo bet e position moro mar konyo ngima zaidi. To yiena mondo awach ni wan kaka piny mar Kenya pok wabedo gi ikruok maber ahinya e weche machalo kamagi. Nikech mokwongo ni winjo kaka senior ma moloso mar ariyo wach ni endi kaka otemo kele. En adieri ni onego wang'e ni to joma tiye migepe mag machalo kaka disaster management gi be gin jogo mar qualified in terms of be ginyalo bedo gi kiwango moro kata capacity mar timo nonro moro ma ging'e ni to area machalo kama ka wabedo gi koth mang'eny ang'o gini manyalo timore e area ni, ka wabedo gi chieng' mang'eny ang'o gini manyalo timore e area ni, nikech through that ema biro miyo wabedo gi ikruok ni in case ni gima chalo kama otimore to mae kaka wabiro respond. To ka waling' aling'a ni kata wawacho ni waling' aling'a ma ok wabedo gi timo nonro machalo kata soil study mane senior lose cha to miyo ka gima chalo kamano otimore to yudowa ka wantie position moro ma kaka wa respond maber tamowa kaka sirikal mamalo to kod kaka sirikal mar county. Ineno kata mana seche mane sirikal mamalo respond, ineno ka oor ndeke kacha mondo mi ogol jopiny jogo mane obedo rescued to ne fwenyo ni kata mana gigo magi respond go bende nigi chandruok. Ineno ka Kenya ndege mar Kenya Police kendo nochako miyowa midhiero kendo ka mondo mi no take off from kama nodhi rescue ji. Koro aparo ni en aena nywako monego wanywaki ma sirikal mamalo nywako to sirikal mar county bende onywako. Kendo wa ensure ni wandiko jogo mowinjore e department no. Kendo wa ensure ni waketo budget moro manyalo konyo department no timo nonro mondo wang'e ni to gweng' ka gweng' chalo nade, ka chieng' orieny e gweng'ni, ka koth ochwe e gweng'ni, ang'o gini manyalo timore. Nikech mano biro konyowa kaka piny mondo wabed gi ikruok motegno ma seche ma masira machalo kamacha otimore to wa respond kendo wakonyo ngima jowa e sama owinjore. Mheshimiwa, kapok abiro ir George, nitiere migawo ma ochung' ne rango kendo koro chal mar kor lwasi, Kenya Meteorological Department. Gisebedo ka gigolo lendo maggi kendo gichiwo security alerts kendo warnings ma ikoni kanyo ni koth dhi chwe kar ka. To machiegni opogore gi mane itimo chon ni koth dhi chwe ka gi kacha. Koro kok ochwe ka kendo ochwe kacha, ka gi kacha, iwacho ni hapa kule. Sani kok odhi chwe to odhi chwe. Kendo ma tarik mokoni no, odhi bedo kacha kochwe. Kae en okang' moro ma gikawo mar puonjo jopiny motelo ne koth ma bende wacho ni nyalo kelo midhiero ne oganda. Ne gilande Mombasa kaachiel koda ka dho wath nam chumbi. Ne giwacho ni nitie auka moro mager madhi biro kendo dhi biro gi koth. Ne waneno kanyo ka kodhno ochwe alwora ma Likoni, Ukunda, Diani duto Mombasa county mano juma mokalo kanyo koth nochwe matek. kendo kama ne gintiere kar kanyo. Be iparo ni ma en achiel kuom ikruok monego bed ni jopiny kete maino nikech osekoni ni koth dhi chwe ichako range e yo machal nade koso ng'ama ikono ni owuog cha ang'e ni ma en twak mabiro e mbaka oromo emiyo ada tieke mapiyo to ada winjo mana pachi kotenore kod ka iwinjo kanyo nitie machielo manotim higni machon ahinya mar daro ji kigolo Kabonyo Kanyagwal kitero kamachielo to koro sani jo Kano chak gintiere kacha ikono gi dhiuru higher grounds kata jogi kado koni koro giwuoge kama lowo osebedo mayom yom mondo mi gidar gidar gidhi kure bende sirikal onego bed loso gik sirikal mar county ground ma gidhiye ni gin ga mar ng'a en ga lop ng'a ma gidhiye. Aparo ni kanachako loso to ne ayie gi owadwa mokwongo loso ni mondo wageng' masira masira moro amora manyalo timore kamoro amora en responsibility mokwongo mar sirikal mamalo, sirikal mar county to kod bende wan wawegi wa jopiny nikech jopiny bende play a role maduong' kabisa nikech ka ose create awareness, ka awareness obedo created kaka ranyisi michiwo mar Mombasa no, ka sirikal ka jo jok mang'iyo kor lwasi oseneno ni koth dhi chwe e area ni, koth madhi chwe e area ni gi communicate ne jopiny iwinjo. Koro en aena ni sirikal samoro nyalo fail ka giwacho ni koth dhi chwe e area ni mondo jopiny owuogi to ok gichiwo kama jopiny dhiye iwinjo. To en ni seche ma jopiny oseng'eyo ni koth dhi chwe kendo impact mar dhi bedo maduong' to onego bed ni jopiny bende kawo okang' mar ng'iyo ni to koro onego gidhi kanye to mostly kuma gidhiye ni sirikal mano sirikal mamalo to kod sirikal mar county onego bed ni ng'iyo ni seche ma koro wasewacho ni mae impact madhi bedo jopiny koro nyaka wuog kama ne gidake cha koro nyaka wa provide alternative means kata kuma onego bed ni koro gidhiye. Koro creative awareness no creating awareness no bende en achiel kuom yore ma sirikal tiyo godo e geng'o masira mondo mi kik impact bed maduong' ahinya e kind jopiny. Erokamano ahinya. Ang'e ni kama githothe kae wada rango mana kaka wadhi kod ng'wech wech mondo mi watiek sigendni mamoko mantiere kar ka. Mago weche mwatieko kanyo kendo mano ema loro godo masira motimore e Elgeyo Marakwet. Wadwa walok tanganya kod Ramogi Ajwang' kendo warang ane weche matimore e kaunti ma Homa Bay. Milome nogol juma mokalo. Mano wuok ticha gi tend ODM manosom ote kod jagoro maduong' margi Edwin Sifuna nolando kanyo ni rapar mar Raila Odinga dhi bedo kitimo e counties mamoko. Mano ok oyudo thuolo mar chopo kama ne okete. Mano kinde mane itimo rapar kane okele e pacho ka wuok e piny India. Mano oting'o kaunti ma Kilifi, kaunti mano ma Homa Bay kod mano ma Migori. Ma Homa Bay odhi odiochieng' ma kiny, mano nyasi ma kamano. To jotelo nigi paro mopogore opogore wiye ka. Wawinj ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro mago jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay. Nitie jowa manyocha ok oyudo thuolo modhi ywago jakom Bondo. Kaka chama waloso ywak makende mar paro jakom e stadium mar Raila Amolo Odinga ka. Chieng'no wadware ka nikech kae stadium ni ema nochak jakom. Omiyo wakwayou te jochama to gi ng'ato ang'ata ma jahera mar party mane ok ochopo Bondo because of bor mar piny tich adek bi Homa Bay ka stadium ka mondo wabedu together waku waparu jakom. Jakom nokonywa gi stadium. Adier koso miriambo? Ni mondo konywa gi stadium, wabwaywage jakom. Pod wan gi kuyo. Kendo samoro kan moro wiwa wil ni jakom ngima to jakom otho. Gima akwayo jowa, wabiru Wednesday kaka wan, wabiru wate, to wabiru gi kwe, wamon jakom. Mondo kan moro ng'ato komon jakom, dipo ka chunye otimore nade? Ofuong'ore. Ywago Raila ok chule ng'ato mondo obi e stadium ka nibiro ywago Raila. Kata nyo wadhi Bondo, nyo wadhi kendwa kwa ywago Raila. Joma biro Homa Bay chieng' tarik 5 biro biro kendgi nikech Raila en ng'ama nyicho oganda ohero. To kidhi ywago ng'ato ok chuli mondo idhi ywagi. Warwako ji te, wadhi biro kar rombwa, wabiro gi gigewa, gi ruedhi madongo dongo, gi mau, kwabiro ywago Raila Amolo Odinga. ODM obago rapar ne Raila Odinga Homa Bay. George Mbuta, kama nitiere kodi kar kae, nitie paro mathoth ahinya mantiere iye, to mokwongo ineno kuom achiel kuom jonon siasa osebedo kod e studio kar kae, oseloso kendo keto kata e mbui mara ni ma en achiel kuom yore mag ketho pesa mago mag kaunti onego orang kama ikete mano ka warango achiel kachiel. To mokwongo miwa paro kotenore kod nyasi ma ODM obago timo e kuonde mopogore opogore. Erokamano. Ing'e ni kiloso nyasi miluongo dhano to nitie iluongo ni budget implication ma nyaka obed ga godo. Koro adier oganda to nigi kuyo kaka wan onagi wan gi kuyo to nitie joma ne ok ochopo mano neno ni ok ochopo ka Jaramogi. Aparo ni ka Jaramogi pod oyaw, Mama Aida pod nitiere Opodo farm kata the family are still there. Makata sama wuoyo ni awinjo ni the president ma Congo onego bed ni timre nade ichiwo gerere mare to dhano pod biro ma kata mana jo Wiper and Gachagua gini be wanyo ni kiny gitimre nade on Thursday gidhi kango kar Jaramogi. Koro samoro be wanyalo ng'iyo nikech wa prioritize gik ma wantie godo kaka county government sana sana ma Homa Bay kama owadwa Eric aye. Eric kang'eyo ni kaka in achiel kuom jogo mopuodhi e county mar Homa Bay nitiere girene plan and budget mar the romo mar jo ODM e county mar Homa Bay. To kapok iwacho mano to adwa mondo aler malong'o ni adiera e county ma Homa Bay wantie gi challenges mathoth kabisa. And iyudo ka nitiere a lot of complaint. Iyudo ni samoro jogo mo mochiwo service margi to the county moko pok diwak ni pok otimruok nade pok ochulgi. Moko wacho ni samoro chudo itime selectively. To koro wanyalo prioritize ni wadloso romo mar ODM ji dhi ywago Raila e stadium ma Homa Bay. To rem pod wantiere godo kaka contractors bende ywak Homa Bay ni pok otimgi nade. Pok ochulgi. Moko be wacho ni project ma gitimogo ema samoro inyiso ni development timre kanye timre Homa Bay to en owuon o invest pesa ne to the county government pok otime nade pok ochule. To magi duto seyo ni ng'omi obiwo ne mana county ma Homa Bay to ok ubane tend ODM nikech tend ODM sani itayo kata kod Oburu Oginga to jagoro mogirore ma jagoro maduong' mare en Edwin Sifuna ma senator ma Nairobi ka. En ang'o miyo ibaye mana e county ma Homa Bay kama otere nyasi ni? Giriek ing'e ni ng'ato kaka Dr. Oburu Odinga kata Edwin Sifuna ging'e maber ni county kaka mar Kisumu Professor Anyang' Nyong'o cannot tolerate something like that. And kata ma county ma Nairobi kae samoro gima kamano ok timre nade ok nyal timore. To giyudo ka Homa Bay kocha mwong'ore kocha giyudo kata governor pod odak ka Jaramogi kocha. Past 10 days bang' iko pod otimre nade en pod ogo camp kucho. Mano emiyo ka samoro jo ODM nigi freelance ging'e ni Homa Bay kachande en kama ka gidhiye to they will find their way. They'll get their way. Emomiyo ne giyiero Homa Bay to gi specific counties ma gitimre nade ma gidhiye. To adier adiera chutho chutho liel kar Raila ka Odinga kata ka Jaramogi Kakang'o pod oyaw ji pod dhi kaka gi chik mag Luo kitgi gi timbegi wang'e ni jaduong' machalo kaliba mar Odinga no ko oyweyo kamacha to waywag kuom ndalo 40 makata mama Ida Nyagem pod nitie atia kanye en aena dala kacha cha. Ma ywak te kata kidhi dala to iyudo korengo gi ngima dala kono kamano baba. Koro mano to samoro mana yo mar chamo pesa mar jopiny ma jo Homa Bay temo ang'owa temo keto no to nikech liel pok olor Nyagem pok oringo biro Nairobi ka ne oloro dala Opodo farm pod oyawe ma it is easier for them to the Homa Bay than loso meeting. It is easier for jo Homa Bay the Opodo ka Jaramogi than loso meeting Homa Bay Stadium ni jo ODM romo kiywago Raila. Raila ywag ndalo adi? En owuon wish mar jakom ne ni mondo within 72 hours wach mare mar liel no time nade orumo. Mano ne en dwache kanong'e ni samoro kaka ng'ama ne jopiny ohero kendo jopiny nogeno chande kano nya ywage mathoth ahinya to ne nya ketho piny. Emomiyo noketo ne en ng'ama ne noketo interest mar piny mbele moloyo kata interest mare owuon kaka Raila Odinga. Erokamano ahinya Tom Nduku. Achopo iri kaka ja ODM. Jo ODM okoso ang'o? Oselau ahinya kamirange kar ka. Ma en rapar ma ODM chano timo ne Raila Odinga kiny entiere Homa Bay. Odiochieng' maluwe en Migori. Nyocha nowuok Kilifi. Ka Asetudra gi jo ing'e ni Homa Bay history mare gi Raila is a longer than any other county. Kuom jogo mong'eyo siasa mar jakom Raila Amolo Odinga. Homa Bay e one area ma i circles te ma jakom oseringe gin ema nyocha gin ga champion moloyo county moro amora. Koro nyalo bedo ni out of this gineno ni mondo gitim rapar mare. Gima ok ang'eyo ni bende gitimo consultations malong'o nikech wan gi Luo Council of Elders ok ang'e ni gichiwo report mane to wan gi the family Gichiwo report mane ewi duond bura koso gichiwo report margi ewi ewi county? choko liend Raila Amolo Odinga rapar. Ng'eny ma giwuoyo e rapar unless an ema kia dholuo. Unless an ema dholuo olwenya matin. Giwuoyo e rapar. To sani pod wan e mourning period. An ing'e ni an ga more of a researcher. Taneno ka university man gi interest especially ma ong'eyo somo gimiluongo ni phenomenal activities kata changes in human circle oseketo wach jaduong' Raila Amolo Odinga as a study ma study margi probably dhi kawo the journey in the biblical point of view to dhi kawo norms mag the church to dhi bedo married together nikech I believe ni kuom jowa ma pod nie book kata jowa mar in interest konyo piny in future yueyo mar jakom Raila Amolo Odinga en a study nikech ng'ama nong'eyo ni liel ni nyalo dhiyo this much onge ng'ama nong'eyo so koro watimo gimiluongo ni comparison sani wadwa ni study no okay the Catholics who are the mother church to wacho ni ng'ato nyalo bedo mourn for 40 days kibiro from joma no make a name in the formation mar Christianity nikech wa believe ni formation mar Christianity majorly wuok kuom od Jakobo tibono Jakobo be nobedo mourn almost 70 days 40 days in Egypt and 30 to kibiro kuom Musa mane wuoyo gi Nyasaye to bende no obedo mourn 30 days so wajakom ni people like us who are scholars would want to study into what is really in Jakom that the human race koro change ma ing'e ni sani ohingo kata cultural values mag Luo nikech Luo to wacho ng'ama dichuo konindo bang' ndalo ang'wen to iywa liel other ceremonies can continue or inyalo timgi within the 4 days jomodong' gin koro joma nyalo ywak chon to mar jakom ni koro is a study Iche ni now we want to study Jakom no okay Jakom ni what made him to be loved this much moganda koganda dwa ywage nyaka koro chopo kama koro ji bende dwa ywage outside the home and that is the challenge here koro challenge ni sama gimobila ni obiro oyawo wi ji kaka wan joma are in the reading end nikech would want to know sani ng'eny gima wan concerned go en to kara who was Raila Amolo Odinga to Raila wuotho nade in this country what made Kenyans to love him so much what made Jakom to tieko wuodhe moko bedo president to achieve resting mare in line with the presidential accord to kendo mare to koro kendo dhi machiegni nohingo nyaka joma osetiyo piny officially mowe tich officially. Kech pod iywage nyaka sani. And people are making inroads. Koro mae na study. To me, from where I sit, this is something that is teaching us so many things. That if we are good scholars, and mana ni university wa makaegi, wa frustrated to the extent ma, gin gi paro mano sara, kar thinking of this kind of things. Kech mae is like, how do we teach the world tomorrow? How will we treat our leaders? How do we need to have confidence with our leaders mwayiero? Wadwa bedo gi leaders ma careless, ma kwasoyiko to wayanyo. Koso wadwa bedo gi leaders ma kwasoyiko to wa respect. Mwanyalo kata chako nyathi, wanyalo chako oganda. Iluongo ni long live the king. This is where the prospect is. And I believe ni MCA ma Homa Bay ni kae. Nyocha advice ni gin gi Tom Mboya Labour College. Gima I was expecting them ni gidhi gi girang joma timo sociology kata anthropology kata joma timo history as a subject now mondo gi bring in the human race of Raila Amolo Odinga gi compare with others. Jaramogi ni ka, Mboya ni ka, nikech Mboya inyalo winje kochopo sama itimo anniversary mare ndalo mane otho ikiwinjo ni there was somebody called Tom Mboya. Agwingi is very little. Kenyatta, we have the national day mare. Why recognize a national day wan godiochieng' mabe nothoe mwadhi keto maua. Probably Moi we may not have. So gigi nyisowa ni okay, Raila Amolo Odinga mok obedo president ni to President Ruto honour bomiye the highest award. Raila Odinga mok obedo president moyigo jolweny ni. Who was really Raila Amolo Odinga? And what made him makogo kura tiwacho no kura okoyombo with this population? Is it convincing? Did we relax as his supporters? What really made us not to earn what this guy got? This is the thing. Even your Cleophas. My gima is the study that I see in the person called Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Eric, nitie penjo mopenji ka mobani ka tielo mokwongo kod George Mbuta. Kendo en achiel ma pod ang' thuolo mar duoko to sani duond bura mar ODM tarik 27 nolando ni dhi bedo gi nationwide memorial services madhi bedo Kilifi, Homa Bay, Migori, kaeto bang'e ODM at 20 celebration ewi Raila Odinga gi legacy mare ma bende osebedo godo. Gini ka irange kama intiere, kaunti mari oluong mathoth ahinya. Ang'o migoyo kaunti mari e gino ma duond bura mar ODM ema nochano? Kaunti ok osemo. Erokamano kendo wado Cleophas. Gima anyalo wacho wach celebration kata ywago jaduong' Raila Amolo Odinga oko mar Kang'o koro kata oko mar Siaya koro Homa Bay. Mokwongo yiena mondo awachi ni ma en decision ma notim gi NEC mar ODM. Ok en decision motim gi my governor, Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Koro en aena ni gima ng'eyo mosegabedo ga momiyo county ma Homa Bay nyalo bedo gi inyalo ng'iye kata inyalo wach weche maricho kuome. Kamano en ni ing'e governor mara en ng'ama osebedo vocal and she's a go-getter. Kendo osebedo kokawo okang' ma mbele e weche mag party gi kabisa. Koro miyo ng'ato nyalo bedo gi paro ni oter nyasi mar ywago jaduong' Raila Amolo Odinga Homa Bay ne nikech governor. Namba achiel, ma ok en decision mar governor. Ma en decision mane NEC ema nobedo piny to orango to neno ni mondo mi wa tim celebration kata duogo e liel kata ywago jaduong' Raila Amolo Odinga e alap ma Raila Amolo Odinga Stadium mayudore Homa Bay. Mokwongo, history mar jaduong' Raila Amolo Odinga kisiasa kuom higni 30 mosebede koro mano ka koro mane makoro achako winje godo. Ibiro yudo ni jaduong' Raila Amolo Odinga osebedo gi osiep maduong' kabisa e kinde gi oganda ma Homa Bay. Kendo Homa Bay ne chalo achala dala Raila machielo kaluo kucha kopogore gi Siaya kata Opoda. Ne nyohero jo Homa Bay kabisa. To kendo jo Homa Bay be nyohere. To nyineno sama nye ywago jaduong' Raila Amolo Odinga, dhano nyo obiro mathoth kabisa. Kendo thuolo ne tin kabisa ne oganda ma Homa Bay kata oganda mamoko mawuok Migori mondo mi ne ginwang' thuolo kata mana mar chopo e liel kata mar ywago jaduong'. Kech iwachoga ni ng'at mantie gi lit kata kuyo oyieno nyalo ywak gi yo moro amora. Mabe kitame ywagno to kendo ichalo mana ng'ama dwa ni mondo ohinye. Koro ok ane makosa kata richo moro amora onge mosebede ka wakelo ywak mar jaduong' Raila Amolo Odinga Homa Bay mondo mi oganda ma jo Homa Bay to kod jowa ma be wuok Migori ma samoro bor mar piny nyomiyo ok ginwang'o thuolo mondo mi gin be gichopi mondo giywag gi jaduong' Raila Amolo Odinga ni koro olosnegi thuolo moro mondo mi gin bende wachop Homa Bay kachacha kaka oganda kaka jo ODM mondo wapar gigo mabeyo ma jaduong' osetimo, kama jaduong' owewa to kod kama owinjore wadhiye kaka oganda. Wach ma senior no olose wach mar budget implication mar nyasi machalo kamano. Mopenja ni to dine bed ni wakale kata e budget moro ni mar loso nyasi machalo kamano. Adwa wach ni purely ma en nyasi mitimo gi party. Nachako kana wacho ni Secretary General mar party Migosi Edwin Sifuna ema ne oketo wach ni mochalo ka gima olande to Sifuna wuoyo e lo duond bura mar ODM. Migosi Sifuna ok losi e lo Homa Bay County Assembly kata e lo Homa Bay County Government. Ma kochiwo communication to nyiso ni oloso e lo chama mar ODM. Omiyo ka nitiere wach moro amora motenore koda pesa kata budget midhi tim godo nyasi makiny to en gima dhi wuok kowuok kuom party ok kuom county government of Homa Bay. Wan en mana ni koro tim nyasi Homa Bay kaluwore gi support mane jaduong' ni godo Homa Bay to kod bende gi hera mane nitiere kind jo Homa Bay, oganda ma jo Homa Bay to kod jaduong' Raila Amolo Odinga. Koro miyo wacho ni pesa jopiny kata monego bed ni itimo godo dongruok Homa Bay. Awinjo ka senior, Omera senior bende ochako tudo nyaka weche mag contractors kanyo. Ni chal ka gima kendo en a misplaced priority. Ka wadwa chalo ka gima wadwa kawo omenda monego bed ni ichulo contractors ni to kendo koro watero ma idhi timgo nyasi en gima miriambo miwuoro. Ni onge kama omenda mar jopiny ma Homa Bay monego bed ni timo dongruok mar jopiny ma Homa Bay monego bed ni kunyo pi, loso barabara kata chulo contractors ni no keti ni dhi timgo nyasi ma Homa Bay. Nyasi ma Homa Bay kopo ni nitiere omenda madhi tiye nyasi no to en gima dhi wuok kowuok kuom party. Nikech decision mar keto nyasi Homa Bay nowuok kuom party. Wan kaka jo Homa Bay wan wachiwo mana kama idhi time nyasi to kod bende bedo ni jo Homa Bay osebedo gi historia maduong' kabisa gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Kamano. To bende machielo kapok atieko nopenjo kamoro ni to idwa ywag jaduong' Raila Amolo Odinga kuom muda maromo nade. Awinjo kowacho kamano. Adwa naparne ni Raila Amolo Odinga ok en Eric Augo. Raila wan kaka jomatindo kane wadongo to kaluwore gi nyinge jakom machalo kaka Gwambo gini ninyisowa ni en gimoro ma mysterious en it was larger than life. King'iyo contribution mar jaduong' Raila Amolo Odinga e ngima ma wantiere kawuono kaka oganda kaka joluo, e ngima ma wantiere kawuono kaka jokenya, ne duong' moingo ordinary politician. Omiyo wanyalo ywage nyaka chieng'. Ok en gimoro mwanyalo inyalo ketnwa niya ni nyaka watiek ndalo 10, nyaka watiek ndalo 5. King'iyo contributions mag jaduong' Raila Amolo Odinga kata mana e Afrika, en ng'ama inyalo ywagi nyaka giko. To adana yie gi senior. Senior nowacho ni era mane jopiny oherogo Raila Amolo Odinga, bedo machiegni mane jopiny ni godo gi Raila Amolo Odinga ok en gima nomol, en gima nyaka timne nonro ma somo moro ji somie ni to ang'o mane ni kuome, nikech nitiere gik mang'eny ma jotelo onego puonjre e ngima jaduong' Raila Amolo Odinga. Emomiyo nyaka los somo moro mar timo nonro moro mane senior lose cha, nikech en hera mane kata pogruok mane mane nitie kuome, nikech wan kaka oganda Luo kapok wang'iyo kaka oganda ma jo Kenya wasewito jotelo madongo kabisa pinywa mar Luo ka. Mokwongo wawito Agwenge Wuod Oremo, Agwengo min Luka. Mano wakili maduong' ahinya mano otiyo matek kabisa mondo mi one ni chike olosi mane miyo Kenya bedo gi thuolo mar nwang'o loch margi giwegi. Agwenge Wuod Oremo konindo to ok oywage e kiwango moywag gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Wabedo gi Tom Mboya, Jarusinga. Wuon Osimbo konindo bende ne en gi gik manotimo kabisa. Tom Mboya at the age of 21 to nowuok ka Jaluo wuok Kenya ka to dhi loka Amerika kucho kendo dhi campaign ne JF Kennedy. Mano ng'isi mbi mane en go. To ok oywage e kiwango moywago Raila Amolo Odinga. To king'iyo jowa te manosekuongo nindo Cleophas katieko, onge ng'ama oseywagi kaka oywag jaduong' Raila Amolo Odinga. Koro nitiere puonj mang'eny monego bed ni watimo kaka jotelo. Ito kare yo mane ma wan onego waber godo jotelo marwa? Awacho niya, ngima jaduong' Raila Amolo Odinga gimomiyo nyaka waywage malach. Nitiere gigo mang'eny mwapuonjore e ngimane kaka jotelo e kiwango mopogore opogore. To kare onego itel nang'o? Ang'o momiyo mare niendi nopogore gi jotelo te mosewewa kata kiweyo jotendwa mag Luo? Erokamano Eric. Mheshimiwa ang' aduogo nikech waduogo gi twak ma kama e tielo mar ariyo podi bang' yueyo makawo sani. To kwaduogo ang' wapenji podi achiel kachiel. Ang' wapenj George Mbuta ka ni gini koter Migori pod udhi bedo gi penjo ni nikech tich ang'wen en Migori. Wakaw yueyo ma sani aduogo kanyo koro Ramogi Jwang' mondo mi wayud mathoth kotenore kod twak man go sani kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama Mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umechanuka. Download Koro and say hello to easy lending. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaeri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Ruonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ruonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ruonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar mbaka oromo. Wamedo kolo kae chal mar piny Kenya ka warango kendo wapenjo kae ka twak marwa to pod dhi mbele. Wantiere kae kod welo duto. Iseornwa ote kod paro mopogore opogore ma bende iseketnwa kar nwachak chenro nyaka sani. Wagoni erokamano ahinya jogo makonowa ka ni yudowa e yo machal nade. Tony Kajwang' wacho ni asedonjo twak kae kendo ritowa e yo makare. Tom Odhiso wacho ni Tom wacho weche maler kanyo kabisa. Erokamano. Gregory Kipsang wacho ni nitiere kar kae Nandi oluwo chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kipsang bo osedonjo kar kae. Tis Nyamboga Nyomboga wacho na winjo makare ka nitiere Nairobi County kae weche mag chal mar piny Kenya chopo na yo makare. Ochieng Peter Omino, Cleophas Ankori kae chenro gi sana luwo chenro momako piny kendo e alwora koni wacho ni wan waru e yo makare. Erokamano ahinya. Owakos PK awinjo makare ka nitiere Kosele Nazareth kae, erokamano. Timon Owila losnwa uru Ramogi TV nolal dweche 2 mokalo. Okay, Migori County ang' ulosi ane iyudowa kanyo e mbui marwa mar Facebook. Wagoni erokamano ahinya. Ruth Nyathi Ochieng' nigi ote ka owacho ka ni wayie waduto ni jakom oganda ne ohero, ywage ok rach, en mana ni gavana Wanga to chal madwa overdo. Koro gidhi ketho gini. Loso nyasi dhi kawo omenda mathoth. Penjo en ni omenda midhi ti godo e pango nyasi ni en mar counties ma Kaluo koso pes ODM koso en pes jotend ODM? Raila nok dwa gik mabagni gik abinagi. Emomiyo ne odwaro mondo mi oike within 72 hours. An aparo ni joma pod dwa ywago Raila owinjo dhi kang'o ka Jaramogi. We are in the healing process kik gimedwa mirima aluwo twak an Umoja Inako. Aya, erokamano kuom ote mari. Jack Jawarianda wacho ka ni oluwo chenro machielo ntiere kae Lewis wuod Awasi Boda Rupiny Cleophas aluwo twak kae ka ntiere Awasi Boda wan locked kae nyaka e giko. E ote mar Ruth Nyathi Ochieng' kae ang'e ni ne wamule nang'adi Eric kanyo ka ni idhi mbele gi paro mantiere godo na itieke mana e mapiyo mondo mi ayud paro mag jotwak mamoko kae kwadhi nyime kod twagni pod. Atieke kawacho ni jo Homa Bay nyo nigi hera malich ahinya. Nyo gin gi gimiluongo ni absolute loyalty ne migosi jaduong' Raila Amolo Odinga. Emomiyo mirima pod wanyalo bedo godo mang'eny. Ma ka onyiswa ni nyasi ikelo mar pod ywago jaduong' to wan ok wanyal tamore. Koro paro manyalo bedo ma ng'ato nyalo paro ni nitiere omenda mar jopiny ma jo Homa Bay. Aparo ni onego kanyo owuog maler kabisa ne jopiny. Ni omenda margi ema chal ka gima inyalo ti godo e loso chenro machalo kamano. An abet e county assembly ma Homa Bay. To bende kinde malach kabisa asebedo ka ajiwo komiti mar budget mang'iyo weche mag omenda kod kaka mag omenda mag jopiny tiyo. Onge kamoro amora ma wasebede gi pesa moro mwaketo ni dhi loso chenro machalo kamano. Omiyo nawacho ni kopo ni nitiere omenda moro amora manyalo bedo ni dhi tiye chenro machalo kamano ma kiny ne timre, to en omenda mowuok kuom party. Nikech maendi en program ma party ema nyo otimore nade, NEC mar chama ema nyo decide. Ma wan kaka jo Homa Bay to nyo wachiwo mana kama idhi time nyasi machalo kamaendi. Erokamano. Erokamano ahinya. Mbuta, isewinje kanyo kama paro bire mopogore opogore. Ruth Nyathi Ochieng' chalo ni riwre kodi e paro to paro mowacho kanyo oseler kacha kod Mheshimiwa Eric Augo ma bende isewinjo kanyo ni pesa midhi tigo e nyasi ok mar county ok e budget moro amora mantiere ka en pesa mar duond bura mar ODM. Pod Awacho omiyi ni kibaji. Kopo ni nitie. Kopo ni nitiere budget. Nikech ing'e ni ok abede aja ODM. Koro ok abede kiwango mar ng'eyo ni pesa dhi tiyo. Kamano. To kopo ni nitiere omenda moro amora manyalo bedo ni dhi tiyo e nyasi ma kiny ne timre Homa Bay, to en omenda madhi wuok e aguch chama. Mar ODM. Ok omenda madhi wuok e county government kata county assembly. Ok en omenda mar jopiny monego bed ni dhi timo ne jopiny services mag gi kata manyalo timo gik machalo kaka chulo contractors mano owadwa openjo cha. Koro kanyo ema adwa ni mondo mi come out very clear. Erokamano ahinya George Mutaniri. Erokamano. Aparo ni nyawacho wach malong'o kabisa nikech a political party public funds nitiere kaka inyalo withdraw pesa and it's on a specific purposes and nitie kaka pesa donjo e political parties accounts, either it's through contribution by elected leaders, that is the MPs, senators, governors and MCAs, or through the political parties fund mawuok from the public funds. And from the public funds wang'e maber the ratio ma imiye each and every party as per the strength kata kaka ne givote in the last election. And wang'e ni pesa manye chiwre the last financial year is almost absorbed by all these political parties, including even my party, UDA. So when you tell us that there's a source of other party money, where money will come from, then that's okay. But we feel that we need to respect the wish mar Honorable Raila Amolo Odinga. Mane wish ni within 72 hours onego bed ni wach mare otime nade. People have celebrated his life. Mano ik nowacho ni oika Yes. bang' seche 72. Be nochiwo direction ni onego ywage kuom kinde marom nade? Nikech mano gima itimo sani, ma en ywak. Tiwacho ni ywak opogore. Mane wacho ni ywak kaka en ne en jatelo to gi chikwa mag Luo or the, from the Nile en ni within 40 days. Emomiyo ineno ka pod mama pod nitiere dala. Nawacho maber kabisa. Sani ng'ato ang'ata madwa ni mondo oywagi kata mano Orengo pod dhi mana ka mama kocha. Anene kata manyoro ka en ka mama kocha to kinyalo confirm. Team manyowuok e Tanzania obeto and the group jo Tanzania bedo osiep jakom ka te nyoro nodhi mana kanye nodhi mana podo kocha. Ywak moro amora ka nitie lit moro amora midwa gone moro mos to ji dhi kanye ji dhi apodo kocha. Ok ing'e ni governors gi odhi ochokore ging'e ni they are unpopular at the ground. Koro gidwa ringo gi ginene gi bana mar Raila pod giywago Raila. To en another way mar ginene mar chamo pesa mag jopiny. To Mbuta, iwache nang'o ni en governors? To statement nogol kod duond bura mar ODM. Gima olose kae mar apar ni matimore Kilifi, Homa Bay gi Migori ok en statement mogol kod Governor Wanga, ok But en it- statement mogol kod Ochila Yako, ok ogole kod En Nyong'o, selectively. ogole kod NEC mar ODM. Ema wacho niya En selective e NEC mar ODM koso en selective e ODM? No, on the, the specific counties where they know that they can pop their hands in the Where who public knows? funds. Where who knows? County koso ODM. Party knows that they can pop their hand and get something from the public funds. But what we are saying is this, my brother, I've just given an example of Homa Bay County. Kama wantie gi ywak mathoth kabisa. Nya wacho ni kila nuni kabisa ni nitiere jogo otiyo tich maber kabisa mag gero Homa Bay County ma up to date pok ochulgi to tiyo 3 years ago, sani wan 3 years, we are approaching another election ma pesa wuok e sirikal, pesa wuok ka ginene ka auditor to jogi ok chul. Other priorities, pesa bedo diverted to other priorities. What we are saying is this: you are going kata mana gavana ma Homa Bay pod apodo pod ywago Raila podo kocha. Aro oti gi jo Homa Bay ma pok noywago Raila, odhi ywago kanyo, odhi ywago apodo. To gimoro mani jomoko biro wuok tiro choko lwetgi to so pesa mag jo Homa Bay, mag jopiny ma gitiyo godo, gitimo gigegi to mano to ok en gima ber kuom jopiny. King'iyo kata mana Migori, Migori County, the same thing. King'iyo kinde mane ng'ane nitiere loch, Wakili Obado, nani, Mwalimu Obado, to gi Ayako nitiere differences. To wawacho ni bwana, pesa ma ochiw ne jopiny ni gero piny Luo, kik wakete uru e yo mag siasa ni wadhi godo kwachamo waketho gi activities moko ma not necessary, mok tim value addition to the Luo community. Yes. Erokamano ahinya. Tom Duko ntiere iri to kae ang' ijiwna gi wach moro ka kod David Ochola Janyabola Central Nyakach Ward. Owacho ka ni Cleo, good morning. Wach ywago baba to dhi bedo matek matin. And any county, anybody must not think they are in pain more than anybody else. Gini lit ne piny ngima. An pacha nawacho ni if our leaders wants a long-term memorial for the enigma, wacho ni onego gichak kod kacha thinking of funding a foundation that helped raise other leaders mano through education. Machielo, building a university named after Baba for people and generation to keep studying more about him. Mana gigo mane wacho kacha and his work. But kik waket lots of funds to be it from the party or wherever, wacho ni mana for one day memorial for some people, wacho to try and gain sympathy and whipping people's emotions ahead of 2027 polls. Ma en Honorable David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, mane kaka entie kanyo mano ote moketo kaachiel kachiel dipo ni tiyo kode e yor siasa. Kanyo kama dani mondo mi imaknage to gimomiyo bende ponono irango mana counties matin. Iwacho ni oywag Raila Odinga, Kisumu ji nonene, Nairobi ka kama ne entiere, Siaya mano dala gi chieng'no mane oike, kaachiel koda kama moko. Sani koro en Homa Bay gi Migori ema nodong' Nyanza ema gitieko sani kato bang'e girango Kilifi mano kama ne gintiere Magarini ndalo mokalo. Ing'e ni wan gi by election. Especially wan gi by election Homa Bay. To ka wan gi by election Homa Bay, ODM en party wa, to ODM chung' kacha. To ok ber ka inyalo ket function mar party mano koro wa defend bwana. Un ema uchamo sara mar MCA to ok inyal defend party. Ok ginyal bedo kacha to itimo rally ma party duto dhiye to ginyal timo rapar mar jatendgi. I think the good reason monego giketi ma pok gigolo as Homa Bay ODM branch. Nikech joma wuoyo gi ok anyal blame kata na county rep, ng'ane nominated rep. Nikech joma wuoyo gi gin supporters, gin joma rangi piny party. They can just echo what they feel. But party branch ma Homa Bay pok owuoyo bowacho ni gimomiyo wakelo function ni ka en ni national party owacho ni mago madhi timore. But go pacha kama betie taparo ni Being no one by election, Kasipul Kabondo. Kasipul. Okay, Kasipul, no. I'm sorry for that thing on the early days. Kasipul, Kasipul constituency. Since ne one by election, ber ka gihona jakom, tai koro gi introduce their candidate in the same county. Koro giywagre ne the county na. In remembrance ma jaduong', kik ugo kura oko. Gonwa kura ne candidate ni. Mondo jiwo motegno kendo wapargo jaduong' ni jaduong' be nyowa abruptly. Kopo nolowa ka, dibed marach ahinya ni Homa Bay ka wan ema okwong lowa ka jakom koro osetieko wuodhe. So gima duong' en ni mondo wagol paro aina ma osiepna Mbuta nigo ni en ni jo Homa Bay modhi o develop reason momiyo gini nitie. Nikech kirango Kilifi kucha aparo nitie by election. Kuonde mineno ma gigi nitie duto nitie by elections. Koro party neno no ginyal dhi kuonde ka ko giparo jatendgi ma probably manye do lead these campaigns. Koro aparo ni on account of that, then they are right. En mana ni ing'e ni gima rach kodgi ni giweyo jo uchumi ma koro address waga moloyo jomonego bed ni address wa. Kanye ma ODM kosogo. Nikech I believe ni ka en wach mar ywak pase to podi kwatieko ywago jaduong' culturally even Christian in a Christian manner jaduong' pod iywago poda podi kwagolo jaduong' oko pod iywage mana idhi limo mama tidhi chung' e liende ka kang'o ka Jaramogi. Mane the norms. Nikech sani idwaro kata kiketo gino kik ka koro iywage to mama ok nyal wuok e dala bobi kama entie. Nikech symbol mar that function kiywago jakom mama onego bed kanyo or junior or one of the family members, not in the level of Oburu. Koro nuclear ma jaduong' onego bed kanyo. So gimomiyo kadwa comment gini ok ang'eyo how the arrangements are, but I would say no from my own intelligence analysis jomuma yien un jofwambo bende ujomok mach kech un kar dhi mondo udwar party officials mondo uwuogo to koro un udhi kuom jopiny koro jopiny yo mach koro mbuta nwang' kaka tuo to nyebe nudhi kuom officials mag the party it would probably addressing a different issue. Koro sani un udwa kama idiyowago koro ineno ka mbuta koro tuomowaga ni jo county assembly golo pesa Aya. gini otimo gini koro gima duong' Tom Duku, Yes. we ang'adi ka. Yes. Ka nek oseromo Nairobi ka, Yes. mobet piny, mokonowa niya, ida tim rapar mar Raila Odinga kod ODM at 20 celebrations, mano mid November. Idhi time Kilifi, Homa Bay gi Migori. Nikech Kisumu nosetime to Siaya ema noike Raila Amolo Odinga. Kona, bang' ma iyudo thuolo mar rado gi Sifuna manosomo statement. Ida penja ang'o ewi gik madhi timre Homa Bay? Ng'ama dhi chulo pesa ma Homa Bay madhi bedo kar kacha cha? To osewach ni nek ema nitiere ka en rapar mipango kod ODM. I think ni in their own wisdom, if that is the basis, in their own wisdom, aparo ni they are right nikech kata an minena kama betie ni ne ka fail ne ni supporters mag jakom ne wadwa weyo ne wadwa mor gima ne national government timo bu jowa mang'eny ne ne ko oywago jakom yo malong'o kech wan joluo believe ni ng'ato koywagi to nyaka bende omodh pi. Koro wan kata ji mane nyalo timo ohala kanyo ne kwarwako maber. Omiyo kama ne wisdom ma gitiyogo, then I think that one is okay for Migori and Homa Bay. There's no by-election in Migori, and there's a by-election in Siaya. Wawuo mondi vota. Bedo ga gi discipline. An ok arwakni kuonde ma urwaknie ka. Gima wacho, adwa ni iwinj my speech very well. Atemo wacho niya, if it's in the wisdom of ODM, on account ma ni liel Kitundu ma jakom nodhi Kisumo to dhi Siaya. To jakom en wuod Luo monego bed ni iywago Homa Bay ma kucha nonego the time was not there kaluwore gi wishes mage. To nonego odhi Migori. Then in that wisdom, the party is correct. Nodhi Because they want to nodhi reconcile. orango Migori. Jaramogi notho to Jaramogi notere Kisumu Just a direct. minute. Gotieko atanga duogo ire. But, just a minute. We are not discussing the person of Raila with any with anything mosetimore moro. Mani dwa penja an koro awachi nang'o miyo Jaramogi. Mboya nogol kaka ndege to oter Homa Bay to Jaramogi nowadhi go gi ndara. I want you to an kiwuoyo koda to iduok chien iwuoyo koda gi existing precedent. Wawinjore kodi ni jakom odongo moloyo any other politician, not even Jaramogi, including presidents mosetiyo pinyni. Including president mosetiyo pinyni. Ma jakom I'm sure ni kata nyoro wachoma choma President Ruto nwadwa noyiki jakom Uhuru Gardens. He would have accepted. He would have accepted. To ma Jaramogi notamo. Ma e nyodo tim. Iwinjo. So sama iwuoyo koda to adwa ni think beyond gik moko mag UDA muwuondre ka. An dak anya onge. An arango ga focus mar kama ji dhiye. This thing is a new study and I want you to learn. Kin gi nyathi minyuolo mariek iwachone go oranga ka wuoyo ka. Adwa ni learn ni community nyalo na dongo with eventualities of this nature for us to produce a future that is promising. Gik matimore kuom jakom gi gin gik madwaro study. Ara ne en pod ofoso ODM nikech ODM nong'eyo ni if they joke around bo gi appease go kuonde ma Raila nigi support, they will have problems. Ke jopiny biro penjogi, ubiro homa ka koro. Kata wan to ne utamo kata neno jaduong'. To ging'eyo very well ni ka jaduong' otim ceremony mare Homa Bay, jaduong' moro biro bedo. Nikech in ing'e ni seche moko ne kineno jowa, nitie jodongo manotero kata dhok ma gipidho apidha. In to dhogi koro tek ka nang'o miywago Raila to in to kata rombe mane gitero. To jomoko tero atera na amani oywago jaduong'. En kaka ichamo gino kata ne ng'ato ogonyo e tiend yath kama otweyo odhigo, that is now not his bother. En gima duong' ni nodhi ywago Raila gi dhiang', rwadhe moro kanyo. So jogi owacho ni wadhi timo cultural values. Warito neno. Anya neno kata gaseti nyaka jojuogi dwa dhi ywago jakom. Koro an gigi aneno ka this thing is a new study to me. To me, gini dhi miyo wadhi bedo gu wadhi somo leaders who are differently. Gimineno matimore ni may make us even change on how to elect our leaders. We may not have joma gaga koko ni koro wadwa tero e bunge. That is what this study ma jakom ni puonjowa. Koro gima watim for now, in we rango pesa madhi tiyo nikech seche moko pesa miwacho in kine kiywago county assembly to in to kanga noni maber to awinjo ni mitimo tender Kisumu. Ma bende inyalo ni ni supply hewa kuno kaluwore gi connection ma in go e sirikal. Koro an gima akwayo en ni ok adwar mondo awuo on gimotimore ni. En ane osiepa MCA. Un bende party maru at your level. Dhiuru discuss gini mondo wamiwa wabedo gi debates belagi. Mondo ung'iswa ni gini olose kama, this is the way it should be. There should be political management. Mano ok would expect ni kupuonju. Go and do it on your own. Aya, erokamano ahinya Tom Nduku pod wantiere kae kod George Ayugi Mbuta kaachiel koda ka Eric Augo mabedo wamedo twak godo kachiel kachiel. Ka warango chal mar piny Kenya, mane kama entiere kendo kodwogo ka wadwani warang ane gino ma kweth maketo sirikal tesre bende koro wacho kotenore kod jatend piny Kenya William Ruto kod tende mar jo Kenya Kwanza. Ok oyo masani kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' Akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday msukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Aya, nyakoro mogo jong waseduogo kar kae wacho ni kata ka twak dhi mbele wakaw yueyo to pod twak dhi nyime kata kama wantiere kar ka achiel kachiel. Adwa miyo Eric mheshimiwa thuolo mar mondo mi okonwa Wach mare mogik, wach mar ODM cha. Lakini ng'adi kanyo ka watieko wach mogik e weche mag ODM rapar ne Raila Odinga. Kato bang'e wadhi penjo kacha ni ODM chomo kanye gi wach mane ogai mar ODM e yor Kojolo. Ma bende kaluwore kod statement mane Sifuna osomo gi mane oor ne ute fwambo confirm Oburu Oginga kaka ogai mar ODM manyien ok kata acting en koro en ogai mar ODM. Ang' oduok kanyo mar mondo mi wang' warange bang' kasewinjo paro ma intiere godo ewi. Erokamano. Yiena mondo atieki wach mar celebration ma wadwaro ni mondo kiny kata ma chama dwaro ni mondo kiny obed godo Homa Bay. E weche adek. Mokwongo en ni ing'eyo ni kade bed ni jaduong' Raila Amolo Odinga ne nitie, ne jaduong' nyeo ne pok owewa. To nikech sani wan kod nomination madhi timore Homa Bay, madhi timore Kasipul constituency. Kadine bed ni jaduong' nyo ne nitie, to jaduong' do biro mosiro candidate mar party mare mar ODM ma en migosi Boyd Were madhi chung' kod ticket mar chama mar ODM. Koro aparo ni mokwongo ne nyalo bedo rieko moro ne nyalo bedie kaka Sina be otemo wache ni nyalo dwaro ni mondo mi kaka jaduong' nonindo cha to kapok maybe kata wadhi gi campaign ma koro jo party koro wuotho gi candidate margi to bende ne wanyalo bedo gi rapar moro mar jaduong' Raila Amolo Odinga. Kech rapar no bende ne nyalo chiwo thuolo moro mondo mi wawuog ogandawa ma jo chama ma jo ODM kech joluo te to gin agina jo ODM. Kata mana owadwa gini gin ma jo ODM. Ginyalo ma bedo UDA kucho e yor dwaro, lakini chunye ma iye gi rembe to en ODM. Koro ne wanyalo bedo gi paro moro ni mondo kaka oganda wa ywag jaduong' kanyo to bende wajiw ogandawa ni luor mwanya timo ne jaduong' Raila Amolo Odinga en hakikisha ni waketo party obedo motegno. Yo mwaketo godo party bedo motegno en ni wa rally behind jachung' mar chama mar ODM ma en migosi Boyd Were mondo mi party obed motegno. Mano mokwongo. Mar ariyo, Homa Bay en kama osebedo machiegni sana gi jakom jaduong' Raila Amolo Odinga. Kech ineno kanyo jaduong' onindo to onwang' jo Kisumu nonwang'o thuolo ma jaduong' nolimo Kisumu, ringre no ni Kisumu, ringre ochako odhi Siaya. Koro paro moro bende nyalo bedo ni wabed gi rapar moro bende Homa Bay mondo oganda be ma Homa Bay bende ochal ka gima koro gibedo gi ywak gi moro e Homa Bay kucha. To en e paro ma bende nyalo bedo e timo nyasi machalo kamano bende Homa Bay. Migori. I mean, Migori. Koro an ok ane rach moro amora manyalo bete e paro machalo kamano. Koro mano e kama adwa ni mondo mi atieke godo. Erokamano ahinya. Erokamano. Kendo koro sani yiena mondo alok tanga abira. Be koro pod aloso weche mag ODM to bedo matek chako gi ja UDA. George Mbuta, yiena chak kode Eric. Kama ntiere kode kacha achiel kachiel kato bang'e idonje twak ka idhi mbele kode. Eric, ka ntiere iri, e twak mane obedogo kod achiel kuom wang' jowi ma pacho kae, Oburu Oginga, nowacho kacha kendo entie e gazet manyoro ni ODM ok bi kawo gimoro amora matin ne lemo mar jalup jatend piny Kenya e yiero mabiro. En paro, en twak mobiro chon ahinya. Koso ineno ka gima osechak lar. Ponono kama UDA kata lemo ma inyalo mi duond bura mar ODM e yiero mabiro. Gilos sirkal kata gibed e sirkal. Mokwongo adwa ni mondo ayie gi erokamano Cleophas. Mokwongo adwa ni mondo ayie gi paro mar migosi party leader marwa. Migosi youth leader Oburu Oginga mar wacho ni wan kaka jochama mar ODM ok wabi yie kopo ni ok waloso sirikandwa. Kok waloso sirikandwa wawegi kaka jo ODM to po nono ni waloso sirikal gi party moro makata machalo kaka UDA to ok wabi yie lemo matin matin ne jalup ker mar piny. Adwa ni mondo ayie kode okang' mamalo nikech paro no ok obiro iu kata ni ok obiro chon to nyaka bende waik jogo manyalo dwaro mondo mi olos kodwa sirikal, waik gi e pachgi ging'e gima wan wanyalo dwaro kak, kaka oganda kod kata kaka jo ODM. Mar ariyo, e wi paro mar migosi Oburu Oginga no, bwana masani omako kom mar jalup ker, migosi Abraham Kithure Kindiki. Osetiyo higa achiel kende, nyaka obed kanyo. To mokwongo dana wachi ni osetiyo maber. To king'iyo komno, nyineno ni komni nyoti kode manyo miyo oganda mathoth mawuok Mount Kenya nyogo ombulu ne jatend piny, Ker William Ruto. Koro aparo apara ni gie sani wan be kaka oganda mondo wayud kom manyalo chokowa kanyakla kaka jo ODM, manyalo chokowa bende kaka oganda, to en kom mar vice president no. Mane kom maparo ni wawegi ka wabetie ni koro waluwo malo kacha, ni koro wang'iyo, to nyalo miyowa mijing'o bende ma wan bende wasir sirikal ma walos sirikal kanyakla. To nwaneno gima nyo otimore ne migosi Rigathi Gachagua kanyo en kanyo. Koro nitie weche mwadwaher ni mondo mi walosi. Kamoro nitie mane senior lose chien kanyo. Mano wacho ni wadwaro ni nitie chike moko, nitie kiwango moko mag chik manyaka losi. Ma kopo ni wanwang'o ni wadhi e winjruok machalo kamano, ni wamiwa lemo mar jalup ker, to chik cha nyalo ritowa ma wan be ok ni kiny inyalo gwewa oko kaka nogwe migosi Gachagua. To mano kila wacho niya, nyaka wateg odwa mar ODM. Gima nyo chando migosi Gachagua kacha kendo, manyo omiyo nyo ogweye oko maonge luor moro amora, en ni nyo onge ode wuon. Nyo chalo ng'ama nyo ng'ama nowuondi ni in wang' odi mondo ibi wadag kodi. Mano gima chal ka gima nyo otimore ne kacha. Omiyo wan ka wanyalo dhi e winjruok machalo kamano, to namba achiel kaka oganda, kaka jochama mar ODM, nyaka wateg party marwa. Nyaka wabed gi numbers kaka jo ODM. Wabed gi numbers mag MCAs moromo kaka jo ODM, wabed gi numbers mag wajumbe moromo, wabed gi governors moromo, wabed kod senators moromo. Ma kata ka koro wadhi kacha mwa bargain ma wayudo kom cha, to odwa wantiere go. Ma kata ka weche odhi matek, to wan e odwa matimore nade? Ma waringo waduogi. Koro mano wach maduong' bende, ma nyaka bende wang'i kaka oganda, wang'i kaka jo ODM. Emomiyo nyaka wachaki gi kombe kuonde midhi time by election sani. Ni nyaka wa ensure ni by elections te midhi tim sani gi, kombe mag ODM wayudo kombe, wanwang'o Magarini, wayudo Kabondo Kasipul constituency, wayudo Ugunja constituency. Nikech mago ema dhi jiwowa kaka party, ema dhi ensure ni wan bende kaka jochama mar ODM wabedo gi kombe mang'enyie moromo. Ma ka koro wadhi bargain e gima ne party leader wuoye cha mar dwaro jalup jatelo, jalup ker, to yudo ka wan gi numbers moromo, wan gi bargaining power ma duondwa inyalo winji. To bende kata ka gik moko dhi okethore, nikech siasa en karata, kawuono en koni to kiny en kocha, ka gik moko dhi okethore to yudo ka odwa cha mar ODM cha to tegno. To bende odwa no be mabiro miyo ng'ata ang'ata mwabedo godo e winjruok machalo kamano biro miyo luorowa, biro miyo wanyalo yudo kom mar jalup ker, to wachako nwang'o kendo ministers mamoko. Ni neno ka jowa mowuok Mount Kenya bang'e kanyo gisenwang'o kom mar jalup ker, tinwang'o ni ne gin gi ministers mang'eny kabisa, kendo mohingo kata na dhot mar jo Kalenjin ma ker wuoke. Koro omiyo bedowa gi kombewa kata bedo motegno marwa kaka jo ODM, bedo gi kombe mang'eny kaka jo ODM kochakore e level mar county assembly, parliament, senate nyaka governor level, dhi miyowa bargaining power. To be mano ema biro miyowa wanyalo nwang'o jotend migepe mamoko bende. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro abi kuom owacho ni outsider mar ODM ma bende awuok en oringo wuok e chama mar ODM, kaeto bang'e ang' atiek kod jachama mane iye Tom Nduku. George Mbuta. Yes. Intiere oko kacha, iwinjo ni Raila Odinga nowacho nade? Odwa ni ODM obed kanye? Obed ei sirikal 2027 koso obedi nyaka 2027 koso lose past 2027? Erokamano. To giwacho nade oko kanyo bende? Jotelo moko osebedo ka wacho weche mopogore opogore ma bende wacho nowacho e liel ka. Nowacho e romo mogik mane otimo gi Jalutel Mombasa Road. Ma mano e romo mogik mane otimo gi duond bura mar ODM. Erokamano. Mokwongo wang'eyo maber ni joluo nogo ngero moro ni kalang'o ok kune. And kadok chien mokwongo kada wuoyo e wach mar ODM. An personally I feel ni ODM samoro timo disservice ne some of the nominated joma gi nominate. For example, Boy Were. Boy Were, king'iyo age mar Boy Were, that boy should be left to work first before handing him that. Giketho nyathi cha completely. Because odhi wuok kacha chande, yombo odhi yombo. And it's my prayer ni mondo oyombi because he's our candidate mag broad based. To idhi miye pesa, odhi kawo mortgage, odhi kawo ABCD within 2 years kochako dok e yiero. Nyathini pok otiyo, onge kama kamoro mosetiye. Ukete kama odhi kawo mortgage mar milion 30 40. Ohinye kabisa. Mar ariyo, iwinjo kaka kata owadwa oywak ni gini nomination kata mar owadwa ni. Watim nomination moro matimo value addition to the party. Watimo nomination moro ma jogo mobedo nominated nyalo gine tax the party mondo giyud accountability kata mondo gibed right gi decision ma party makes samoro. Mar adek, adwa wuoyo e wach mar ng'ane ne Oburu Odinga. Currently is the party leader mar ODM. Nikech better prove is now the party leader, is not acting anymore. To samoro statement mwawacho, king'iyo agreement mane Raila Odinga, the late Raila Odinga ne nigo gi President Ruto, kisomo the 10-point agenda margi. And ichak ing'iyo kaka ne giwinjore, ne en ni Raila was coming to government with his team up to 2027. Then from 2027, they had to see, is it worth still moving on with the what? With the marriage or the union. To one sani, pod wadong gi election ok tim this year, election ok tim next year, election imo 2027. To waketo matek matek ni wadwa number 2, wasemiyo Ruto precondition gang'owa, all this. Wiwa wil ni Ruto ni ne gikosana gi ng'awa gi Gachagua. To Gachagua nowuok because Raila Odinga, Kikuyu left William Ruto because Raila Odinga was in with William Ruto, in bed with William Ruto. To onge gima nyalo pod nyalo mono Kikuyu going back to William Ruto because Raila is no longer there anymore. They can go back and support William Ruto mondo gi continue with the power. Jowa obed abeda wabolre uru abola higni ariyo thoth jowa mane sirikal, activities mitimo e sirikal, sirikal recruit ji, nitie tich tena mag sirikal for 2 years. Watiuru kwadino dhogwa jodalawa. Kalang'o ok kune. Kendo an wuon onagiwa ni kalang'o ok tumruok nade? Ok kune. Sama wuoyo kodi ni jaluo mane locha nyosewuok tayari ma nyosedonjo e broad based government. I'm telling you, ka ng'ato pod di chien kata Ruth gini pod paro ga ni nitiere jaluo moro ma pod gibiro tugo godo chien gikoni walu koni, onge ng'ama gibiro dhi godo, gibiro dong' kendgi. To wan kaka onagi wan pok ing'e ni gi chik luo, migogo be samoro nitie weche mag migogo ok inyal biro ni wacho ne ji e ginene, kama oganda ma jopiny nitiere, ni ibe migogo mowuok mana Ghana kucho, ibiro miyo ji direction ma the community luwo. Migogo noseyier Kenya ka. Noyiere Kenya ka nikech respect mane wamiyo Raila Odinga, emomiyo nowayiere kaka Kisumo. En luoro mane wamiyo Raila Odinga. Kik oyany luoro mane wamiyo Raila Odinga, momiyo koro wabiro nyono wa mokonwa ni wawuog e broad based government. Wadhi kanye? Raila nowewa ka wan e broad based government. Iwinjo? To sani pod wan gi en ywak pod iywago Raila Odinga, moko onego bed ni giwuok giwuok chande. Giwe mama otiek ywak mare mar 40 days. Mama will give people direction, kaka mama ne mamiyo ji direction. Who is Ruth after all in the first place? Koro wan kaka onagi, wabolre uru. To wang'e uru, waket e pachwa ni Okuyu nyalo duogo tiyo gi Ruto. Onge gima block Okuyu tiyo gi Ruto. Nikech ng'ama ne block Okuyu tiyo gi Ruto ne en Raila. To Ruto be ok bi entertain wa ni we grow both cold and hot, both cold and what. He will move on. Because what he wants is re-election. And what the people surrounding William Ruto, what all they want is re-election of President William Ruto. They don't care who is supporting William Ruto. Koro kikucho matin kwago uwi ma na uwi ma nyaka nene uwi ma wago ketwa gi uwi pi gine. It's very wrong. Kendo ok wamor kata matin. Aya. George Mbuta, kapok adhi ir Tom Nduku, adong' gi dakika 5 kende tatieko ka. Koro Tom Nduku ang' achopo iri ang' irange. Ma mana mapiyo e bwo nyiriri 30. Nitie paro mogol kae e gazet ma kawuono ite mar 13. En opinion mochiw kar ka kod Alexander Chagema, sub editor mar Standard Group. Owacho kar kanyo ni Ruto will bag Luo Nyanza votes if he picks Mama Ida as running mate. En paro makare? Erokamano. We have a lot of respect for Mama Ida. Adapani kapok iwacho mano takoni ni wamiuru Mama Ida 40 days. Mama Ida is going to give the Luo community the direction mag the Luo. Erokamano. To gima nyaka wabed kwang'eyo, wang'eyo ni nitiere kingpin mar the Luo community. Ma we king'iyo ng'anene ka ng'anene Jaramogi ne tho. Okulo nodhi ir Jaramogi. Mosi Jaramogi ni yiernwa kingpin. Jaramogi nopenje ni anto ng'ama noyiera. Ni ng'ama noyieri ne onge. Kingpin obiro wuok bofwenyre mana kende owuon. Tawacho nu kendo maber kabisa. Already you have a kingpin. Obiro wuok bofwenyre kende owuon. Erokamano. Winjo? Tom Nduku. Antiere kodi kanyo, ang'e ni in ka ng'atieko kodi, miwa paro kanyo kama ODM ochomo, kaluwore kod mano manowacho mar Oburu, Dr. Oburu mosiepi, kama ODM bedo ka chomo higa mabiro, kato bang'e imiya gi wach mari mogik kaka machielo kuom Eric bende. Aparo ni Oburu nye address party members. Ok nyo address audience kama oting'o Mbuta gini. Mbuta gini nitie kama warome kodgi. I broad based. To macha nyo address party members. Gima adwa na advice kata na party leader masani Oburu Odinga, which he must know, ni wan sani kama ka legislatures mag ODM go ni giriek adier, to gik moburu wacho go ok wabi winjo. Nikech one thing ma nyaka Oburu ng'e, wan ok wadhi i kom moro ma blanket ma kiny dwaro e impeach wa. System ni ma nyaka change mondi ni ka wan nitie wach kuomwa ti petition parliament to parliament tero wach ni court. To court rango ka gino meet threshold mar the law. Koro kimiyo jogi vote nikech wasono ni kara jogi nyalo vote carelessly. Buwit nyathi gi beseni yataro bulal kabisa. So gima adwa ni wawinjre emomiyo adwa ni party leader mar Oburu Odinga en gi remo moko i Orange kae ma bende ringo saidi. Koro otemie bedo ga listening kaka jakom nyocha ni ga listening. Nikech one nyocha nyisi ka nawacho kae no Mama Ida emong'eyo gima ni broad based. Ke jaduong' owewa kok owacho ni ji gima nitie. Madibed ni ng'ama nigi gima ni broad based en ng'ama ne ni machiegni sama ne jakom kata go president bet i od jakom Karen. This is one thing ma joluo ong'e. To wapog broad based, to wapog party. Kwadhi broad based, wang'e ni what did we really need in broad based? Ne gin agenda 10 mane jakom dwaro. Ma probably out of that nodhi onyuolo ni wanyalo nwang'o position moko e sirikal. Magi mwarito. To kachande ng'ama paro ni the secret. Now en ang'e ni Oburu nonogo to Mama Ida nitiego kendo Junet bende en ga machiegni. Jomodong' mineno mawuoyo gi ni onge machiegni gi jakom. So the truth of the matter is, kwadwa wuoyo peace accord mane jakom dwaro for this country for future. To warituru Mama Ida otiek liel. Then President wuon obi owachonwa ni ma guma e gima nwawinjre gi jakom. Asetimo ma, asetimo ma, mae odong', mae kiny natim kiny, mana timo ruye. To ka party leader masani dwa chako chiwo condition to duog mondi wawuok ka jo ODM. Mondo wawinjre ni kom iwachonwa ga ma DP ni. Ma ka ok deputy governor uthich oko. Uduok, court duok, umiyo ok umiyo ofis. Ama bro sindo deputy president bende court oduok to ok omiyo ofis. Koro wakwongo waloko clauses mondi. Mondo wawinjre ni kapok oriemb ng'ato to gicha dhi court mondi bu court rang ni grievances go meet threshold mar the law. Koro ka oduok ni jogi o discuss with their emotions, with their noises, with everything. Nikech bunge ni ok en bunge ma ohero gero president ma kiny okony piny moro. Kiny okonya problem. So that is where I'm taking skeptical decision gima obiro wacho. Agoni erokamano Koro bed ahinya. kod ji ochako bende console ka jakom cha console. Erokamano ahinya Tom Nduku. Akawo mano ka wach mari mogik. To mara George Mbuta bende mane wacho nikech sa yiena mondo mi atieke gi kanyo. Eric bende agoni erokamano ahinya. Mane kama chopo e giko sa romo ka sa 3 mane sa monego bed ni watieke chenro ka mondo mi kik wadonje sa mar mbaka oromo. Wagoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Okinyi ma kono ka warango chal mar piny Kenya kama chal nyalo romo jogo mok wamako ng'e maber ni pod wantiere ka. Kenya pod en marwa ka waborange achiel kachiel kaka odhi kendo kaka osudo. Nantiere kae kod Eric Augo mane MCA mogwel e kaunti ma Homa Bay kaachiel koda ka janon siasa George Mbuta mano George Ayugi Mbuta kaachiel koda ka Tom Nduku mabende janon siasa. Awe lwet Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor madhi bedo kakeloni mbaka oromo. Mano ka wachako acha kod chal mar fwambo kaachiel koda ka twak mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanya kwar mokiewo nyaka Sango, oriti masani. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part? For Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi Ajwang' dakika en 7 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar miyi chal mar fwambo. Mago gin weche ma waluwonu achiel kachiel, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibobedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono, jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nowuok e pacho kae kodhi e limbe kata kodhi e romo mano mar United Nations Second World Summit for Social Development mani ibago e boma ma Doha e pinyno mano mar Qatar. Jatend piny Kenya William Ruto odhi Qatar e limbe mar odiochienge 3 kata e romo mar odiochienge 3. Ka bende wach kata milome manowuok kar jot mano mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro Oyango ni romo ma kamano en mar nyayo weche mopogore opogore e pacho kae, ka maduong' mogik en mar neno ni oduok piny wechego mag dhier e pacho kae, kaachiel kod neno kaka inyal many yore mag tije mabeyo, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni decent works, ma jo Kenya nyalo timo e pacho ka, kodhi kata e pinyno mano mar Qatar. Kopogore kod mano, romo ma kamano bende biro bedo ka kelo kanyakla jotend pinje mopogore opogore, ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka poro godo wach mar mondo mi gine kaka ginyalo tego tudruok mar piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko. To e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere e romo mano mar odiochienge 3 e boma ma Doha e pinyno mano mar Qatar, bende obobedo ka oporo wach mar mondo mi one kaka onyalo tego yorego mago mag tudruok makare e kind piny Kenya kod pinyno mar Qatar, kaachiel kod medo keto osiep makare. Par ni piny Kenya kae e achiel kuom pinje ma jo Kenya jawuok e pacho kae ka gidhi tiyo e pinyno mar Qatar. Gibiro bedo ka giloso lai makare maneno ni jo Kenya mawuok e pacho kae madhi tiyo Qatar bende odhi e yo makare. Wabo bedo ka waluwonu wach makamano achiel kachiel kendo matut kotudore kod mano. Ibo bedo ka ineno wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono en kotudore kod mano romo mano mar jiwo tudruok makare e kind boma ma Kisumu kata kaunti ma Kisumu kod pinyno mano mar Jerman. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono meya mano mar bomano mano mar Gethefon mayudore e pinyno mar Jerman odiochieng' ma kawuono otimo limbe mano e kaunti ma Kisumu. Ka limbe ma kamano chakore ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 4 kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tich ang'wen ma en chieng' tarik 6 dwe mar 11 mano ma higani. E kinde limbe ma kamano en mana mar tego moko kuom winjruok mane gikete kokgi kata memorandum of understanding ma tend kaunti ma Kisumu ne oketo kod pinyno mano mar Jerman. Kama duong' mogik en wechego mago mag ting'o malo uchumi mar kaunti ma Kisumu. Kopogore kod mano, bende gibiro bedo ka gimanyo yore mopogore opogore maneno ni girito alwora, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni environmental sustainability, mano kokalo e wechego mago mag renewable energy kata bedo kod teko makare ahinya ahinya to e yore mag mopogore opogore ma ji tiyo godo kod teko. Ka romo ma kamano, Nyakwar Ramogi Ajwang' igeno ni mano meya mano mar Gethefon mayudore e pinyno mano mar Jerman igeno ni biro bedo ka chopo e boma ma Kisumu kar saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa wach ma kamano achiel kachiel. Kapod wantiere e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, jalup gavana e kaunti mano ma Kisumu mano Dr. Matthews Owili odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka obago twaka kod jotelo mago mag duond bura mar ODM mayudore e kaunti ma Kisumu. Ka romo ma kamano biro bedo ka timore e magawa moro mayudore e kaunti ma Kisumu. Mano miluongo kanyo kod dho ngere ni en consultative meeting mibo bed kitimo kanyakla kod jotend ODM mayudore e kaunti ma Kisumu. Ka jalup gavana e kaunti mano ma Kisumu kaachiel kod jotelo mag ODM mago ma yudore e kor gwenge mopogore opogore e kaunti ma Kisumu biro bedo ka yuoro e romo ma kamano. Wach machielo mwaluwonu e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono en kotudore kod ywak mago mag jogo mani kod ng'ol e kaunti mano ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma obiro bedo koporo wach kod jago moro manitiere kod ng'ol mar neno, ok onyal neno kata en muofu ma jahigni 80. Obo bedo ka ochwalo sigana mare kotudore kod midhiero ma koni kod kocha ma okale ahinya ahinya ka otudore kod manyo chenro mago mopogore opogore e apise mago mag sirikal kata kotudore kod yudo jip kata yudo support kowuok e apise mago mag sirikal. Ywak mago mag jogo manitiere kod ng'ol e kaunti mano ma Migori, to ok en mana jogo manitiere kod ng'ol mar neno kende, bende nitiere jogo manitiere kod ng'ol mopogore opogore mathoro bedo kod achiedh nade ahinya ahinya to ka gidhi manyo chenro kata services mopogore opogore e apise mago mag sirikal. Obo bedo ka wayudo matut kotudore kod wach makamano. Kaluwore ni jago makamano, kaluwore ni en muofu to ok onyal yudo chenro makare kowuok kuom sirikal, osebedo ka koro otimo gino miluongo ka okwecho e kor gwenge mar mondo mi koro one kaka onyalo dago ngimane ma pile ka pile e yo makare. E kaunti ma Homa Bay, wach mwaluonu en kotudore kod masira manotimore e kaunti mano ma Homa Bay. Ka nitiere familia moro manomako piyo mayudore Kothidha sub-location e kaunti e sub-county mano ma Homa Bay. Nyaka sani koro giywago jahera margi ma en obila mane ochiel kod magina ma owito ngimane e kinde ma koro ne orito container mano mar penj Turkana East DCC odiochieng' manyoro kata okinyi manyoro. En gino malit ahinya kaluwore ni omiyo obila ting' mano mar neno ni ochiw arita makare e kinde ma penj mag KCSE dhi mbele pacho kae, to koro obedo gima lit ahinya ne familia no ni watgino ma en obila koro ne onegi ka entiere e yor tich. Mano e wach ma jafwambo marwa e kaunti mano ma Homa Bay, Georgia, kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, biro bedo ka luonwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono, kendo kuku kaachiel kod tiende wabiro bedo ka wayudo e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' e kaunti ma Mombasa bende aneno ka Joja ok onyisa kacha ni odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar chako gedo mano mar kar nyuol mag joma mine kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni maternity wing mibobed ka igero e od thieth mano mar Likoni Sub County Hospital mayudore e kaunti ma Mombasa. Ka chenro mano mar gero maternity wing ma kamano ibobed ka itayo kod gavana e kaunti ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir ema bobedo ka yango chenro mano mar gero mano kar nyuol kata maternity wing mar mine mapek mayudore e kaunti ma Mombasa. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono, kata kamano inyalo bedo kod geno ni jofwambo magwa obedo akicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lew. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaheri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Siku njema huonekana asubuhi. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi, mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Nyakwar Mgajong kamoro moro mintiere dakika hoskadho 20 tok saa 3 mar okinyi. Machiegni twak marwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Wang'e ni kor gwenge mopogore opogore nyakwar Mgajwang' kor lwasi ok osebedo ka nitiere kare kaluwore koda koth mapek ma bende osebedo ka chwe gwenge mopogore opogore. Koth ma bende osebedo ka kelo kethruok mago mag mwandu, lal mag ngima e kind mamoko. Ripot ma bende ichiwo e kaunti mano ma Elgeyo Marakwet nyakwar Mgajwang' kaluwore koda sinyruok mar lowo en ni oganda mohewo 30 oselalo ngimagi kaluwore koda sinyruok mar lowo. E gwenge mamoko kaka kaunti ma Nakuru nyakwar Mgajwang' bende oula mathoth osebedo ka daro oganda mathoth e pacho ka. Kapok wadonjo e twak okinyi ma kawuono mar mondo mi anyisi welo ma bende antiere godo, waonjo na report ma bende nyawadwa Cynthia Onyango nolosonwa kotenre kod midhiero ma bende oula osekelo e gwenge magwa mopogore opogore. Ndalo mar adek bang' masira ma koch mar chuotho oula monjo gweng' ma Chesongoch ei kaunti ma Elgeyo Marakwet, oganda pod tero lemb geno mar temo yudo johera maggi kangima. Lek ma kata kamano gie sani koro kelo luoro e chunygi kaluwore kod kinde malach mosekalo. E kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e tielo mar adek, ringre mamoko 4 oyudi ei Kerio Valley ei chuodho, kwan moting'o dichwo achiel kod ringre mar joma mine 3. Kwan ni nyaka gie sani kelo kwan mar ringre duto moseyudi kotenore kod masirano nyaka ji 30 ka ji mamoko 21 pod irango ndachgi. Familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi JSS teacher wameenda, alikuwa ni breadwinner kwa family. Sasa wakapakiliwa wote. Tumepoteza watu karibu 50 plus, na wale majeruhi ni wa karibu 26. Naona watu inaelekea 100 yenye bado iko. So tumepata watu karibu 31, 20 bado iko kwa chini maji mtoni hii na pande ile ingine. Jodak kwayo jochiw sir ma chunygi ng'won mondo resgi e kindeni ma masira omonjogi apoya kendo weyo miere kod ongunda ka puothe bende odong' thagalany. Usiku wanaishi na baridi, so hospitali hapa juu mna sijui kama mumeenda hapo. So, hospitali imechukuliwa x-ray, imechukuliwa generator na mahali pengine pande hii ingine imekatika. So hasara ya karibu bilioni mabilioni ya pesa yenye inatakikana. Wamesombwa na maji, wanyama. Kwa hivyo viongozi wetu tunawaomba mtusaidie, mtujengee manyumba, mtujengee shule, mtupe chakula. E gweng' machielo ma Kipkenda ei Keyo North e kaunti achiel onogo ma Elgeyo Marakwet, rumbi mar lit kod kuyo kwako jodak bang' koth mapek madhi nyime kod chwe kelo masira bang' lowo sienyore kendo kelo lwar mar kidi mar adhai ma onego dayo kod nyathi moro matin kanyo kanyo. Kaluwore kod jodak, kidino ong'ielore kendo lwar e utegi mokelo masira ma oweyo ji mamoko adek kod hinyruok bang' koth chwe otieno tulu kendo wegi e liare maonge rageng' moro amora. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia tukasikia nduru, so sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda, so tulifika hapa mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii mama moja kapitia hapa hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani. As kutoka nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru, watu wananchi wangu wakaingia. Jodak mawuok kuonde maongohore kendo chiwo ranyisi mar sienyore kata mago ma oula nyalo monjo kwa mondo dar kendo chwalre kod chien kuonde mani kod arita makare. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet kokalo e midhiero mar koth koro chopo ji 32 kama moko 21 pod imanyo ndachgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' en midhiero momako kaunti mano ma Elgeyo Marakwet. Mana ka nyawadwa Cynthia Onyango oselero kanyo, ji 32 olalo ngimagi kaluwore koda sienyruok mar lowo, ka 21 pod ifwero ndachgi Nyakor Mgajwang' kama de gibede. Kata kamano, okinyi ma kawuono en mbaka ma bende dwaro ni wago. Chal ka gima higa ka higa midhiero maket kod magi mako oganda e pacho ka Nyakor Mgajwang'. Ka bende e kind jogo eko ma bende koro oseyang ni otho, 14 kuomgi gin jopuonjre, moko kuomgi nonego bed ni bedo ne penj mano mar klas 12 ma bende nochako odiochieng' manyoro. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo mwago mbaka mar mondo mwabed akicha, wabed koda ikruok makoni kod kocha Nyakor Mgajwang' e kinde ma kamagi. Okinyi ma kawuono antiere koda welo ariyo, achiel kuomgi e studio mar kaunti ma Kisumo kanyakla kod achiel antiere godo Nairobi kae. Achako ane gi kaunti mano ma Kisumo, adwaro mar mondo mi arwak apisa mano mar Kenya Red Cross mong'ere kaka Raymond Odhiambo. Raymond, kinyalo mana winja, amosi ni oyawore, geno mara ni chiemo makare machiegni twak. Oyawore ahinya Ramogi TV, kendo amor ka wan kodi ka, kendo twak ma waiko kawuono mondo wakony jopiny. Adwoko erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Raymond Nyakor Mgajwang', bende nitiere ka gi Godfrey Otiato ma bende en jalony e weche mag arita e apini. Otiato, arwaki ni machiegni, geno mara ni ichako odiochiengi makare. Erokamano Sharon, agone Nyasaye erokamano, achiewo maber, omiya teko mochako achopo kae kendo wadwa twak ka wakonyo jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Aparo ni Otiato in machak kodi nikech kinde ka kinde chal ka gima wach en mana macha macha, midhiero en mana maka maka. Kaka ne oula modaro ji, moywero puothe ji, oywero jamni, oywero oganda, sani bende koro ineno ka en sienyruok mar lowo ma bende osekelo kata mana ka kelo hinyruok ma koni kod kocha. To gima mako dhok en ni duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi jachiwo ripode ma kamagi. Lakini kaluwore kod in kaka jalony e weche mag arita e pinyni, rem nitiere kanye? Erokamano Sharon. Gini always awacho ga ni safety en ga mar ng'ato ka ng'ato. En a collective responsibility. Seche miyudo ka jolony mag kor lwasi ochiwo report, koro obedo ne responsibility mar japiny mar take action. Ka gibiro kaka gibiro, for example, Kisii, to wang'eyo maber ni gigi gitimore kuonde mag gode gode nitiere, ema ka koth chwega mang'eny to gitimore nade?Gisienyore. To ka jogo osetimo survey, jo kor lwasi osetimo survey, ma gichiwo report, ma giwacho ni dwe ma kama koth dhi chwe mang'eny. Koro wakwayo ni mondo jomodak machiegni gi gode kata gi valleys mondo otimre nade? Odar. Koro en responsibility mar jogi endi mondo gi take action, plus the government or the enforcement, kaka koro the police, the chiefs, the jodong gweng' mondo o take responsibility, ging'e ni mondo jogi gi kata jomodak e areas gi oter in a safer place. And also there's a challenge ni samoro inyalo yudo ni ok inyal tergi in a safer challenge, a safer place, nikech onge kama olosnegi ma ginyalo bede, nikech iyudo ka population nyalo bedo mang'eny to onge kama otengnegi ni ka gima kama otimore tinyal kawgi timruok nade iterogie. Koro I think ni ma be preparation ma government onego bed ni bedo godo chon. Akia ni erokamano ahinya. Ang'e ni matut wabiro bedo kwa go mbaka ahinya ahinya e kinde ma kamagi, wang'e ni wuodhe bende ng'eny. Nikech kinde ma kamagi dong ing'e ni wachomo sikuku. Wadong' mana gi dwe achiel nyaka Rawang', to weche mag sikuku bende aneno kosechako ikore ma koni kod kocha. Aroka nena Raymond, kintiere e kaunti ma Kisumu kaka pisa mano mar Kenya Red Cross. Ang'e ni kinde kama kamagi ujakonyo oganda mathoth. Samoro Raymond, kinyalo mana miyowa kapo nono nuntiere koda nonro ma bende usebedo kutimo gwenge ma bende nyaka sani pi oula kata mana floods nitiere, gin kata mana kaka mage, to Red Cross biro e yo machal nade iye kae? Adwoko erokamano maduong' Sharon ne Joramogi TV to gi community wa ma bende winjo twak ma wan godo gokinyi ni. Inyalo pangne kendo inyalo lose chon nikech wan gi seasons mag rain, wan gi long rain seasons, wan gi short rain seasons. Koro wanyalo pango chon mondo wabed gi mpango mar ng'iyo kaka kodhni nyalo bedo marach ne jopiny, onyalo biro gi teko mathoth kata onyalo biro gi teko matin, kaka osewach gosiepna ma bende wan godo ka. Mar ariyo, sani nitiere gwenge e West Kenya region, koni arito county 9, mano Nyanza gi Western region, moting'o county 9, wan gi Kisumu, wan gi Homa Bay, wan gi Migori, Kisii, Nyamira, wan gi Vihiga, wan gi Kakamega, Siaya gi Busia. Koro county 9 gi moluoro nam, mano iluongo ni the big five, moting'o Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya gi Busia, gin counties mar always affected gi floods. Koro gima timore ni wamiyo giga onyo chon moa kuom Kenya Met Department, nikech watiyo kamoro achiel. Kosemiwa information ni to wa pass, wamiyo jopiny through the authorities mantie, through the national government, county government to gi partners bende mwatiyogo. Koro information ni kosechopo ne jopiny to koro ji chako pango kaka onego gi ritre diere ma oula biro. Koro sani nitiere counties ma nitiere at high risk, waneno ka koth chwe kendo biro gi oula mang'eny. Counties kaka Busia sani, River Nzoia osepong' kendo waneno ka jopiny osechako luor. Kwang'iyo flood markers, nyoro nochopo 5.5 meters. Koro mano nyiso ni pi ni malo. King'iyo River Yala bende osepong'. Koro gima timore ni wang'iyo ga kaka counties moko bende perform in terms of rain. Kwang'iyo Trans Nzoia counties is raining. So that means River Nzoia bro yudo pi mang'eny mabiro, to pigno tieko 72 hours kata ndalo 3 kaeto chopo kendo olo pi Siaya kendo olo nyaka Busia. Kwachak wang'iyo River Yala, kochwe koth mang'eny ochwe Kakamega to ridore kendo tieko mana seche 72 hours again to chopo kendo ridore matek kochiko Busia gi Siaya. Kwang'iyo Nyando bende kochwe e gwenge mamalo kata iluongo ni the Highlands, ma Nandi Hills, to ridore kendo kawo seche 24 to biro matek. Koro iyudo ka the shorter the river to kawo seche matin to biro mang'eny. Koro kochopo ne jopiny to biro ka en gi nguvu mang'eny, oting'o gik moko koago malo kendo ywero nyaka ji. Kichak ing'iyo Miriu kocha cha, ka koth ochwe Kericho mang'eny to biro gi teko mang'eny kendo tieko seche 48 to chopo kendo o affect Kisumu gi Homa Bay County. Koro mage okenge mwang'iyo, wang'iyo ni rivers gi ka koth ochwe to wabedo affected nade. Koro West Kenya region sani effect ma wan go mang'eny ok dhi bedo koth machwe koni, but iyudo ni gin koth machwe e gwenge mopogore opogore to biro e yor oula. Koro emomiyo wabedo akicha wan bende mondo gima timore West Pokot kik chop ne jogwa gi, wanyisgi chon jok mani kuonde ma waparo ni nyalo fuonyore, kuonde mongohore manyalo fuonyore. Kuonde maricho mantiere but nam bende waneno ka backflow bende chando counties mamoko mondo osudi obi e kuonde moting'ore. To moko man gi relatives bende nyalo dhi limo relatives, gidak kuom relatives nyaka oula nodog piny. Koro Red Cross biro e iye ka nikech mano mandate wa kaka society. Red Cross wakonyo jopiny wakati mag chandruok, to ok wakonygi mana wakati mar chandruok, wakonyogi nyaka plan kaka wanyalo reso masira machalo kamagi. Koro wan kodgi e stage miluongo ni preparedness, wan kodgi e stage miluongo ni response, wan kodgi e stage miluongo ni recovery. Koro these stages dongo to wa make sure ni wabedo gi jopiny e all these stages nyaka gi recover ma gidok back to their lives. Kata gima timore West Pokot sani, Red Cross is very active and our teams are on ground to ensure that community okony. Aduoko erokamano, Sharon. Erokamano ahinya. Ang'e ni wadhi bedo kwaloso matut kotenore kod mano, Raymond. Kata kamano, erokamano ahinya kuom nyisowa moko kuom aoche ma nyaka gi sani dhi kamwomore. Wacho kanyo kaunti ma Busia nitiere River Nzoia, Nyakwar Mgajwang', River Yala bende wang'eyo e gwenge magwa ma Kalut. E gwenge magwa ma Kalut, Nyakwar Mgajwang', bende wantiere kod aoche mopogore opogore. Wang'eyo kanyo ni Sondu Miriu en achiel kuom to nwach ni kar dag stima kata mana kaminyaye stima ma bende samoro japunga. Koro ere kaka onyalo bedo akicha duto te wagone mbaka. Po nono ni nitiere kod ote moro amora, kik wiyi wil gi oro ote. Ote ioronwa e namba mar lai mano 23600. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Ioro ote makamago to wago mbaka. Inyiswa ni chal mano mar lwasi to chal nade e gweng' ma intiere. Kopogore gi kor lwasi, Nyakwar Mgajwang', bende nyiswa ni to aoche ma samoro in godo machiegni to chal nade. Wang'e nitiere joma nitiere machiegni kod nembe mano Lake Victoria, Lolwe to chal nade. Kokamano Otiato, kiwinjo kanyo kata kaka aoche bende gi sani osechako pong'. To wang'e ni ka gisechako pong' to bende gimuomore. Waloso ni kotenore kod mano nikech magi be kinde ma ka koth ochwe to derepe bende ok nen maber kaluwore kod ong'weng'o mano fog. Bende kopogore gi mano, aoche bende kopong' to muoch, to komuoch nyalo ga ywero oganda. Waloso ni kotenore kod mano nikech donge kinde mosekalo isinjo kata mana flash floods ahinya ahinya e gwenge mago mag Narok. Ere kaka wanyalo bedo akicha? Yes, erokamano, Sharon. Ma ada wuoyo gi drivers kata wegi geche on e issue mar bedo akicha e diere mag koth. Driver kapok ogolo gari onego bed ni gitimo pre-survey. Kodwa wuok kae odwa dhi Kisumu e diere mag koth, onego bed ni ong'eyo ni kuonde mage mapong' ga mapukre oko makel ga issues ma maketho barabara. There was a time mane gino osetimore Narok mane barabara opogore gi e diere. To iyudo ka still pod iyudo ka drivers moko to gin gitimore nade? Gin giketo ga keta wich matek, gidwa kalo akala kaka kanyo chalo. But onego bed ni en jukumu mar driver mar timo pre-survey kapok owuok. Ong'eyo ni weather chalo nade. Actually gin gik moko monego bed ni driver timo. Ema ni wan kaka pani system wa en in the country en ni people take things for granted. Nyaka gimoro timre marach eka koro gineno gitimore nade, gi take action. But gigi gin gik monego bed ni ikuongo chak nene gi chon and then they can be prevented. Seche ma ng'ato ong'eyo ni sani wan e diere mar koth, alafu wachiko December holidays, ji dhi e holidays. Onego bed ni ing'e ni kuonde magi gin maricho. Ka en Narok, onego bed ni i travel godiochieng' koso i travel gotieno. And again, onego bed ni wa avoid sana sana diere koth ni waweyo traveling gotieno nikech anything can happen. Ago erokamano ne jo Red Cross nikech gitimo tich maber kabisa. But iyudo ni samoro nyalo chopo gotieno, gino otimore gotieno. They are not there. Mondo ichop ne mondo giyud response mapiyo, iyudo ka take time. Ma iyudo ka ngima osetimore nade, ngima jomoko oselalo ngima gi mang'eny and properties be osetimore nade, oselal. Koro wakwayo drivers gi wegi geche ni mondo wabed uru akicha sana sana we work together gi jok ma iluongo gi ni jo jo jok ma jokor lwasi, jok ma timo Jokor chal mar kor lwasi. Jo onego weather. Bed ni wati kodgi ma together. Let's work together, wang'e ni report margi chal nade and then report margi no ema wambe wang'iyo go kwapango godo wuoth ka wadhi. Mana paro ni paro makare kasi bende ka nitiere kata mana foga iwacho ni ong'weng'o. Bende akia ni paro mane madichiw ne derepe ka nitiere ong'weng'o? Ka nitiere ong'weng'o ma ineno ni ok inyal dhi nikech samoro itemo keto lights but still ok inyal neno gima timore nade, gima biro ni, I don't think ni ochuno mana ni nyaka iriemb sechego. Inyalo slow down. Or inyalo rito nyaka ng'weng'o timre nade? Orum. Kaeto ka ang'weng'o oserumo, nikech it doesn't take forever. En gimoro, ang'weng'o mostly will last for like 30 to 40 minutes. And then en gima move. Kose move to weni wang'ayo kaler titimori nade? Ikalo. Ok ochuno nyaka idhi adhiya seche ma entiere godo. Koro watem bedo patient. Wawe haraka, watemo bedo patient to wang'iyo ni to wadhi nade. Yes. Erokamano ahinya. Kok kamano kintiere e kaunti ma Kisumu, Raymond. Kaka dwacho ni itelo ne counties 9 mag e gwenge mag Imbo mano mar piny Kenya. To Raymond, ng'ato nyalo penjo ni hotspots gin mage? Wang'e ni hotspots wajawinjo mana kinde ka kinde ka waloso kotenore kod wang' apeyni kata mana nderni pacho ka. To akia ni hotspots mago mag flooding ma bende pi oula jathoro kethe mwandu kata mana rocho chenro mago mag oganda ma pile ka pile gin kaka mage, nikech magi kinde manego bed ni koro jowa bende bedo motang'. Erokamano. Kwang'iyo, wachako kata gi Kisumu County, there are places mong'ere maber ni ka oula obiro to nyaka chandi. Kisumu ka wang'iyo Kabonyo Kanyagwal, mano kantiere Nyando, Greater Nyando. Waneno ga ka oula chando ji e Nyando kanyo kabisa. Wan gi part of Kisumu East ma bende bedo affected. Wan gi Seme, nitiere Seme Central areas are affected gi flood. Wantiere gi Muhoroni bit. Last year in 2024 nwaneno ka nobedo matek ahinya. Ma nwakwayo nyaka national government okonywa gi chopa mondo wagol ji ewi yiende. Muhoroni kama iluongo ni Obiayo Center. Wan gi parts of Nyakach ma bende pi chando kabisa. Miriu kopong' to biro olore North Nyakach to chando ji kabisa. Kwadhi Homa Bay, wan gi kama iluongo ni Osodo, mano Rachuonyo North, wan gi Simbi, wan gi parts of Sindo ma bende masira makoch motimore West Pokot ni nosetimore, Sindo, Suba North. Wan kanyo gi Homa Bay Town, bende nitiere kuonde mabedo affected. Kidhi Migori kocha wan gi Nyatike. Nyatike bedo affected gi pi ma a Nyamira. Koro pigno kobiro koa Nyamira to orado gi River Migori, rado kanyo gi river moro, to koro ka gisepong' to giywero ji gichiko Nyatike nikech Nyatike en lowland. Kwachak wadhi nyaka Busia kocha, there are parts of community ma pok o-recover nyaka sani. Mano iluongo ni Bunyala, the whole of Bunyala. Wantiere gi Gigo, Runyu, Rukala, to gi ginene, gi parts of town. Town nitiere aora moro kanyo bende matin machando ji e town kopong' to odaro ji e chuny boma ma Busia. Wan kanyo gi Teso North. Teso North nitiere aora ma all the way from Bungoma, iluongo ni River Malkisi. Malkisi no kopong' to en river matin to ringo matek. Koro iyudo ni jopiny underestimate the power, nikech ineno kotin olurore. To kobiro to oywero ji kendo hinyo ji Teso North. Kiduogo areas mag Siaya, wan gi Imbo, areas mag Bondo, bende nitiere kuonde mokethore, and mostly areas mantiere around the lake of Siaya County bedo affected. Pi maketho Busia e pi maketho Siaya, nikech aora madongo ma River Yala kendo gi River Nzoia ringo te kokalo Siaya kochiko Busia. Busia en the receiving end. Kwa biro Kakamega bende nyocha osebedo ka county moro mwang'iyo kabisa. Kakamega records drowning cases mang'eny nikech gin gi streams matindo tindo, to streams gi ji underestimate. Ng'ato neno ni pigni ringo mos wakala kala, to kokalo ni to pi osegoye gi mbi, pi osedhi kode. Koro Kakamega town to gi areas ma bende time gold mine, iyudo ka pi ochokore kamoro achiel to pige gi ema hinyo ji. Koro counties 5 ma mention go gin e counties ma 6. Mano Kisumu, Homa Bay, Migori, Kakamega, Siaya gi Busia e counties mwang'iyo ni nigi hotspots mang'eny. Moko to wang'iyo kendo gi related disasters ma floods kelo. King'iyo Kisii kacha ka koth chwe kabisa to nitiere gimiluongo ni landslides matimore in some parts of Kisii, kendo wan gi gimiluongo ni mine collapses bende timore in some counties kaka Vihiga, wantiere gi counties kaka Nyamira. Wantiere gi county kaka Migori, sani pod nitiere jok mane gold mine oiko pod imanyo. Koro Koth kabiro to biro gi disasters mopogore opogore. Koro magi ema ne wang'iyo kaka hotspots madongo kendo sani mage ema wamenyo kabisa mondo wang'i kaka wanyalo reso jopiny, wamigi early warning mondo giwuog kuonde marichogo. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya kendo erokamano ahinya kuom leronwa gi e yo makare. En mana ni kinde ka kinde, e kinde ma bende duol makoro chal mar kor lwasi mano Kenya Red Cross ochiwo kata mana siem ma kamagi. Aken kaka oganda bende wajanenogi, bende wasomogi kata mana ka samoro jofwambo wanyisi ni chal mar kor lwasi chal kama kama, koth bro chwe kama kama. Aken ni nyikwa Ramogi Ajwang' bende kineno milome ma kamago, in kaluwore koda in, itimo milemogo e yo machal nade? Penjo kata mana ni Otiato. Samoro mana kineno milome ma kamagi, kineno mana milome ma jomoko neno anena, to weya wacho ni ah, mano koth madhi wiwa wil ni wantiere koda wede, wantiere koda nyithiwa, wantiere koda iwacho ni joma thoth jo Kenya tunge mopogore opogore pacho ka. Akia ni en rem mar jotelo kose en rem mar ang'o nikech bende wang'e ni nitiere ga omenda moket tenge mano mar disaster management mago midhiero mopogore opogore. Akia ni bitiyo kodgi e yo makare. E kae nitiere challenges ariyo both sides. Nitiere challenges mar ma japiny owuon ma kaka an kaka japiny kaneno gima kam, report ma kama aya sindo and awinjo ka Raymond nyawadwa ma Raymond owacho gimoro ma ya sindo notimore sometimes back and no of course ji nowito ngimagi. Koro inyalo yudo ni samoro an aseyudo report ni gima kama dhi timore kata koth chwe jomodak around Nyabomo, jomodak around Kinyasaga, please suduru udhi kama safe. Tiyudo ka an awuon kaka japiny ok amiyo jok moko report. Samoro gin ok gin accessible, ok, they can't access information kaka koro sa anyalo access mang'eny. Nikech samoro iyudo ka gigi samoro oorgi oorgi e internet. An ase access to japiny mwalo kucho matiyo gi mulika mwizi pok otimore nade, pok o access this thing. Mar ariyo, information ni onego bed ni pesa moro mobedo ga mar moro mobedo moteng ga mar disaster cha ema onego bed ni itiyo godo in these things. Ichiwo kata mana information, leave alone response preparedness, kata mana chiwo information. I'm sure ni samoro inyalo yudo ni kata mana information ni jowa ma piny kocha ka kaka jo Kinyasaga kacha cha ne gionge godo. Gini nopogi en koth manobiro odiochieng' achiel to pogi to otimore nade? Otimore kaka ne otimore no ma gik moko okethore mang'eny ji owito ngimagi. Koro pesa ni embe nyaka ikete nyaka ikete mondo oti. Ka en mar I think ni tinde en ga mar okete okete ga under county. Koro en jukumu mar county government mar ng'eyo ni hotspots gin mage and are they getting the information in the right time kapok gimoro otimore. Nikech king'iyo Sindo gi Homa Bay en distance mabor and then barabara maya Sindo nyaka Homa Bay rach. Donge inyalo mana paro ne nitiere aora manomuomore Sindo moketho mwandu mathoth kabisa. Iluongo ni Dei, aora Dei. Koro kiyudo mondo jo Red Cross ya Homa Bay ma gichope kama Sindo gimoro otimore, ji osehinyore. Koro joka wakwayo be county governments ni pesa mar mano motengi mar konyo these things obed iti kode malong'o. Onge gima mono gi keto ofis moro kata mana Sindo nikech ging'e ni Sindo malo kacha en hotspot. Gima mono gi keto ofis ma jopiny nyalo chope machiegni kata manyalo chopo gi jopiny machiegni onge. Koro information no nyaka jopiny timre nade? Yudi. And then barabara rach. Koro iyudo ni seche ma gimoro otimore mondo ji obed rescued piyo bedo matek. Nikech iyudo ka infrastructure madhi kama gino otimore no rach. Koro mano bende nyaka ging'i ni to ere kaka accessibility in these places chalo. Koro ang' ne chun gi ni gitiyo mana gi ndege mondo gichop kama joka nitiere mondo joka obed rescued, obed rescued. Koro magi gin gik moko ma be nyaka watimre nade? Nyaka wang'i. Yes. Erokamano ahinya. To akia ni gin ohinga mage Raymond, mana kaka Otiato osebedo ka lero ni samoro ndara rach, ineno kata mana ka jok madhi konyo masiche ma kamagi mar mondo mi oganda magwa yud resruok, iyudo ka ok chop kata mana e sama owinjore kata mana e sama kare. Akia ni kaka jo Red Cross, akia ni gin ohinga mage musebedo kukadhe, barriers ma samoro monou chwalo tije magu kaka onego bed ni utimo. Erokamano Sharon. Barriers to ng'eny, but Red Cross temo matek. Watimo bottom up, ok mar government, but bottom up, watemo puonjo jopiny, kendo wachako gi jopiny ma mabedo affected. Part of our pool Mar volunteers gin community members. Watiyo machiegni gi community members, koro wa train from the community level mondo gin gihikre kigin, mondo ka midhiero timore, ok ochuno ni nyaka Red Cross ringi machop kacha, but nitiere jok machako reso ji. Koro ka ok kamano to nitiere midhiero mang'eny kaka osewachi gi jatelo ma wan godo ka, ma bende kojoina ka. Yore moko richo, accessibility becomes difficult, especially ka nitiere emergency. Iyudo ka kichopo nyaka uwuoth gi tiendu koka udhi u attend to the situation. To time, seche mwadeko ni ngima lal, ngima gi time en gimoro achiel. Koro wayudo ka chandruok bedo mang'eny ka yore ok olos maber. Koro jok man gi responsibility bende monego kony jopiny moloso ndara, olos ndara maber ma disaster friendly, ma can accommodate kata ka miyo dwa nyuol gotieno to koth bende ochwe, wanyalo yudo kaka wanyalo kete e gari mondo watim nang'o, waring kode e osiptal mondo kik walal ngima miyo gi ngima nyathi. Moro kendo, wayudo ka challenges bedo samoro emergency motimore nigi magnitude maduong'. Floods obiro mang'eny, iyudo ka Homa Bay omuoch, Busia omuoch, Siaya omuoch, Kisumu omuoch, to resources ma wan godo bende limited. Ok wanyal bedo present in all these places mondo wa assist. Koro ibiro yudo ka kae mwabro duoko piny mahitaji wa, waketo ni wang'iyo community mobedo at the highest risk. Koro wawacho ni we wachak gi Kisumu nikech Kisumu ema waneno ka situation chalo kama. Koro moko ka iyudo ka ibro kony later, but onego bed ni wa watimo gigi kamoro achiel, wakonyo jopiny. Koro resources bende nitiere challenge. For Kenya Red Cross, wan watimo ga appeal ne community. Most of our funding comes from the community, that is you, Sharon, and my friend mabende wan godo ka, Geoffrey. Un e the biggest donors mag Red Cross. Ka ok umiyowa gimoro to onge gima watero ne jopiny. Koro magi challenges manitie. And then wayudo ka jopiny bende ok respond maber. Samoro mi early warning chon, okoni ni wantiere gi two seasons of rain. Wan gi OND to wan gi MAM rains. MAM en March, April, May rain, and then OND wan gi October, November rain mabiro mwisho mwisho. Koro MAM rain iyudo ka en longer rain, to wanyisogi ni kodhni dwa chwe for a very long time. Koro nyaka waikre mondo wawuog gi kuonde ma wadake mani piny machiegni gi aoche kendo machiegni gi nam, nikech nam nyalo ng'ogo pi to duogo oko, kata aora nyalo pong' to timo ang'owa, kalo gi ngima dhano mantiere around. Koro jopiny bende response giyudo ka jomoko ok respond, girito nyaka koro oula chak ywerogi koka ng'ato idho wi yien koni nang'o, amoko e wi yien bigola. To gima ok wane ka timre maber, geng'o masira ber moloyo, nikech ngima kosedhi, oula koywero ng'ato dhigo, kata iring migole kanyo kama oula otereno to oselalo ngimane. Jopiny ema hinyore. Iyudo ka familia ema winjo malit nikech giwito ng'atgi. To ng'ani de winj wach mawuog chon, tiyudo kata ka effect mar oula cha do ok okos ngima motimoreno. Erokamano, Sharon. Erokamano ahinya. To kamano ewi mano, kapok wakawo yo matin, Raymond, bende ni loso kotenore kod donations kata mana kaka jopiny nyalo chwalo chiwo mag-gi ne Red Cross. Akia ni gichiwo e yo machal nade. Kasto bang' mano, akia ni mar mondo mung'e gwenge makamagi ma samoro midhiero nitiere. Akia ni ujatudori gi kaka Red Cross, utudoru kata mana gi duonde makamage mar mondo mung'e kama masira nitiere, jok madwaro kony, jok mosemi kony e kind mamoko. Erokamano. Koro we achak gi kaka watudore gi jopiny. Wan gi networks wa. Red Cross nigi volunteers mang'eny maromo mana 200,000 countrywide. Koro volunteers gi gibedo spread kendo gidak e community. Koro wayudo close information from them, gin ema ginyisowa gik matimore e piny, to wa train gi bende lony mopogore opogore. Koro ka nitie midhiero moro amora to waterogi. Wantiere gi team moro kendo mar responders miluongo ni RCAT, Red Cross Action Team. Koro Red Cross Action Team to gin team mwaoro kapo ni masira otimore, to gin bende wa train gi e different counties. Ng'ato ok wuog from Kisumu to ringo dhi respond Homa Bay. Homa Bay kuro bende nitiere ji. Mana kapo ni masira obedo maduong', koka waoro jo Kisumu dhi konyo jo Homa Bay mondo otim ang'owa? Ogeng' masira no. Koro nitie kaka wan gi levels from county itself, defense, and then inter-county, and then kapo noingo counties to koro watere at the regional level, then watere wa escalate at the national level, and then obedo maber. Koro mane kaka watiyo, e kaka wayudo information, watudore gi government. Government is the main eye of disaster response. Koro mekwa gi gin agina mag kojolo. Wakonyore gi government, both national gi county government, mondo wageng' masira. Koro iyudo ka kaka sani wa plan for November, October rains madhi mbele ni, wabedo ga gi bura moro miluongo ni Western and Nyanza Humanitarian Hub. Koro the hub oting'o different partners. It's led by government ma wan godo, both national and county government. The county commissioner sits in the meeting, and the governor, Kisumu, chairs the meeting. And then wan gi partners kaka UNICEF, wan gi partners kaka World Vision, wan gi partners kaka Planning International, to Kenya Red Cross gi UNICEF take lead in terms of Red Cross providing technical support to gi UNICEF. And then the government ema koro lead. Koro kwasebedo e buragi, to magi e kama wa make a decision kaka wadwa konyo during rainy season. Koro partners bende kelo resources ma gin godo together, to wang'iyo ni areas mage ma highly affected, to kanye mwachako go kapo ni masira ni omuoch. Kaduoge weche mag donation, Kenya Red Cross en humanitarian organization. Humanitarian organization en organization ma ok make profit. Wakonyo jopiny, wabedo gi jopiny wakati ma chandruok nitie, to kata wakati ma nitiere peace bende wapuonjogi e yore mopogore opogore kaka ginyalo rito ngimagi ne masira machalo kama. Koro one directly we are not funded gi government directly, but wayudo kony koa kuonde mopogore opogore. Main donor marwa en community, en in Sharon gi Geoffrey, gi community mwadake. Koro ng'ato nyalo dedicate ni adwa golo pesana moro matin monthly, taore kiti mar Red Cross to support disaster management. Moko bende wayudo kuom Red Cross madongo mose ikore oko kucho. Iyudo ka Norway Red Cross ooronwa gimoro, iyudo ka German Red Cross bende osupport wa. So iyudo ka Sisters Red Cross ma bende ose grow oko kocha cha. Wan gi Red Cross mang'eny moyaw e counties, countries mopogore opogore. Gin be ginyalo support. And then wan gi internal ways of also kaka wayudo gimoro matin. Kibedo a member mar Red Cross, I subscribe as a member, to mano ichalo ng'ama ochiwore mondo support Red Cross, wayudo gimoro matin donjo e kiti. Ki train for first aid as a group, as an individual, mago wayudo kaka wakonyorego. Wan gi hospitality services bende in Nairobi, Boma Inn hotels in Eldoret and in Nairobi. When you sleep at Boma Hotel, you are supporting Red Cross directly. When you give us business, those are the things maduogo kendo mondo kony jopiny. Wantiere gi ambulance services, the commercial department, ma bende konyo, E plus department. Koro kikawo ambulance wa itiyo godo, maybe on personal basis, transfer from hospital to hospital, only during time ma normal, maonge disaster, bende ikonyo Red Cross. Koro wan gi yore mopogore opogore ma wachoko godo omenda matin, magi ema waketo e kiti mondo wakony go jopiny. Koro kik ng'ato we ni Red Cross nigi kamoro ma oyude pesa moro malong'o manyalo konyo. Koro magi ema samoro resources nyalo bedo matin, to wayudo ka we have to prioritize kama wachakogo so that wang'i kama high risk to the low risk mondo wakony. Hope ni I explain mano maber ahinya, Sharon. Kanyo winjore yo makare, kanyo winjore yo makare. Raymond kendo agoni erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', dakika odong' 2 kapok oromo saa 4 mano mar okinyi. Aparno kaka yo matin, bang'e aneno ote moko mopogore opogore ma bende isebedo kioro. Po nono ni nitiere koda ote minyalo hero chwalo ne welo ma bende antiere godo. Antiere ka gi Raymond Odhiambo, min apisa mano mar Kenya Red Cross kanyakla kod Godfrey Otiato ma bende en jalony e weche mag arita kanyakla kod apeyni. Ote mintiere godo abiro bedo kasomo bang' yo matin, kik dhi mabor. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaeri ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Viusasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viusasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Viusasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ah, baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, murume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset dhow cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakoronga jwang' dakika en 2 tok saa 4 mar okinyi. Machiegni okang' mar 2 pod wadhi nyime koda puonj mano kotenore kod kaka onyalo bedo akicha ne midhiero ahinya ahinya mago mag oula ma bende osebedo ka kelo kethruok mag mwandu mathoth ahinya ahinya ma bende osebedo ka nego oganda. Iwacho ni higa ka higa masiche motenore kod oula be nitiere kendo masiche ma kamagi neko Nyakoronga jwang'. Kamano otimore Elgeyo Marakwet ka senyruok mar lowo nobedo. Ineno kanyo ka nyaka sani oganda 32 oselalo ngimagi kama moko bende pod itimo kata mana ifwero kuma ndachgi nitiere. Asemane moko kuom ote misebedo kioro. Elijah Marshall intiere Oyugis Nyang'iela iwacho neno chenro kendo donjo ne yo makare puonj ma bende somo koda welo mwantiere godo. Stephen Otieno iwacho ni Kenya Red Cross puoch gi pak kuom tich makare motime gwenge mago mag West Kenya. George Benja wuod Kodongo iwacho ni oula sando ogandawa seche te to kata nyisgi ni gisong kuonde moting'ore gi malo to ok gidwa. Girito ywak ne sirikal saidia then imiyogi mchele gi dis oganda. Chako chon ber. Mano paro mogol kanyo gi George Benja. Engineer Lazaro Kanyambo kiwacho ni ikruok ne disasters en gima kik wene government kende. Iwacho ni gini dwaro inclusive approach nikech sirikal always drags its feet. Gini onego bed ni action ichako kaw kod NGOs, local administrators to gi jolony e kind oganda. Imedo ni jolony means joma are at least enlightened. Kik warit oganda mondo otho. Wan thurwa Homa Bay sama one dalili mar yamba nyakoi e nam to kila ng'ato kawo measures mar reso gik moko duto te moriwo nyaka jamni. Aya, Jakogelo iwacho neno chenro kintiere Kogelo Papo Riang' Twist. Aparo ni ote ma bende jowa ooro, achako anene mana kodi Otiato. King'iyo mana ote ma bende oganda ooro, ahinya ahinya mar moving to the higher grounds ni, ok en wach kata mana wendo kuom it jopiny. Akia ni higher grounds ni en aga ang'o misinyisogo mana jopiny, higher grounds, higher, in ing'eyo higher grounds no? To mano lop ng'a mantie higher grounds no? Yes, Sharon, kae challenge nitiere. Kech iyudo ni okay, government biro nyisogi kata ibiro kwagi ni mondo gi move to the higher grounds. To the higher grounds gi wegi nitiere. Gin mantiere nyaka gi title deeds. Seche minyisogi ni gi move, ng'ama dhi miyogi lobni kata ng'ama dhi miyogi nafas ma gibed kanyo. Mane winjo ka nawacho niya, jogi kigologi to government onego bed ni nyisogi ni nitiere kama olosnegi kata oteng kando mi itimruok nade, ikawogi titerogi ni ka is a safer place. Koro magi gin e measures ma pok watimore as a country, pok wabedo godo. Ang' dinyisa ni adhi e higher ground, e lop ng'a? To ka dipo ni government nosetimo ga, okay, nitiere ga kaka kineno gwenge, nitiere ga nde kuonde lope moko moket ga ni no man's land. No man's land. Gin kuonde ma community nyalo time projects magi. Iwinjo. Kopo ni projects mag kaka skunde, hospitals, ang'o gini, iyudo ga ka nitiere ga every community nitiere ga nyaka kama government oweyo ga. Koro unless ni ginyisowa ni magi kuonde ma gidwa ni watere ang'owa, wanyis jogi ni dhiuru kama kama ubedi. To mana kopo ni kanyo be nitiere thuolo. Nikech samoro en kama oselos skul. Iwinjo, samoro idwa tergi skul kanyo to nyithindo be dhi skul, en diere skul. Ere kaka gidwa riwore gi nyithi skul ka skul be dhi mbele kae. Koro aparo apara ni en gima government onego bed ni okaw matek, gilos kuonde ma higher grounds miwachogi, gitengi. Ma kopo ni giket areas ma kopo ni ma ging'e ni kato is prone to disaster. Ma ka gini pok otimore tikawogi titimruok nade, inyiso ji ni waselosonu kama kama, wadwa ni mondo udhi kanyo nyaka chieng' koth otimre nade, rum. And then gibedo provided gi maybe the necessities kaka chiemo, health, everything, medicine and all that, gibedo provided with. Ng'ato nyalo dhi e tije ma pile pile kaka odhiyega. Though kata koro things will move slow, but at least ginyalo timore nade, ngima nyalo dhi mbele. Kik warit arita ni warit nyaka gimoro timre, koro eka wadwa kawogi, wadwa dhi e airlift them kama masira oyudogie, kwaterogi somewhere else. Eri. Kanyalo riwo makare. Wapenjo na Raymond, nikech Raymond gini ing'e ni matiyo gi jopiny directly. Raymond, higher grounds ma sirikal samoro sik wacho ni wuoguru kama udake. Dhiuru na higher grounds, nikech ang'e ni mae wach ma bende osebedo ka wachore kaka jo Red Cross un bende utiyo gi term ma kamano, to samoro nyalo mana nyiso ni higher grounds gi gin ang'o. Mar mondo wakony jopiny, ahinya ahinya ma bende samoro odak e lower grounds, ma samoro ka midhiero mag oulu biro ma kama, to sandogi miwuoro. Erokamano. Higher grounds means gik mang'eny. Inyalo bedo ni intiere e got kama oula nyalo muomo, tinyisi ni bi e higher ground. Koro mano nyiso ni lor piny, tiwuok kuonde maricho tidhi kama safe. So higher ground, according to my understanding, omean ni en kuonde moting'ore ma masira ok nyal chopo. Koro mostly waneno ka government osetemo ogero evacuation centers. Wan gi designated evacuation centers. Koro iyudo ni kuonde mogergi bor gi kama community odake, to ogergi kendo bende moting'ore ma ka oula biro to ok nyal chopo negi. Koro wan gi very few designated evacuation centers, gitin kabisa. But at least effort has been made. Ok wanyal wacho ni gionge totally. Kata Kisumu nitiere ma oseger, nitiere ma bedo repaired kata sani kama iluongo ni Ogenya evacuation camp. Koro centers gi igero gi kuonde moting'ore mondo jopiny Kapo ni masira ochako kamano to giringo chon. Giwuok kuonde mani piny to gidhi kuonde ma oger evacuation centers go. Koro shida bedo ga ni samoro ji ng'eny moloyo the capacity mar evacuation center. Iyudo ni evacuation center ting'o ji 200 to ji obiro 1000. Koro mane ma kendo wachak waloso ga through the national government nikech gin e weg lo. We belongs to the government, all of us. Koro negotiation bedo emomiyo sama wa make decision nyaka wakel in the chief, nyaka wa bring in the DCC, all the national government inclusive and the county government to help us negotiate mondo wayud a certain land, be it the land of government, kasto wa settle ji. Koro for Red Cross we've been supporting that with or without evacuation centers. Kwayudo ga land to wamiyo community some non-food items. Wamiyo gi otuno, wamiyo gi blankets, wamiyo gi net, wamiyo gi sleeping mats ma gitiyo godo onget gi gik moko matindo tindo mag hot nyaka sufrieche. To wagero negi temporary shelters e land go kuonde moting'ore go. Koro mane kaka wasebedo kwa move gi community kwaseketo negi temporary shelters to gidak e cluster. Koro kanyo bedo dalagi for sometimes nyaka pi dogi koka gidok kuonde ma low ground. And then higher ground again means konyisi ni move to the higher ground inyalo integrate gi relatives. Nitie joma relatives gi pod ngima. Ka nyithindo loro tinyisogi gidhi limo dagi, ka dagi odak kama ber, gibedo gi dagi. Kata un bende uwuok to dhi integrate gi communities modak kuonde ma safe. And then pigno kosedok kendo tuchako duogo mana kama udak. Koro mane kaka wawinjo wach higher ground. Sharon. Erokamano ahinya. To kamano kaka Raymond, bende motelo ni loso kotenore kod gwenge magwa, ahinya ahinya gwenge magwa ma koda ji to kapodi ere kaka onyalo bedo akicha ahinya ahinya gwenge mwang'e kaka Kano, wang'e Kano Plains ok en haya, en ena plains kamano kaka entiere gwenge mag Nyakach Seme kaka niwacho motelo. Akia nyaka sani nitiere flooding e gwenge mago ma Kaluo to ka onge ma e seche manego bed ni wapuonjore kaka wanyalo bedo akicha. Sharon, anyalo wacho ni flooding nitie kendo en gima ok waluor wacho. King'iyo sani wan gi backflow mar Lake Victoria. Lake Victoria opong' kendo ong'ok. Kidhi Busia kocha Bunyala sub county nitiere community ma pok noneno utegi for a very long time, and this thing has been happening more than 6 years. It's almost decade. Koro iyudo ka backflow noriembo ji e utegi, gin gibedo ga ka gidak gi relatives, gibedo ga ka gidak gi jomopogore opogore, pok gidok e utegi. Koro backflow kidhi e gwenge mag Bunyala, there are families, more than 500 families mar displaced. Ma wawacho ni sani pod gin under risk. Kwang'iyo parts of Kisumu, there are places ma lake are still full. Kidhi Kabonyo Kanyagwal, there are places mane obedo reclaimed lakini ok inyal dake nikech pi noketho kabisa. Intensity ma pi bende biro go king'iyo gwenge ma Siaya kocha. River Yala osepong', River Nzoia osepong'. Some few families osechako move to bedo integrated, but number to pod tin, but gisechako move to get integrated gi neighbors nikech giseneno kaka pigno ringo gi kaka pigno koro kuombo kochiko nam. Koro ok en kama ng'ato nyalo dake. Koro even now kapok wabedo gi displacement maduong', already wan gi signals kendo wan gi signs. To KMD bende wan godo kamiyowa weather forecast every day, ginyisowa kaka the weather performance is happening. Koro nyiso ni koth chwe e highlands, kuonde ma gwenge mopogore opogore, to pigegi dwa chokore kamoro achiel to biro koni. Koro sani nyaka wabed akicha and ogandawa mawinja mantiere kuonde ma pi ringe matek. Sani koro onego wamany yore mwadar godo kuondego as soon as possible mondo oula no kik yudwa. Erokamano ahinya. Taparo ni ochiero kaka jalony e weche mag arita mago mag apeyni. E kindegi ma bende koth chwe, wang'e ni gwenge mago ma Kaluo, kwadhi gwenge ma Kaluo nyaka koro wang'ad counties mopogore opogore ahinya ahinya kwatiyo kod apeyni. Ting'e apeyni kata mana kiluwo yo Narok kata wacho ni idwa luwo yo Nakuru. Nitiere apeyni mopogore opogore mwatiyo godo ma nyaka nitiere olalo, iwacho ni bridges, to bridges nitiere pi makadho e bwogi. To wang'e ni olalo ma kamago bende samoro pong' mamuomo. Nitiere derepe samoro konyisi ni kik okadh kanyo, mtoka ok nyal kalo, pi wan ywer mtoka. Tineno ni mtoka ni duong', Pi samoro magnitude mare tin. Tang'e ni ja Red Cross Raymond biro bedo ka nyisowa magnitude mar pi. Oula kamol, mano ema nyalo ywero gari, pikipiki, ndiga e kind mamoko. Nikech samoro kaka dhano, inyalo ng'e tocha ni pi matin ni, mok nyal na ting'a, samoro ni denda, antiere koda kilo mang'eny. Also ni kotenore kod mano, ahinya ahinya ne derepe, ne jowuoth. Nikech ing'e ni jawuoth ema nitiere e mtoka kacha. Dereba ko make decision ni en odwa ng'ado, jawuoth bende ema samoro yiene. Waloso ne kotenore kod mano. Erokamano Sharon. Kia nitiere ma manyalo wacho ma main sana sana en Nairobi Narok en ga ochendo ga sana ma oja muomo ga mopog ga barabara gi e diere to mano iyudo ga ka hinyo ga jowa sana nikech jowa mang'eny wuok ga Nairobi ka sana sana during holidays ka gidhi ga dala to gini ber otimore ga mana during holidays. And then nitiere ga moro maber otimore ga ma en Kisii Kericho ma mano be is also affecting jowa. En be endo jang'adre ga gi e diere. To koro wakwayo ni ka in abiria to ineno ka driver dwaro timo mistake machalo kama, in gi right mar kwere kata in gi right mar tamruok ni ok utimru nade, ok ukal. Nikech seche muweyo kalo en risk mari in owuon kaka abiria, in ema idhi wito ngimani. Idhi wito ngimani. Driver bende we nyiso ni in ema in gi skills mang'eny e barabara ka. Barabara ka e ji puonjore pile. En gima ipuonjore gokinyi godhiambo. Koro don't show yourself that ni in ema in gi skills mang'eny. Kiseneno ka opong', ji ok kal, please just wait ma kanyo duon kata ma professionals ma mag barabara kata mar jo kor lwasi nyiso ni koro en sawa, ji nyalo timore nade, ji nyalo kalo. We nyisori in owuon kendi ni in ema inyalo, ni koro idwa nyiso jomoko kaka derepe moko kaka in gi skills e barabara. Hapana, in gi skills but i risk your life, in gi skills to risk the life of jok miting'o. Koro watemuru bedo patient. Gima hinyowa sana sana kaka jo Kenya bende en ni we are not patient. Gimoro kaka ka en aora mamol omuomo, it will not take forever. En gimoro ma obro muomo kamano to obro for some hours reduce. Idhi gi safari mbele mondo wakony ngima jomoko, wa ngimawa plus ngima joma watimore nade mwating'o, plus ngima joma mwatimore nade mabe wayude barabara. Nikech seche ma ang' idhi kalo, iyudo ka omuomo, odhi kodi. Ing'e ni jomoko manochung' e bath barabara ka be dwa lawi mondo gitimre nade, gikonyi. To seche ma gidwa konyi ni gimbe gi risk their lives. Koro don't risk the lives of everybody within your surrounding just because ni dwa nyiso ji your skills. Let us be patient mondo gigo rum. Koserumo to wachak wa cross to wadhi adhiya mbele gi wuoth. Kendo biro mana chopo. Aneno ka moko goga korgi ni ng'ina ne otero. Koro an ka ng'ado ka pi ok wan tera. Ineno ka pikipiki ng'ado pi ma pi dhi nyaka gi pikipiki ma dhi kodi ma yweri kata mana gi ng'at miting'o. Kuom ranyisi akeni wan kaka jopiny, akeni do we ever learn? Be wapuonjore kotenore kod masiche ma bende osetimore kinde mosekalo, nikech kinde ka kinde ka nitiere kata mana oula mapek ma kamagi, weche manyien ma bende walando, iwinjo ni pi oywero oganda odhi godo, jok mana luwo pi odhi godo. Akeni wan bende wapuonjore nikech kata mana kinde mosekadho nitie masiche moko mosetimore kopogore kata mana gwenge mago ma Kaluo, kata mana kidhi yo Ukambani, inyalo paro masira manotimore e higa mar 2021 e aora mong'ere kaka Enziu, ma bende ji 23 ne otho. Pi noywero mtoka mana gintiere godo. To nikech ing'e ni magi kinde liete ji dhiye, arus ji dhiye, nyasi mopogore opogore. Wiche ma ji wil, wiji wil piyo. Kata mana ineno ma koro timore sani gi, gin gik moko ma within 6 months, 1 year, wiji osewil. Iyudo ka en accident ma ji ong'e maber ni gini to timore ga ka every year. Koro iyudo ka wiji wil ma ipo mana kiseyudorie shida ni. But gigi gin gik ma kwang'e maber ni diere koth, gima kama jatimre ga. Ang'o mamonowa kaka as a community wan bende wabed gi something like voice mar community, like a community voice, ma wang'e ni kae orach ga dwe mar 4 ama orach ga dwe mar 10. To iketo ni imiyo ji signs ni dwe mar 10 kar ka onego bed ni we take caution kapok wachopo kata kapok idhi kalo, like ni just be cautious. Kochopo dwe mar 10 ni we need to be cautious while crossing this road nikech wang'e ga kaka o behave ga. Koro apani gin mago kuonde ma ji otimore nade, ji wigi wil godo, ji ok tim nikech ok wanyal rito nyaka government kata ok wanyal rito nyaka Red Cross ema biti bi timnwa these things. Iwinjo ka osiepna ma Raymond wacho niya ni giyudo ga information koya ga kuom community. Koro it is upon this community mar keto this information publicly ni dwe mar 10 kae rach ga, onego bed ni ji riembe at this speed kapok ikalo iko ng'e ni aora no en ober koso ok ober, koth nochwe koso koth ok chwe, things like that. Bende iparo ni ber kata mana ka jo arita bende iketo, nikech iwacho ni kata mana ka dhano emotamo wang' Nyasaye, samoro nyalo ga bedo matek samoro. Jo arita bende samoro magi kinde monego bed ni giwuok oko, koso ineno nade? Mano bende it has to happen mondo wakony ngima ji. Government be nyaka bedi, administration nyaka come together to work with the community. Arita kwe nyaka keti, either inyalo luong kata mana ka gineno ni kawo police keto kanyo no nyalo bedo matek. We have the chiefs, we have the jodong gweng', dong gintiere. Magi gik ma ginyalo konyo godo ji ka gin gi community, gin gi understand community moingo polise ka gin gi understand community, gin ema ginyalo konyo these things. Ginyalo bedo kae ka gikonyo ji, gi guide ji on daily basis, nikech I believe ni gichamo mshahara. Koro magi kuonde ma ginyalo bedo engaged to gikonyo community and gikonyo also the government and the country at large, yes. Erokamano ahinya. Akendi Raymond, minyalo medo en ang'o ahinya ahinya ne jogo eko ma bende osebedo ka chayo pi oula? Samoro ng'ato koneno pi oula kamol, owacho ni an gacha pi matin ni gacha biro bedo kaka dho, nikech oneno ni gari samoro pek maloyo pi. To nitiere kata mana science moro mawacho buoyancy. Akia ni jowa ong'e science mar buoyancy cha. Raymond, minyalo medo kotenore gi mano? Erokamano, Sharon. Mana kaka Geoffrey osewacho, aparo ni o explain maber. Pi nigi teko mathoth. Koro gi dho kimombo iwacho ni do not estimate the power of water. Pi nyalo bedo ni tin kendo oringo kamoluro matin, lakini nguvu ma en godo ng'eny kabisa. Koro wan be wamedo lando ne jopiny ni kapo ni iyudo ka aora opong', aora opong' miyudo ka ok en size mikalo ga pile, kata ka en kama ichikori ga ewi kite tinyono to idhi, wait ma aora dog piny. To kotamore, dog adoga chien, kata ka relative ni moro nitie, ininde odiochieng' achiel kende nyalo reso ngimani. Mar ariyo, jok mariembo geche, gari nitiere gi tielo, to tielo gin muya emoting'o ei tielo kanyo. Koro gari kata bed mana maduong' marom gi bus, to pi nyalo ting'e malo dakika matin nikech tielo go float. To once ose float, odhi bedo gi stability issues. Koro bro roll to pi bro ywere, bro dhi kode. Koro ma nyaka wang'e, nyaka wapuonj, wapuonjre drepe machayo pi waketo ngima jopiny e risk marach ma kik watim kamano. Kwaneno ka pi opong', wanyis jogo ni ka ok wanyal kalo to wapak gari kando ya barabara to wariti. Wanyalo kata gocho ni Red Cross e namba gi mag toll free, ipenjo ni to oula ni wanyalo kalo koso watim nang'o? Ibiro bedo advised. Koro kik wabed jok mabedo gi quick decision making kwating'o ngima. Samoro iting'o ji madhi 50 e gari, ting'o the whole family, to decision midwa make as a driver nyalo cost this family to lose everybody. Kendo moro kendo mwawacho ni nyithindo, nyaka warit nyithindwa. Samoro oula mol, koth ochwe, to nyithindo ringo dhi tugo e oula. Ka ang' ibiro tiyudo ka koth oywero nyithindo. Aoche mantiere e gweng' bende iyudo ka samoro opong', to nyithindo dhi neno kaka aora ringo. So some of them iyudo ka ng'ato olwaro kata slippers, to slippers no janyuol ger mokalo. Koro odwa donjo mondo otim nang'o? Omany slippers no mondo okaw, to kodonjo ni to pi odhi kode. Koro watemo mana nyiso oganda ma joluo ma wadak go koni gi West Kenya maduong' ni waritre uru. Ngima Nyasaye chiwo dichiel. Onge kama diyude moro. Koro waritre uru, warit nyithindwa. To moloyo, anyalo nyiso kata Geoffrey osiepna ma wan godo ka. There are basic trainings bende mwanyalo miyo community. Samoro gik mwapuonjogi gi te, ginyalo rito chik gi, to apoya nono, pi pod nyalo biro, nyalo muomo machop ne ji. Wapuonjogi basic ways of survival in water. Kapo ni pi obiro matek, ere kaka ng'ato nyalo reso kata ngima ng'ato moneno ka nimo e pi. Koro Koro kuondego ema bende kaka Red Cross wasebiro motegno mondo wang'i ane chenro mar pi nikech drowning cases osebedo mang'eny. Koro wapuonjo community basic survival skills. Inyalo diro ne ng'ato kube konimo to omako kubeno to ireso ngimane. Inyalo diro ne ng'ato tol to make. Ka intiere community kuma ji pure rabolo, kor rabolo no king'ado kama tidiro ne ng'ato to float godo e pi tinyalo yud kaka iresogi. Koro magi bende chenro monego wakaw kendo waket motegno mondo wachak gero jopiny ka a piny kabiro malo mondo ka gima chalo kamano otimore gin giwegi ginyalo resore moloyo kuonde ma koro ok wanyal chope mapiyo. Erokamano Sharon. Takini Raymond, puonj ma kamagi huja chwalo kanye? Ang'e ni sani en puonj michwalonwa e wang' jowi. Kopogore gi wang' jowi kata mana nyakalondo mopogore opogore. Akia ni puonj ma kamagi nikech ing'e ni as a community, magi puonj monego bed ni wasomo. Wasomo paro ne jopiny. Nikech sani ka koro oganda biro bedo ka chako ywak ni ero pi obiro, oywera nyaka ei ot. Waseneno kata mana gotieno. Akia gimomiyo ni samoro kuonde ma ji odake aora ka osemuomo pi, ineno mana ka mol gotieno. Daneno mana kuom ranyisi Marakwet koro senyruok mar lo. Notimore mana apoya nono, mana gotieno ka ji nindo. Erokamano Sharon. Mokwongo adwa gone Red Cross erokamano. Red Cross tiyo matek. Iyudo ka ng'enyne unenowa ka wantiere diere ma midhiero timore koro wa respond. To before response, wan gi stages mopogore opogore. Response is our alternative, but wachako ga gi kama iluongo ni mitigation. Koro mitigation ka ema wantiere gi readiness for disaster. Koro wapuonjo jopiny kuondegi kaka onego gi prepare ka disaster dwa biro. Then wantiere gi preparation stage. Koro preparation stage ka ema waiko apisa mwaoro e pinjegi madhi konyo, mwaoro e counties gi madhi konyo. Ase mention kacha iluongo gi ni Red Cross Action Team. Koro wamiyo gi lony mopogore opogore. E igi kanyo iyudo ka nitiere first aiders, igi kanyo nitiere gi jok molony e pi manyalo chikore e pi kendo gol ngima, res ngima mar ng'ato madwa nimo. Kendo ginyalo bende timo gik mopogore opogore kaluwore gi konyo ji kata body recovery e pi. And then iyudo ka iye kanyo bende wan gi jok mochung' ne tuoche matindo tindo. Iyudo ka dire disaster kamano, tuoche moko muoch muoch, cholera muoch, wan gi bilharzia omuoch. Koro nitiere moko bende olony e yor thieth. Koro kundi gi bedo trained to we integrate them in the community, gimbe gimedo puonjo community. Wan gi preparedness again gi gik monego bed ni wa respond go. Kuondege miyudo ka koro wachako timo stock taking. Wang'iyo ni buffer stock ma wan godo kaluwore gi midhiero mar koth mabiro ni. Bende wanyalo konyo community ka onge to wang'iyo kaka wanyalo jazo tangi mondo wang'i kaka wanyalo konyo community. Again, higa ni, higa ma wachako mar 2025 ni, nwayudo funding moro matin mwa train 45 Aqua Rescue Team. Koro Aqua Rescue Team gi gin people that are coming from community. Koro PPEs, personal protective gears magitiyo godo e pi mondo gikony godo jopiny. To 30 of them came from BMUs. Miyudo ka counties ma manigi high risk. Kaka na mention Kisumu, Homa Bay, Siaya, Busia, Kakamega. Nwakaw ji matin tin kuondego ma e community under BMU. Mwamiyo gi technology maber mar reso ji e pi. And then wachak wayudo moko 15. Koro total nwa train 45 ma waore community. And these ones happened before the disaster. Koro ka disaster biro to yudo ka already jok mane wan go ka, wakelo gi kanyakla to wa respond to the community. Koro trainings gi normally they are not seen, but gitimore. Then wan gi activities bende mwatimo gi community, miluongo ni preparedness activities. Koro our people goes to the community to gitimo sensitization. Ginyiso community ni we are expecting floods this time, koro waikre uru. Watwak gi community. And mano to jopiny nyalo wacho kendgi nikech Red Cross is everywhere. Ka gineno emblem mar Red Cross to ging'e ni message ochopo. Wantiere gi toll free lines wa bende ma jopiny communicate kodo kodwa 1199. Koro ka gigo simu kacha to ginyisowa kaka giikore to wan be wamiyogi advice. Wamiyogi nyaka KMD message ni koth biro kama kama to waikre. Koro puonjgi gin ga gina behind the camera. And what you see is during response, ineno ka wabedo engaged, but a lot of things happens before response. Koro wan be watemo ni mondo before we come in as a response team, wasegeng'o motamowa. Ma koro chuno ni nyaka wabi to the response phase. Then lastly, nitie phase ma bende ji wigi wil godo. Iluongo ni recovery stage. Sama isegolo ng'ato mitere evacuation center, ng'atno nyaka chiem, nitiere diseases ma nyaka thiedhi, nitiere life nyaka continue. Ji nyaka dhi school e evacuation center. Koro recovery phase ka bende Red Cross is very strong. Ibro yudo ka pod watimo activities with the community, medical outreach, nutritional outreach, wash, water and sanitation. Iyudo ka samoro a lot of things are happening. Koro mano be stage mwabede strong to ensure that community will regain their own strength. Sama koro pi oserumo kendo gidok e utegigo, iyudo ka the houses are destroyed. We also see the impact ma koth okelo. Then kaka wanyalo strengthen the houses, farms okethore. How can we help them again to go back to their normal ways of life? Last year we got a project, mano support, even the Homa Bay counties, gi some other counties, Kisumu. Fishermen noyudo nets, negiyudo some equipment, women noyudo karaya, gi jiko, gi mo, mondo gichak godo ohala, at least kuonde mane gise reme ka, iyudo ka gichako. So, Sharon, there's a lot of things matimore behind the cameras, gi Red Cross. Koro kineno wa e response stage, to nyiso ni wasetiyo matek, momuomo wa koro nyaka wa respond. Erokamano ahinya Raymond kuom tich muchwalo mano mar konyo jopiny. Akor Ngajwang', dakika ni 30 tok saa 4 mar okinyi. Doga ka yo matin kaduogo waduogo e okang' mogik gi ote mabende intiere godo abiro bedo bende kasomo med kete Ramogi TV. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Jatelo, winjane jatelo Sanju. Jaodi noromo gi masira mar apaya kawuono. What? Isani en City Hospital. Ngimane en kama tek ahinya. Rakesh? Rakesh nitie ang'o ka? Mana nikech en an kae pok achiemo maber. To en? Owinjo mit mar samosa mare kacha. Kare onge wach. We an adhi mondo amiye chwat. Kik iyie gima rach otim jaoda, laktar akwayi. En e ngimana, en e gimoro amora kuoma. Ka gima rach otimre ne to an bende abiro tho. Laktar. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakorongo John kamoro amora mintiere machiegni kendo aneno ka wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo mi watiek twak ma kama. Wasebedo ka wasomo rieko ahinya ahinya kaka wanyalo bedo gi ikruok ne midhiero e kinde mago mag oula. Kik bed ni en mana mbaka mwagoyo to ok ket e tim Nyakorongo Jwang'. Bed ni samoro intiere kama bende oula ok jamuomo. Par ni nitiere koda wede osiepe ma bende inyalo nyiso mar mondo musom godo paro mar mondo mi kik walal jowa kotenre kod masiche ma bende osebedo kaneno kinde makamagi. Aparo ni otiato ka rwaki kendo okang' mogik. Waloso anena ne kotenre kod kaka ahinya ahinya kaka jopiny kaka wanyalo bedo akicha. Derepe to nwasesumo godo paro to kata mana kaka jopiny ere kaka wanyalo bedo akicha nikech kinde makamagi kinyisi o ting' mabul tim kama kama nikech ing'e ni kor lwasi kosenyisi ni kama kama biro bedo katimore wabed jok ma iparo ni bede ber ka wadhi kata mana e site mag jo weather bende wang'e ane ni gweng' mwadhiye kor lwasi biro bedo kachal nade dereva moting'a ni bende nitiere gi gima owinjore mar mondo mi nyaka mana resowa e kind mamoko. Erokamano Sharon. Gini kaka jopiny nyaka koro wakaw responsibility kaka marwa. Nikech ok wanyal wene godo derepe kende nikech wan bende magi risk our lives e barabara kuondnigi. Koro en jukumu marwa mar ng'iyo timo bende research in bende kapok iwuok e ot kidwa dhi idho gari idwa dhi dala for example idwa wuok Nairobi ka idwa dhi Kisumu idwa wuok Nairobi ka idwa dhi Homa Bay en jukumu mari kaka abiria kaka kaka japiny mar timo research in bende iwuon ni to kor lwasi chalo nade kata report mane michiwo e kor lwasi. Giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Mayu Mayu, koso giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Narok, koso giwacho ni koth dhi bedo mang'eny Kericho. And kiseng'eyo ni koth dhi bedo mang'eny, odhi bedo mang'eny karang'o. And then onego bed ni travel karang'o. So that kik iyudrie e masira no. You just take take precautions chon mondo gini kik timre nade, kik maki. Magi gin gik moko ma we can do. These reports gi endi gin ga e sites. Apani sani endi ji thoth ji nigi simbe, smartphones I mean. Gin gik moko ma wayudo and we are, most of people gin gi access internet everywhere. And reports gi there. And aneno ga nyaka moko bedo ga shared ga nyaka e WhatsApp groups. Koro onego bed ni seche ma isomo gimoro ma ng'ato forward ni o forward gigi endi reports gi endi kaka weather dhi bedo chal e WhatsApp group. In bende en jukumu mari mar kawe mondo ibi chak i-share kode gosiepeni gi family members so that gibed ka ging'e ni kama kama dhi bedo marach time kama mondo gin bende kik gi travel during that season. Gi treat ma gini nyaka kal monde ka gini osekalo. Koro ka ji otimore nade? Ji odhi wuoth. Yes, gin gik moko ma we can prevent. Ahinya ahinya kama niwacho ni ka kochuno to kik kokochuno to kik iwuoth gotieno. Kokochuno ahinya ahinya kinde ma bende koth chwe ma kamagi. Yes, kokochuno ok onego bed ni iwuotho gotieno. And also ka bende jo NTSA, I'll bring them on board on this. Ka diere ma ka jo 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 ginene jo kor lwasi ka osekelo reports and ging'e maber ni koth dhi chako chwe mang'eny koma kama kama. Gin bende onego bed ni koro gibiro gi rules. Ginyiso ji ni gintamo drivers ni no sani onge traveling ang'o gotieno. Ji travel mana godiechieng' kendo nikech godiechieng' no yot response nyalo bedo ma quick ki compare gi gotieno. Yes. To bende kamano kopogore gi mano bende waloso kotenore kod black spots otiato nikech e kinde mosekalo ni bende nwaneno ka masiche mag apaya bende medore ahinya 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 masira ma bende najuko familia kaka familia bende magi kinde mok onego bed ni watiyo koda nyamburko achiel kaka familia. Wapogre, koso inene nade? No, gima iwachono ayiego. Eh, ok onego bed ni familia achiel wating'ore gari achiel kata wadwa idho bas achiel kata matatu achiel. Watemuru pogore nikech ikia kaka gini dhi maki wang'a yo kaendi. Samoro niwuok awuoka ot maber kendo lemo maber to jachien be nigi mage wang'a yo ka. Anything happens. Inyalo bedo ni in itang' to dereva machielo to ok otang'. Dereva machielo ok otang' nikech en omako ng'ato ang'ata e wang'a yo kaendi. Samoro in iriembo maber kendo i take safety measures ni kaka en. To driver machielo chike kaka en. Nikech ipuonjo ga e ginene driving school ni sasa ma in e barabara inyiso ji sasa ma in e barabara assume ni you are the only sane driver. Sane driver. Jomodong' go te kaw gi ni wigi wigi richo. Koro weting'o family di te e gari. Please. Weting'o family ni te e gari. Ka in ema onego bed ni travel ket kata mana jomoko idh matatu kochuno nyaka nu travel ute udhi kama otimore nade no. Udhi nikech it's so painful ka accident achiel udwa lalo family mzima like 5 people kadhi mbele kata mana 2 people kadhi mbele. It's so painful. To bende kata mana piem moko moyum e ndara ni wapiem koro. Yes. Ng'a dhi chopo destination cha mokwongo. Ichop ka koro in e tho. Mostly gina janene ga kotimore ga kata seche ma ji odhi ga e liete dala. Koro iyudo ga ka ji osetieko ga liete koro ji dwa duogo Nairobi. Tiyudo ga ka piem no ojabed ga. Iwinjo ni ere ng'ama dwa chopo Nairobi mokwongo ne motelo ne jomoko. Koro piem mano ma aila ni waweuru kete barabara. Barabara kaendi nyaka kaka ne Raymond osiepna ma Raymond nowacho cha. Nyasaye chiwo ngima didi? Dichiel. To ngimano nyaka we protect it. Koro waweuru tugo kode e wang'a yo kae. Again, there is something moro ma aneno ga katimore gi matatu. It's called it matatu culture. Iyudo ka the way kaka gitimore ga e barabara sijui we have a road trip ni keni road trip moro and ka gi behave that road trip. Nitiere ng'at moro e Facebook iluonge ni Mr. Yellow Line Sikika Road Safety. Opuonjo ga ji sana e yore mag road safety. Onyiso ga ji niya, oja nyis ga ji ni kapok isolo e liendno, e liend ng'ato, kuong ing'e ni ang'o motimore nade monege. Nikech ang'o miwacho ga kamano? En gima wuoye pile every day. Every day. Iyudo ka these people kaka matatu culture ni, they take people for road trips. But kineno kaka gi behave in these road trips is risking life or risk life ne joma nie gari and or risk life ne kata jok matimore To bende nade. iparo ni oteto Road mage kinde users. nikech joma riembo mtokni te gin derepe to gin mana dhano adhana kaka wantie. Bende iparo ni en ting' marwa kaka jok miting'o bende mar siemo kata mana wang' dereva ni timo marach nikech ji mathoth kogo koko to dereva ok apaka nyalo mana dhi gi gima notimo. Koko gone koko samoro jok moting' bende winjo wega gi enjoy. Yes. Ka nitiere gik moko a number of things. Ibo yudo ni jomoting'o e gari samoro gi enjoy. And kwanza gin ema gishangilia driver mondo omed timo gik motimogo. Mar ariyo ibo yudo ni samoro jok moting'o e gari kila mtu nitiere ang'owa e simu. Ma kata ok ging'e ni ang'o masira mane mabiro kata ma ginyalo kwero driver ni oh, don't do this, don't do that. Gin e simu ng'ato mano tabia ma sani jo Kenya neno ka ng'eny godo sana. Iyudo ka kila mtu ng'ato kosedonjo e gari ni okawo simu oketo earphone, oketo earphones. Ok o concentrate ni to en masira mane manyalo biro kata manyalo monjogi kata ma gitimre nade gikwer driver kata ka driver riembo recklessly. They don't care. Ng'ato ni simbe ok okia kata kaka wang' opo mana ka masira osetimore nade osejukore. And then also gotieno bende jok ma travel gotieno iyudo ka samoro masira moro nyalo timore like was it last week gicha notimore India mane bus omako omuoch omuoch omako mach ma ji owang' ei bus ni te. But ka niwinjo report ne giwacho niya ji ne nindo E bus. E bus. Yes, del nyalo ol. But nyaka koro ki travel nyaka ibed akicha. Ok iwe nindo asika kaka Kik ng'ama wanind nie aninda ot. sasa. Ok inind ahinya ka ng'ama nie ot. Ok inind ahinya. Koro kaka macha ji notho almost over 50. But because ni ne ginindo, jomoko ni chiewo. Koro traveling gotieno ni be is also disadvantage to us kaka dhano mwadwaro timore nade madwa dhi wuoth. Erokamano ahinya. Aparo ni Raymond kabiro iri e kaunti ma Kisumu gi wachni mogik minyalo medo ahinya nyaka otenre kaka wanyalo bedo akicha kaka oganda e kinde mago mag masiche kata mana kapok masiche oneno kuom ranyisi mag oula e kind mamoko. Gi wachni mogik watieko kintiere e kaunti man ma Kisumu. Erokamano Sharon, an bende ajoin mano osiepna ma Geoffrey, owuoyo maber ahinya kendo weche mowacho dongo. Nitie ngero mano ogo ka ni chako chon nolo dhi kajuoga. Chako chon nyiso ni kapo ni idwa dhi wuoth, tichako chon. Kane idwa dhi wuoth ichiewo chon gokinyi tiikori, imadho chachi tichako chon idhi wuoth. Wayudo ka samoro bende wan kaka abiria bende wakoso. Samoro iyudo ka waidho gari to wakaso driver ma driver ok ywe. Samoro wapenje nyaka ni gari ni otiyo gi pi koso otiyo gi fuel. Koro driver nyono kabisa. To especially sama chalo kaka koro wan gi koth. Sama koth nitie rumbi nitie. Koro ok onyal neno mbele mang'eny. To en bende samoro gombo ni chieng' moro ichak imiye tich. Nikech kok otimo kaka idwaro to ok ibi miye tich kendo. Koro wan bende abiria maidho gari onego bed ni wa control ourselves mondo wabed e kanyachiel kwanyiso driver ni kae to ok ber we wago kwan. To kata abiria bende wuok gi driver oko sama driver dhi ng'iyo to koro bedo collective responsibility. Ing'iyo kaka kanyo chal to ka gi make decision ni kae ok nyal kalore. Of things timore. Nitie lee bende koth buogo e bungu. Koro iyudo ka sechego lee ringo biro e ndara. Iyudo ka in e ndara ibiro gi ng'wech gi speed, koth be chwe rumbi ng'eny, to buffalo owuok ochung' e ndara owuok e bungu. Iyudo ka hippopotamus ochung' e ndara owuok nikech pi bende sando gi kocha. Koro nyaka wabed joma nigi precaution. Anytime wariembo nyaka wang'i life mwating'o. Kata life driver ma